Koro moga jwa koro musaria wanene gima wanya timo. An gi kaka talanta bana jathum mar auma bende owacho ni kok obiro kata kochako thuolone mar wero. Chake karang'o to nyaka sani osechopo kama chalo nade. Ama bedo kode mondo ing'e matut koromo kanyo chenro mar ng'e jothumbe wa e chenro mar upiny saa ariyo mar okinyi nyaka saa adek mar okinyi. Bang' mano chieng' tich abich wuok tich ka wuok tich nyaka chieng' tich abich wan gi chenro mar mbaka oromo. Chal mar fwambo. Joyce dhi bedo kacha ka kelo. Koro ang'o matimore e counties ma opogore opogore gik mage ma waluwo madhi loso weche manyien odiochieng' ma kawuono kapok adonjo e twak mokwongo twak ma bende idhi tako nyawadwa Sharon Ong'awo. Nyakoro Mgajwang'a twak odiochieng' ma kawuono wadoyo go mbaka ahinya ahinya kaluwore kod pek ma bende oganda ma pacho ka yudo. Samoro ma bende iyudo po nono ne ok in kwan atamalo 22 ma bende noda dhoge gi jotim nonro mag Infotrack. Ing'e ni kwan atamalo 22 nowacho ni piny Kenya ochomo kama ber mano kaluwore gi chal mar ochumi gi mamoko. Atamalo 62 to nowacho ni piny Kenya ochomo kama rach. Bende jatend piny odiochieng' manyoro bende nosingo ne oganda ma pacho ka ni dwe mar auchiel wabiro bedo kwa yudo gas ma nengone ogonyore. Nyaka sani bende wang'eyo ni duol mar KRA bende gisani koro oseketo nyaka excise duty ahinya ahinya mag stamp, kuong', math, gike mag dusruok koro dhi medre e kinde thuolo mabiro ni. Akia ni kochopo sani bende kata mana chiemo bende nengone osegonyore, gorogoro inyiewo pesa adi kamoro amora mintiere. Adhi bedo gi jo ohala ma bende uso e chirni mopogore opogore buore Nairobi kanyakla kod jalony e weche mag ochumi ma bende wabiro bedo kwasomo godo paro e wi chal mar ochumi. Koro ikete mana kaka kaka pile kintiere gi ote moro amora kaluwore kod thuond weche mwantiere godo chakre sani. Namba mar ote machuok 23600 mbui mar Facebook yudo achiel kachiel mano Ramogi TV. Tudri koda mbui maga Facebook, Twitter, Instagram, TikTok duto te iyuda at Sharon Ong'awo. Nyakora Mogajwang'a, sama inenowa inyisowa ni intiere gweng' mane to bende inyisowa nyingi. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Tudri koda e Facebook, Twitter kaachiel koda Instagram at Cleophas Oluoch. Machiegni nikech ma En rupiny. Mokwongo oyud thuond weche. Desturi, mila, Ukristo wetu, Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake ama mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Gima neno kawuono kwagolo Willis en gima lich, dhano chalo kuoyo. Sani kidhi e referral kanyo, opogore kaka ne ni chon. Osiptal ne loso milion 4 e dwe. Sani osiptal ni kende loso milion 20 e dwe. Nawachonegi niya, ok adwar pesani, adwa ni mondo uti kode mondo ulos kode osiptal. Nyakoro Mgajwang' kamoro amora mintiere machiegni weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Jatend piny Kenya William Ruto koro wuok oko ka kwedo ng'eto mar doho mamalo mogik manyocha ochiwo thuolo ne kweth ji matimo hera e kind chwech achiel machal ni nyalo yudo puoth kaka riwruoge ma ok oyangi gi sirikal. Jotend Azimio la Umoja ma oromo gi kweth jodolo mag Islam bende okwedo timno ka giseyo piny owacho ni dibed ni ochiwo thuolo mar rwako timno e pacho ka. Eric Owenga miyowa ler mar wachno. Liet e wi wach hera kod keny e kind chwech machalre podi medo nyuolo paro thurka. Nyaka nyocha doho mamalo mogik chiw ng'etono, jatend piny Kenya William Ruto gikone bende koro owuok oko mar kwedo timno. Ruto ne oloso kane oyuoro e romo mar hingo odiechieng wakeini e kar romo ma KICC buore Nairobi. Yale mambo ambayo yamefanyika kule kotini, hata kama tunaheshimu kotini, lakini desturi, mila, Ukristo wetu, Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake ama mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao ati na wanaume kuoa wanaume wenzao. Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya, jameni. To kumachielo to kweth mar Azimio la Umoja kotelne gi Raila Amolo Odinga kane giromo e kuku mar jodin jo-Islam kama ne giseyo e duol achiel okang' mar yie ne timbe mag hera e kind chwech machalre odhi nyime e pacho ka. Jotend Azimio to chal kama seyo sirikal kuom yawo rode moko ma okelo sieko mar timbego e Kenya. Lazima Wakenya wazungumze juu ya swala hili bila woga, wakijua msimamo ni unless we amend Constitution 2010 juu ya mambo ya jinsia na vile watu wanaweza kuwa, kwa mfano marriage ni baina ya mwanaume na mwanamke. Raila noke gi doho kendo yango ni bad migawo no onge kod teko mar chuogo chike e pacho ka. Wakiona kama kuna mwanya katika nini sheria, kuna ukosefu au kwa nini nenda kwa bunge ili sheria itengenezwe. Bunge bado haijatengeneza sheria juu ya mambo ya jinsia. Article 45, ukiwa na nafasi uende uangalie. Hiyo ndio ina protect au kukinga familia, na inasema doa ni ya watu jinsia tofauti, male and female, na hiyo ni mwisho. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano en ni jatend piny William Ruto noriwore gi joma mine ma thurka e nyasi mar dhialo joma mine. Thor wach e nyasi ma odiochieng' manyoro ne en rango okenge ma joma mine osegoyo e pacho ka e tiyo gi yore mag mbui e seche ma piny Kenya pod medo goyo atua e tiyo gi yore manyasani e chenro mage. Kaka jafwambo marwa Lydia Okeyo lero, jatend piny okawo thuolo mar chiwo singo ne mine koriwo koda ka duoko chien nengo gas mar tedo kod jiwo omenda e aguch hola mar mine. E kar bago romo ma KICC e kaunti ma Nairobi, jatend piny Kenya William Ruto noomolo gi okapu mopong' kod singo bura ne joma mine ma thurka e nyasi manobagi mar dhialo joma mine. Nyasi no noyuore gi jotelo mopogore opogore ma thurka, ahinya to mago mamine manopuoyo okenge ma mine osego e yore tiyo gi mbui e nyawo dongruok e pacho ka. Kenya was the perfect match for me as an ambassador because Kenya hosts a dynamic digital ecosystem that has been a long-standing leader in technical innovation across sub-Saharan Africa. On the provision of sanitary towels, through your directive, our girls will not miss school days. Free sanitary towels will be available. We understand we may not have the degrees, but we have the knowledge. Give us a chance and we'll shock you, Your Excellency. Kata kamano, jotelo noywago midhiero ma mine kalo e kor mbui e pacho ka. Studies have shown that up to 70% of women who use the internet have endured cyber violence, and that women are 27 more times likely than men to be harassed online. E ote mare, jatend piny Kenya William Ruto oketo ayanga kidieny machielo mar omenda mabup mag hola ma koro inyalo kaw gi jo ohala ma pacho ka, kendo omedo kwan omenda mag hola e okapu mar hola mar joma mine motisi ni Women Enterprise Fund. Wewe mwananchi ambaye unafanya biashara sasa unaweza kukopa kati ya shilingi 10,000 na shilingi 200,000. Ruto osingo kelo oduma maya e pinje maoko kaka yor medo chiemo e pacho ka, dhi mbele pogo mbolea ne jopur ma thurka kod duoko piny nengo mag gas mar tedo. Tumekubali ya kwamba tutaagiza mahindi gunia milioni 4 ambayo itafika hapa kuanzia mwezi huu wa 3. Ile mtungi mnanunua kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. Joma mine ma thurka koro nitiere kod geno ni singo mabende koro ochiw gi jatend piny Kenya William Ruto biro chopo kare ahinya seche bende koro ngima medo mana ridore e pacho ka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Kopogore gi mano en ni chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC ne okawo okang' manyien bang' jokanyo 7 mag aput mar commissioners go chamo muma e doho mamalo mogik. Jokanyo mag aput no gin Bethwel Sugut, Nelson Makanda, Fatuma Saman, Novins Urelia Atieno, Evans Misati James, Benson Jerry Ngugi kod Charity Kisotu. Ka oloso e kindeno ogai mar doho Martha Koome ojiwogi mondo gita chenro mar manyo commissioners manyien mago mag IEBC e yo maratiro kendo kaluwore gi chik. Ne oparonegi ni mondo gimi oganda jo Kenya commissioners madhi tayo weche mag yiero e yo mahuyanga. do note that given our country's electoral history, you have the enormous responsibility of ensuring that the process that you are going to embrace accords to national unity and gives us stability. No doubt, you are equal to the task. Kenyans are looking upon you to give us the commissioners who will meet the aspirations of Kenyans of ensuring that we have an electoral body that performs their function according to the law. Kopogore gi manyakwar Mgejwang'a mi weche motenre kod somo kama wayudo ni migawo mar somo oyango ni en adieri ni pod nitiere midhiero mokwako chenro mar somo mar junior secondary. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu yango ni nyaka sani jopuonjre mag gi ma bende kwan gi thoth pok oriwore gi skunde makamago. Simfros Okinda gi mathoth. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ochiwo ler ewi chal mar somo e skunde mag junior secondary kaluoro osebetie ni nyalo bedo ni somo pok ochakore e thoth sikunde mag JSS. Machogu olero ni mana 6% kende mar jopuonjre ema pok odonjo e grade mar 7. Machogu bende okwayo skunde mondo kik tam jopuonjre maonge uniforms somo. Percentage that are so far gone to grade 7 is 96%. So we are making an appeal. The few that have not gone, my county directors of education, the sub-county directors of education, plus our team from internal security, because this is a multi-agency assignment that they must mop up. The same uniform that they were using when they were in grade 6 is the same uniform that they should be able to continue using until such a time that parents will be ready to purchase and procure their uniforms. Kaluwore gi Machogu, migawo mar somo osetieko pogo buge mag somo mag JSS e skunde duto ka kwan buge mosepogi ohewo milion 17. 17,800,000 textbooks covering all the subjects, all the learning areas that are done in grade 6, grade 7. So the textbooks are out. By next week, we should have finalized giving out textbooks to each and every junior secondary school. E wi gero laboratories, Machogu okwayo jood bura mondo okasre tiyo gi omenda mag CDF e konyo gero labs ka bengi maduong' mar piny ngima biro gero mana labs 80,000 kamano en 40% mar labs duto madwarore. We are also requesting and asking our members of parliament all over the country, because they get CDF funds, to prioritize so that they can also be able to build laboratories. Otherwise, from our side, we are going to do about 40%, because the amount of money we are giving out for putting up laboratories is about 10 billion. Kata obedo ni migawo mar somo to wacho ni chenro mag somo e skunde mag JSS dhi nyime e yo makare, moko kuom skunde pod kalo e midhiero kamoting'o nok mar jopuonj kod koso mwandu mag somo. Riwruoge mopogore opogore mag lakteche kotelnegi kod KMPDU kaachiel kod mamoko makedo ne ratich oganda ochako chenro mag sundo piny owacho mondo mi oduok chien weche mag thieth ne piny owacho mamalo. Gikoni chenro mag thieth ok osebedo maber kendo gisechako chenro mar choko sei mag jopiny maromo milion 7.3 ma bende gibiro tiyo godo e loko katiba kendo chuogo duol mandiko lakteche mong'ere kaka Health Service Commission. Ne watemo ng'iyo ni en higni 10 nyaka nwatim yiero gi katiba manyien higa mar 2013. To sani en 2023. To waneno ka thieth dhi marach moloyo kata ka ndalo mane pok otim ugatuzi ni. Nimar dakteche ok ndiki, nurses ok ndiki, osiptal kidhi onge yedhe. Ber ka koro bedo gimiluongo ni Health Service Commission mabiro ensure ni dakteche ondiki, jothieth te ondiki. Daktache, nurses kod jochieth gi duto oseungana kodwa. Wadwa tero signature milion 7.2 mondo bang' mano to walok katiba ni dwe mar 6 watero signatures go. Koro waungana jopiny duto mondo okonywa collect signatures gi duto. Wa collect gi karatas digital bende wantie go mitumi sim gi mondo gikonywa mondo wanwang' signatures gi mondo walok katiba mokwongo. Ka governor ok nyal nwang'o pesa, daktari nyalo nwang'o pesa. Koro wadwan government, national government orang kaka nyalo nango jok manyalo chiedho ji. Nyakwar Mgajwang' par ni kotenore kod chal mar thieth iriwri gi nyawadwa Joyce Oduor e twak chakre saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi kabedo dhi bedo gi jagoro maduong' mano mar duol mar KMPDU. Kwadhi nyime gi weche manyien ateri nyaka weche matimore e gwenge. E kaunti ma Kisumu en ni jodak ma Kisumu oyudo thuolo mar chiwo luor margi mogik ne mosenindo Ker Willis Opiyo Otondi motelo ne ik mare ma ibiro timore chieng' ngeso tarik 4 mar dweni. Millicent Adhiambo ni kod ler mar kaka chenro no ni otim. E apaya ma Ang'awa e boma ma Kisumu, bang' golo ringre mosenindo Ker Opiyo Otondi, nyamburko makowo ringre ker opangore kamolo mos kochomo kar yweyo kendo alap tuke ma Jaramogi Oginga Odinga. Nyamburko moting'o ringre mosenindo donjo mos ka omigi arita kod yawuot Luo ma dendgi usi marateng' oling' e ti. Rip, rip, rip. Dunga mamwalo, jodunga mamwalo, be ung'eyo wuod Orando yaye. Min od Ker Otondi fwadho orengo kaka yor miyo wuon ode luor mogik kendo makende kama oninde. E nyim od Mikayi mayudore e alap tuke ma Jaramogi Oginga Odinga, chenro mar chiwo luor mogik ne Ker Otondi nochakore ayanga kod alam. Bang'e, to ng'ato ka ng'ato ne oyudo thuolo mar neno Ker Otondi kama oninde. Min ode bende ne otelo ne jotelo mane ochopo kanyo mar neno ringre ker kaka yor chiwo luor margi mogik. Jomiel e kit Luo gi timbewa mong'ere kaka Kochia Dancers bende omiel ne mosenindo Ker Otondi ka giluoro od ker makende kata sanduk kaka yor dhiale nimar ne en jal mane omako chike kod timbe Luo. Ng'ama wabiro yudo machalo Willis Opiyo Otondi to wang'a ok oneno. Gin mana thuondi malero to dwaro fukegi. To wanagogo ter buru e tong'wa gi jo-Kipsigis. Wadwa dhi riembo thono gi bundni, gi kondoni, gorengo, goporo ni odhi. Basically kanisa osepuonje ni kama dongruok nitie nyaka kwe bedie. E gala gala yaya, chomo kode rakang'o, nindo ka Jaramogi. Gala gala yaya, wachomo kode rakang'o, wachomo ka Jaramogi. Karangero mane? Ringre mosenindo Ker Willis Otondi nowuok e alap tuke ma Jaramogi Oginga Odinga nyaka e alap ma Kirembe kuma jodak ne oyudo thuolo mar chiwo luor margi mogik e telo mar ariyo bang'e ne otere nyaka e dalane Nyaera e kar chung' od bura ma Kisumu West motelo ne nyasi mar tero buru odiochieng' ma kiny kod ik mare chieng' ngeso. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakwar Mgajwang' mano ik Ker Willis Otondi ma bende idhi tim odiochieng' ma kiny mane dalane mantiere Nyahera e sub county ma Kisumu West. Mana kaka isewinjo Millicent Adhiambo kaka olero, odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka itimo nyasi mar tero buru. Kopogore gi mane ni tuo mar kachocho kata mana bilharzia ma ranyisi mare en layo remo. Oyangore ni medore e pacho kata ahinya e gwenge manie alwora mar Nam Lolwe kod Nam Chumbi. Ma en kaluwore kod nonro ma ochiw gi migawo mar thieth. Kaka jafwambo marwa George Jumalero, landruok mar bilharzia medore kaluwore gi tie mar pi mochido e alworago. Tuo mar layo remo, ma bende ong'ere kod dho ngere kaka bilharzia, en achiel kuom tuochego ma osebedi ka ojwang' ka iparo ni ne giserumo e piny Kenya kod pinje mamoko. Kata kamano, nonro motim kod migawo mar thieth yango ni tuoni koro pod nitie pacho kae to ahinya e counties mayudore e alwora mar Nam Lolwe kaachiel kod kadho Nam Chumbi. The coastal region has 130 wards, and we were able to see that 72 out of the 130 wards were endemic for this infection. When we went to this western region, of course, we were able to find new areas that we never used to know that there is transmission. And out of the 155 wards, at least 31 wards were endemic for bilharzia. Lipot yango ni kuom wards 40 e kaunti ni ma Migori maromo wards 26 nitiere kod mok tin ne 10% mag oganda mantie kod tuoni mar layo remo ka kuom wards 40 gi wards maromo 36 nitiere kod oganda mok tin ne 2% man kod tuoni. It's only 4 wards which are having less than 2%. So the situation in Migori is not that pleasing. It needs serious intervention. Onego water gini malo mondo wane ni tuoche gi bende omigi mana thieth maber kata puonjruok maber kaka tuoche mamoko. E kaunti no ma Kisumu, kuom wards 35, wards maromo 8 nitiere kod kwan ji mok tin ne atamalo 10 mantie kod tuoni mar layo remo. Kabende kuom wards 35 gi bende, wards maromo 16 nitiere kod kwan oganda mok tin ne atamalo 2 ma odak kod tuoni. Specifically, Muhoroni sub-county, Nyakach and Nyando are big problem areas for schistosomiasis. So we are going to sit down as a county and make arrangements so that we have interventions in partnership with the national government. Lipot yango ni atamalo 61 mag oganda e kaunti ni ma Migori tiyo kod pi ma ok ler kata atamalo 41 bende koro tiyo kod pi ma ok othiedhi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kowuok Migori achiel nyaka e kaunti ma Homa Bay, kama oyudo ni migawo mar pur piny owacho ma Homa Bay ochako chenro mar chiwo kodhi mag oduma kod bel ne jopuonjre manie kaunti no. E kindeno ma jopur ikore ne komo. Kodhigo ma onyiew e nengo mar silings milion 40 e hik omenda mar higa mokalo gi higa mar 2023. Idhi chiw nono maonge chudo ne jopur ma ohingo 90,000 e wards 40 mantiere e kaunti ma Homa Bay. Apisa maduong' e migawo mar pur e kaunti ma Homa Bay Samuel Owego okoni giseyiero jopur ma yutogi ni piny mondo omi kodhi. Owacho ni chenro mar pogo kodhi ne jopur geto ting'o malo chenro mag pur e kaunti ma Homa Bay. Kodhigi idhi tere wards te, all the 40 wards mantie e county, equally. Koro ward ka ward biro yudo kodhi maromre. Giyudo kilo 4,520 every ward. And farmers mano been identified, averagely biro yudo 2 packets mag maize seeds. Jok mayudo maize, to jok mayudo sorghum, mayudo bel biro yudo 1 packet. We target farmers 90,000. Number one, we are promising them food security in the entire county. Number two, we are promising them good nutritional value. They will eat good food and they will look good. And number three, as a company, we are promising them that with our seed and with the business in Homa Bay County, they will do agribusiness. Watakuwa na chakula nyumbani na pesa mfukoni. Kopogore gi manya Mgajuanga, jatend migawo mar tuke Ababu Namwamba ne olimo Uhuru Park kendo goyo peksen chenro mag gedo kod ikruok motelo ne piem mag nyamburko Safari Rally mibiro baga e pacho kaendi dwe mar 6. Ababu kaachiel kod kweth mar jokanyo e sekta mar tuke kod mago mag piem mago mag nyamburko ne opuoyo ikruok madhi nyime ka oyango ni piem go biro keto piny Kenya e lwasi makare e weche mag ohala kod dongruok mar tuke ka bende kido mar jo Kenya ibiro nyis e piny mangima. So that is what when are you doing that? You know, as a venue to host the 70th Safari Rally, this is part of our heritage. I remember racing up and down here in the old days. So it's keeping some sort of uniform on what we're looking for. So I'm super excited, and thank you for the hospitality for the park officials here to show us around. We are going to have thousands of people coming to be part of this rally. But this rally is also going to be beamed to an audience of 2 billion people across the world, just about 500 million households. So the TV coverage, the global audience that is going to be beamed on Kenya, focused on Kenya, from the 22nd of June to the 25th is immense, absolutely immense. Nyakwar Mgajuanga ikruok mag tuke mag Safari Rally ma bende ibiro bage pacho kae dwe mar 6 mano mar higani. Bende makelo wa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Par ni chenro pod iye lach nikech bang' madhi kayo matin mabiro en nonro mar gazet ma bende dhi ta kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Kik dhi mabor. I got into the national team in 2005 in the 15s aside first, my first ever tour with the 15s aside. After that, I was called up to the sevens team. I always knew that, of course, there will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game, I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, it was... I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Gimoro amora marach ma un usetimo, ubende koro nyaka uchul malich. To an ok anyal weyou mondo udhi kamano. An adhi wacho ni behind gimoro amora madhi nyime. Ice Cold Coke. Make your mealtime more magical. Kokiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Injili kelo mor, Injili kelo kwe e chunywa, kendo Injili nyayo ngima, kendo ma ok we ng'ato nono. Chung' kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima, kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa ariyo okinyi e Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Nyakoro mag jwang'o yawre kendo machiegni okinyi ma kawuono wantiere kar kae nonro mag gazet chako kinene ni gazet ma kawuono gik mage ma omi pek e gazet ariyo madongo mantiere godo e pacho ka okinyi ma kawuono ane gazet mar The Standard, gazet mar Daily Nation. Sharon oyawre? Oyawre ahinya Cleophas. Koro wada none. Kabisa. Wachaki gazet mar Daily Nation. Daily Nation. Aya, nyakoro mag jwang'o wantiere kaka gazet mar Daily Nation wada mana mondo mi warange. Ka en kar kanyo koro nitiere weche momi pek. Iwacho ni weche momi pek kaone gazet mar Daily Nation gi thoth kendo kanyo bende warango ite mokwongo. Iwacho kanyo ni koro nitiere kacha wechego ma koro lieko mag teko mag sitima gichal nade nyaka sani nitiere gigo mantiere mosechopo nyaka e nyim mano riwruok mano mag jotend migepe mopogore opogore kata mano mar cabinet ochalo nade kar kacha mago koro jok mantiere iye kanyo kotel kod jatend piny Kenya kaachiel kod jood bura gima koro nitiere jogo ma bende koro nengo mar sitima osebedo ka idho pacho ka to mano luwore gi orak bende ma omi jogo miluongo kacha ni independent power producers ma bende wacho kacha tiyo kanyakla achiel koda cartels mondo mi nengo ma kamano odhi malo. Omiye pek e ite mar auchiel kod ite mar abiriyo e gazet ni mar Daily Nation mano okinyi ma kawuono. Kaka pile bende gazet mar Daily Nation nitiere kacha kod DN2 to DN2 bende kirango kanyo Sharon nitiere kar kae mineno kanyo The Voice iwacho kanyo ni inside the life of a female circumciser ng'ama tero ji nyange mano nitiere iye ka kiyawo gazet ma iye iye kabisa kae idhi romo kod gazet ma iye no mondik kanyo ni DN2 DN2 no ni kanyo iwacho ni en bende en moro manyalo bedo kata gi weche mamoko mag oganda to ahinya jogo matindo. Iwacho kata ni koro gin be gin to koro ngimagi chalo nade kaeto my network be nitiere kanyo DN2 kanyo in koro inene jok machalo nade wechego mag mbui kaachiel koda ka lony manyasani gin mana gik mathoth Sharon. Ka ineno gi iye kanyo bende ipenjo kanyo ni to koth nitiere koso onge. Iwacho ni kawuono iwacho ni tighten your belts long rains may fail. Mago bende Odiochieng' moko manyoro ma bende nitiere ga Bisai achiel kuom jotelo mawuok e duol makoro kor lwasi ma bende nowachore mana ni gwenge mag Nyanza biro bedo koyudo koth matin. Koro koth matin ma samoro osechako chwe bende ka niwinjo kata mana ka osejiwo oganda ma pacho ka mondo opidh chiemo maloth e yo mapiyo. Aya nyakoro mag jwang' kirange kar kanyo mago momi pek kuonde mopogore opogore kaka machielo bende irango kanyo pek ma jopuonjre bende kale kaachiel koda ka jonyuol mano kotenore kod sekondar ma Adundo mago skunde sekondar ma Adundo gintiere kar kanyo kiwacho kanyo ni nitie jopuonjre maromo 160,000 160,000 monego donj onego bed ni donjo e grade adi grade 7 mano jok mantie junior secondary kaachiel koda ka mago mag form 1 kwan ma kama dok piny mano kaluwore ni kinde mokalo en mohewo 400,000 mano mane pok odonjo e skunde ma kamagi. Bende nyakora moke jok mano wach momi pek e tok gazet ka ang' irango tok gazet mari mar Daily Nation ang' iyudo thuolo mar nene e yo moro makare ahinya. To koro Sharon, gigo ma koro bende wamiyo pek ahinya odiochieng' ma kawuono madwa bedo kata ka warango mana e gazet mar Daily Nation. Kasewinjo gigi te kama gimako iwacho ni kata kopogore nitiere jachiw thieth bende mano e wach momi pek ahinya ka e gazet ni mar Daily Nation mano ineno kanyo Dahabo Bagaro ma bende koro ineno ka en achiel kuom jogo ma bende oyudo osimbo mar jachiw thieth kata jama osebedo ka rieny ahinya e chenro mag chiwo thieth e piny Kenya ma bende kata jahiga pod otin kirange kendo ka ineno kanyo osebedo kata ka ochiwo gik ma kamagi kata weche mag thieth e kaunti ma Marsabit kama bende osebedo kata Ramata Nursing Home kochiwo weche machalo kamago mano e kinde mokalo kendo koro sani nitiere gigo ma osebedo kacha ka okonyo ngima jogo modak iwacho ni jogo ma jopith jogo madar kawuok kuonde mopogore opogore kapok adhi kata ite mar 4 mae wach momi pek e ite mar 3 pach nya bedo mane Apa ni en puoch gi pak nikech kata mana kineno nyadendi ma kamano en nyadendi matin to gwenge ahinya ahinya mag Isiolo, gwenge mag Marsabit, mago gwenge mag North Eastern bende waseyudo achiedh nade mopogore opogore ma bende gisebedo ka gikadhe. Kopogore kata mana gi nok mar pi, oro, bende chal mar thieth samoro nyabedo matek. Ineno kanyo ka bende kata mana osimbo ma bende yudo kanyo en kaluwore gi reso ngima jomathoth to ahinya ahinya pastoralists mago mothers mago mine ma bende nitiere e gwenge mago mag Marsabit e kaunti mar Marsabit. Koro dawach ni en puoch gi pak kaluwore gi osimbo manoyudo mano mar the Global Humanitarian Aid Event. En puoch gi pak ne miyo ma kamano. Aya, mano mi pek kanyo e ite kirango ite no mar 3 ite mar 3 kanyo bende kama sigana ma kamano nitiere kirango kanyo gik mathoth ahinya mantiere kar ka mano tung' mogik kar kacha ka wanyalo mana nene mano sigana mantiere kar ka ineno bende jogo makalo achiedh nade e kaunti mar Marsabit bende nitie mana kar ka kaka machielo bende ineno wach ma Penina Malonza mano jatend migawo mochung' ne wechego mago mag limbe kuonde mopogore opogore koro kanyo gino ma owacho piny Kenya onego bed ni rango ang'o kaka bero chenro mag limbe ahinya e pinje mantiere Afrika ma ugwe mano East Africa e kaka ginyalo bedo ka gibiro mago moting'o pinjego mawuok Rwanda, Burundi, ineno piny Tanzania, pinyno ma Uganda kaachiel koda karango ere kaka ginyalo yudo limbegi mawuok e piny mar China mawuok e pinje jo-Arabu mago mag Middle East, Rwanda kaachiel koda Nigeria mago bende moko mosechako biro kaka jogo makelonwa yuto e yor limbe ma pacho ka mano bende omi pek e ite no mar 3 kaachiel koda ka weche mamoko iwacho ni water shortage bende nitiere kacha e kaunti ma Samburu mano nok mar pi e kaunti ma Samburu. Embu kacha bende nitiere weche mopogore opogore mago mag njore. George Munene jandiko mar Daily Nation bende ondike kar kanyo kowacho kanyo ni obila bende koro ochako ayanga chenro mag nono nek mar miyo moro ma wacho notho e gwenge ma kamago kendo wengege ne ogol oko ne olodhi. Mano bende ka yudo ka dende kuonde mamoko bende ne ong'adi. Ka giwacho ni wang'e bende oduogo wang' kata gi acid. En nek moro Wach malich ahinya. malich ahinya e kaunti no ma Embu. Kaachiel koda kamachielo e kaunti ma Mombasa kacha bende koro gidwaro ni obila mondo mi ochak timo apedha kata giwuoth ahinya patrols mag obila omedre e gwenge ma kamago. Mano kaluwore kod medruok mag wechego mag njore mosebedo kacha ka timore. To mini mar Mombasa ne apano mako wang'a kata Cleophas kata mana kapok idhi mbele nikech sani ka ok kata mana joma dongo kende ema jonjore kata mana jokwe ma kamagi monjo gimonjo nyithi skul. Aneno kaunti ma Mombasa ne gimonjo rawera moro mana dhi e sikul e gwenge mag Likoni, gikwalo bag ne, gikwalo nyaka textbooks. Okang' ma kamano bende waneno e yo gwenge mag imbo mar piny Kenya. Jokwe nomonjo nyithindo seche ma bende gintiere kogwen kacha gisechiew mar dhi e sikul to jokwe monjogi. En wach matek Cleophas sani. Aya, nyakoro moge jwang' ka intiere kar kanyo ipenjori ni gik mage ma pod timore kar ka. Ite mar ang'wen nitiere chenro machielo ma bende ka wanyalo rango mano e kinde mabiro mondo mi wadhi ka wantiere kar kanyo achiel kachiel mondo mi warangi. Iwacho ni mana mos mos ka wantiere kar kanyo tung' kanyo gik mage mantiere wayawa yawa mos mos koro ka wantiere kar ka to koro ka wantiere tung' kanyo wamanyo mana kaka wanyalo mede. Iwacho ni kar kae koro ite mar ang'wen kanyo kuma nitiere pek mar wach koro mana ka wanyalo mana mede mana mos mos. Iwacho ni kanyo kaka Raila Odinga bende koro osewuok kata tung' moswuo gi wach mar LGBTQ. Iwacho jogi matimo hera e kit chwech achiel Sharon nyaka sani gimane mantiere. Iwinjo kanyo ema ochiwo ywak mare nowacho kata ni sirikal owuog oko e lela mondo owach chung' margi. Men wach ma bende pod medo kelo liet Cleophas chakre ne doho maduong' ma pacho kaendi ka bende dogolo kata mana chik ma bende nagigolo paro ma bende nagigolo nyaka sani bende jopiny na geno mar mondo mi jatend piny William Ruto olos e wi wach maket kod ma odiochieng' manyoro e romo kanoromo gi joma mine e kaunti ma Nairobi kar romo mar KCC bende koro nowacho wach ma kamano ka bende owacho ni piny Kenya chik ok oyie mar mondo mi jogo eko kata mana Kenya e kit chwech achiel ni wuoyi kendore gi wuoyi, nyako kendore gi nyako ok en gima owinjore. Wach ma kamano bende niwinjo kata mana ka ogai mar Azimio Raila Odinga bende nowuok oko e okang' mager ka bende nowacho mar mondo mi okang' ma kamano mar mondo mi othich oko. Kane iwinjo kata mana jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kane lose e romo maket kod mano odiochieng' manyoro en koro nowacho ni gik ma kamago gin mag jochiende. Akeni Cleophas kane iwinjo kata mana Rigathi Gachagua kana wacho ang'e ni bende ang'e ni pod samoro jok makedo ne ratich oganda ahinya ahinya kaluwore gi keny samoro machalre nyalo biro bedo ka wuoyo e wi wach ma kama. Pod warito nikech ang'e ni samoro ginyalo bedo kata mana ni giwuoyo odiochieng' ma kawuono. En mana ni wach ma kamano koro nosekum, jatend piny Kenya oselose e okang' mager kowacho ni okang' ma kamano ok owinjore pacho ka. Jodolo mopogore opogore juma ni juma mokalo bende gisebedo ka githiro kata mana ka giseyo wach maket kod mano. E weche motenore kod magi bende jatend piny Kenya owinjo kacha odiochieng' manyoro mano bende kaka omiye pek e it gazet mar The Standard. Mano bende ang' warango odiochieng' ma kawuono ni owacho e yo machalo nade ite mar auchiel. Mano bende nosewacho. Koro mano omaki gazet mar The Standard nyakoro moge jwang' ang' irange okete kacha kaka achiel kuom wechego ma bende omi pek odiochieng'ni ma kawuono. Warang ane ite mar abich. Gino matimore kar kacha. Kata kopogore gi mano, nitiere weche mopogore opogore iwacho ni jogo ma jo Azimio bende weche mag siasa nitie kar kanyo. Mano kotenore kod jokanyo mag duond buche mopogore opogore. Kata kamano gazet mar Daily Nation mopogore kod gazet mar The Standard, gazet mar The Standard bende ondiko kanyo kaka Cleophas Malala ma koro en jagoro maduong' mar UDA dwa ni duond buche te man kacha oban piendegi kendo giriwre duond bura achiel mar UDA. Ang' wane ni paro biro machalo nade. Warang ane gino ma otenore kod Alfred Mutua. Ka Alfred Mutua bende kar kanyo nitiere iwacho ni Ruto clips Mutua wings in foreign policies. Iwacho ni koro kar ka Sharon, nitiere pinje moko ma mondo mi gibi giti gi piny Kenya, Alfred Mutua ne koro dwa ni nyaka gikale mano e migawo ma ochung' ne limbe ma tudruok kod pinje maoko. Kata kamano sirkal mano iwacho ni state kae ma koro oting'o jatend piny Kenya William Ruto kod lange ma bende gin go kacha koro e cabinet. Gino ma girango kanyo en ni Onya dhi kanye, onya chopo kanye e thuolo gi duto. Onya timo e yo machalo nade. Pod wantiere kar ka, ka wada mana rango chal mar wach kama gintiere kar kae. Ma en okang' moro madhi medo thuolo mar jogo madwa limo piny Kenya mondo mi oket mwandu ponono obed e yo moro makare. Akini apa ni en tudruok makare nikech e juma ni Cleophas nwaneno kata mana ka jatend piny ne oromo gi jombetre mawuok e pinje maoko ma bende nondik manyien ma bende biro chako tich e pacho ka noromo kodgi e kar jot mar tend piny. To ka en thuolo makare ma koro Ruto wacho ni jotim limbe e pacho ka ma bende biro bedo ka timo limbe ahinya ahinya kawuok e pinje maoko. Ok ochuno mar mondo mi gidhi e migawo mochung' ne weche mag limbe mag pinje maoko nikech samoro nyalo yudo kata mana ka samoro gidwaro mar mondo mi winjruok mopogore opogore ma bende gintiere godo kadhi. Wach ma kamano nyalo bedo ni dhi mos. Koro nitiere gima ong'ere kaka Vienna Convention on Diplomatic Relations ema apani bende jatend piny temo mar mondo mi oket kanyo mar mondo mi tudruok mag piny Kenya gi pinje maoko ahinya ahinya ka gichopo e winjruok mopogore opogore ochop e yo makare. Koro kata mana kaka ondike ni Ruto clips Mutua wings in foreign policy. Koro kotenre kod winjruok mopogore opogore ma bende pinje kata mana ogirimiti ma bende pinje mopogore opogore biro bedo ka donjo gi piny Kenya. Ibiro time e yo ma huyanga kendo e yo mapiyo piyo. Mano kota kod jatend piny William Ruto. Aya, en gi okang' moro mawacho ni obiro kacha e yore mopogore opogore. Nyakora Ramogi Ajwang' e ite mar auchiel, ite mar abiriyo nitie weche mopogore opogore mantiere kar kanyo. To kata kamano bende ka warango aranga chenro mopogore opogore mabiro godo achiel kachiel. Mano ite mar auchiel, ite mar abiriyo, mar aboro nitiere sirkal. Iwacho ni weche mopogore opogore mantiere kar kanyo kaachiel koda ka ite mar 12. Nitie jogo bende mauso gintiere thuolo mopogore opogore nyaka kae sani bende koro. Nyakwar Ramogi Ajwang' warango aranga koro kaka chal mar wach nitiere to ahinya mano kotenore kod wechego ma oganda bende paro. Lweny e kind jonjore gi Sharon inyalo tieki e yo machalo nade? Nitiere jandiko kae ma bende en jalony e wechego mag arita. Irango kanyo Shiko Ngure. Owacho kanyo ni kony ma ute fwambo chiwo nyalo konyo ahinya e kindegi bende ma iwacho ni Kenya kedo mager ahinya mondo mi jonjore owuogi e gwengego mag nyandwat mar Hoho mar Okak. Apani wan kaka ute mag fwambo wantiere kod ting' mapek. Iwacho ga ni media can either build or destroy. Koro media wantiere gi ting' mapek ahinya ahinya mar lando weche maket kod magi. Wagini jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe bende osebedo katemo matek kar nyalo mare mar neno ni jomaundu, jokuoye mag jamni samoro ndhi bende oduoko bunde maggi. Kinyalo kata mana paro e jumani jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe nochopo e nyim kamiti mar od bura mar Senate kama bende nidayo dhoge kaluwore gi chenro mar arita kwe. Ahinya ahinya e gwenge mag Hoho mar Okak kabende nyaka sani nosewacho ni bunde madirom 43 ne oseduoki. Kata kamano, apani media kata mana ute mag fwambo bende nitiere gi ting' mapek ahinya ahinya mar neno ni oked kod lwenje maket kod magi. Kuo mag jamni Cleophas ok en wach mawendo e pacho ka, en weche ma bende osebedo katimore higa ka higa. Weche ma bende osebed kata mana kitemo kata mana sirikal osebedo katemo kar nyalo mare mar kedo godo. Koro jandiko Shiko Ngure ma bende olony e weche mag arita bende koro wacho ni media bende koro nyaka warid kanda mar neno ni wakelo weche mabeyo, gik matimore e yo ma huyanga. Apano okang' ma kamano biro bedo ka konyo kaka chal mag gwenge ma kamago nitiere. Akia ni in pachi en ang'o? Paro nyalo bedo ka mopogore opogore. Ma koro pach jandiko. Pache opogore ga gi jasomo. Jomoko nyalo wacho ni ooyo media bende jogi po nono nyalo bedo ni neno kendo ginyalo bedo ni koro giweyo mana ndere. Tapani e gik mopogore jofwambo bende osetemo kata mana ndiko ji malendo e radio, malendo e wang' jowi kaka watimo, jondiko. Apani bende osetemo menyo kaka chal mar wach nitiere ahinya ahinya e gwenge mag Hoho mar Okak. Kendo koro iwacho ni koket data machalo kamagi e lela kendo oganda ong'egi nyalo konyo ahinya e lweny machalo kama nikech gigi bende kiwacho ni ko jonjore gi oduoko bunde maromo 6 onego olande ni oduok 6 kendo okonyo oganda bende mar ng'eyo ni gik ma kamagi adieri lweny ma sirkal keto ni en lweny ma ji duto nitiere kendo oganda duto nyalo bedo kacha mar ng'eyo ni gik mage manitiere kar kacha. Pod antiere ka nyakwar Ramogi Ajwang', wantiere kae kod Sharon Ong'ada norangane ka ite ni mar 16 ka wantiere kar kanyo iwacho ni koro kar kanyo e kinde gi duto wameda meda rango ni nyaka sani ochalo nade. Ero Sharon miya pachi ka. Ka nitie gima ondik ni IBC, gari moro nitie chalo en e garage, jogo dhi rango gima timore kar kacha, bolt gore piny, spanner ero bende winyore kar ka, nitie ng'ama oidho stool moro mabor. machalo ngas ero imaye kocha gi ng'a oting'o spana bende mantiere kar kacha giduto gin gi spana mosoyo ofuko moting' ng'ato be lwete nitiere injin Ng'ato be akendi ringo gi ngas ma Eh, ng'ato iringo go. oting'o ngas to ringo go Apani kanyalo neno machinglo ma kama nikech nyamburko ma kama naneno ni en mar IBC. Nenore ni nyamburko ma kama iloso to joma onego bed ni konye lose ema samoro bende wuoye. To apani okang' ma kama endi biro kaluwore ni duol mar IBC be nyaka sani wang'e ni onge commissioner bende onge jakom. Nyaka sani aput mag ji abiriyo, jokanyo abiriyo ma bende noseket kacha kod jatend piny Kenya bende nosechamo muma odiochieng' manyoro Cleophas mar neno ni oyier jakom mar IBC kanyakla kod jokanyo mamoko mag IBC. Kata kamano nyaka sani IBC chal ka nyamburko ma bende koro kata mana kineno dhode, dhot kanyo apani dhoot dhi kamukore, ineno bonnet kanyo bende chal ka gima bonnet no ng'ato oting'o spana. Jogi kata mana king'iyo wengegi makare, king'iyo ang'iya matut nyakor Mgajwang' inyalo ng'e ni morwako law okil ne en ng'a, morwako ratong' en ng'a, to morwako law moro machal machungwa cha en ng'a. Koro IBC mtoka itemo losi, moko bende temo wuoyo. Koro akia nyakor Mgajwang' in inene nang'o? Aya, koro waweni modong' koro irangi to ine kaka inyalo kete iwacho ni kochopo kinde ma kama koro ma waweni thuolo mar rango ni gimane mantiere kar kanyo wadwa mana mondo mi warang kamachielo ni wach momi pek kuonde mamoko gin mage ineno kanyo ka ni today in history inyalo yude kar kacha kimanyo weche mopogore opogore tenago bende koro gi mana kuondegi irango gi mana e yo moro makare kaachiel koda ka e weche mamoko ma bende nitiere wadwa ni warangi ite ni mara 21 mano e weche matimore e county wacho ni county news County news koro kar kae ema otieko gazet mar Daily Nation sani koro nitiere weche mopogore opogore ma county ma Vihiga mano ndiko mawuok e county ma Vihiga koro ineno kanyo nitiere doctor to population ratio pod nitiere e yo moro ma marach wacho ni koro daktari laktar achiel onego bed ni chwalo thieth ne jok maromo nade mano e kwan mantiere kar kae kiwacho ni nyaka sani jodak maromo kanyo 20,000 e county ma Vihiga koro iwacho kata ni yudo mana chenro mag thieth kowuok kuom daktar laktar adi laktar achiel en chenro moro bende ma giwacho ni obiro kacha mopogore opogore twak ma kono bende ageno ni mae moro madhi bedo ka warango ka Joyce Oduor ang' nie twak mokwongo kar kacha sha En wach moro malit ahinya nikech ka daktari achiel iwacho ni 1 against 20,000 mano to mana Vihiga kende to kata mana kuom ranyisi kata mana kineno gwenge magwa mag Nyanza chal mar thieth ok apar ka osedhi e yo makare wawe ne Joyce Oduor twak ma kamano ang'eno dhi bedo gi jagoro maduong' mar duol mochung' ne lakteche e pacho ka Davji ang'eno dhi bedo gi jagoro maduong' mar duol mochung' ne lakteche e pacho ka Davji Atela mar mondo mi ginyiswa mise ma bende gisegoyo chenro ma bende gintiere godo ka bende ng'eny nyaka sani nitiere sei ma bende pod gimedo choko e kor gwenge ma pacho ka mar mondo mi gibi kod duol makende mano mochung' ne weche mag thieth. Bende aneno bathe kanyo bende nitiere wach motenre koda mago ma dibed weche mag mibadhi. Kedo kod mibadhi ka koro gavana mineno kanyo gavana ma Tana River mano Dhadho Godhana bende koro owacho kanyo ni ok onyal pimo kata wacho ni omenda maromo bilionde iwacho ni bilionde ma buora Madirom 3. Nyalo bedo kanyo ni okia kaka nolal kendo kaka ne owuok e lwete ma e kinde ma en gavana ni magi nyalo bedo ni nodhi kanyo. Ting'e ni wach ma kama luoro kata mana governors Cleophas kaka kaka sani koro Godana Dhadho Godana nitiere e tago maliet kaluwore gi samoro tiyo gi omenda e yo ma ok owinjore nikech iwacho ni omenda mohewo bilion 3 mane kaunti ma Tana River nyaka sani pok oyang ni ne otiyo e yo machalo nade. Nyaka gi sani bende koro senators osedonje wach makama ka bende koro gikwayo duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka mar mondo mi otim anena nonro mar mondo mi oyang ni omenda makama ma bende nochiwe e gik omenda kata mana hik ohala mar higa mar 2019 ne odhi kanye nyaka gin sani. Tapani governors te onego bed ni menyo. Inyalo paro report ma bende nogol kod controller of budget ahinya ahinya kaluwore kod omenda ma bende governors 47 osebedo ka tiyo godo chakre July mano dwe mar abiriyo mar higa mano dwe mar abiriyo mar higa mokalo nyaka dwe mokwongo mar higa ni. Governors bende domeny e tago maliet. Nitiere omenda manego bed ni gitiyo godo e yor dongruok kopogore kata mana gi chulo gope mantiere e counties mopogore opogore. To governors duto te 47 ne oyudo ni ok tim e yo makare. Koro apani en gima kare ma bende senators koro dwaro kawo. Bende William Ruto bende nosewacho ni governor obed senator obed jaod bura mok tiyo e yo makare inyalo bed ni itimone apedha kata mana e nyim od bura maduong' ma pacho ka. Aya, koro moga jwang' yud thuolo mar somo gazeti te mar 24 achiel wadhi e matimore kaunti ma Kisumu bende wantiere kar kae iwacho ni ne en mana colorful rights iwacho ni kama gintiere kar kanyo e thuolo ma opogore opogore ahinya mantiere kar kae koro wating' ating'a achiel kachiel koro ka wadhi mana mos ineno kar kanyo ma en min od ker mose ng'ielo rengo mano nyinge Lilian Akoth Opiyo mano jaod ker mar Luo Willis Opiyo Tondi mano kane gintiere mano Jaramogi Oginga Odinga Sports Complex mantiere Kisumu chon nong'eye kaka Jomo Kenyatta Sports Ground mano ik chenro mar ik kata mar kopo mar Willis Otondi ker Willis Otondi ochako ayanga odiochieng' manyoro kawuono itero buru kinyike. Nyasi ma kamano Cleophas kaluwore kata mana gi report ma bende jafwambo marwa Millicent Adhiambo nokelo. Ing'e ni jaluo janyadhi to bende jaduong' Willis Otondi kane en ker mag oganda mag joluo. Iike kaluwore gi kit luo gi timbewa. Odiochieng' manyoro nineno kanyo kaka jokochia dancers nowuok oko mar moro wang' jopiny. Bende miyo mong'ere kaka Lilian Akoth Opiyo ma bende koro en chi liel bende ineno kanyo ka bende entiere mano iluongo ni Orenge kese iluongo nang'o? Orengo. Orengo. Mana en gi Orengo bende nofwadho kanyo mano mar timo kopo. Odiochieng' ma kawuono bende Millicent Adhiambo biro bedo ka nyisowa kaka nyasi biro bedo kitimo mana e dala mar jaduong' Otondi mantiere Nyahera kabiro odiochieng' ma kawuono en kowo buru. Inyalo paro kata mana twak ma bende nyawadwa Simfros Okinda ne nitiere godo otieno manyoro. Ka bende ne gitwak kaluwore kod luo kitwa gi timbewa. Tero buru gi gin ang'o? Ahinya ahinya ne wan kaka nyithindo ma samoro ok nwadongo chon Cleophas. Samoro nonyuolwa ka weche ma kamagi bende ne ok wathoro winjo ahinya. Koro en gima ber nikech wan ka pod wasomo kendo wantiere gi mathoth ma bende pod wayudo. Koro odiochieng' ma kawuono biro bedo kwamanyo kata mana kwaneno nyasi ma bende ibiro bed ka itimo mar tero buru motelo ne ik mare ma bende ibiro timo odiochieng' ma kiny. Aya, nyakoro Mogejwang' mano bende ang' inyalo mana yudo thuolo mari mondo mi irange achiel kachiel kaka entiere mondo warang gazet mar mano machielo mano mar gazet mar The Standard kaka entiere kanyo achiel kachiel mondo wabede kod ng'eyo ni gik mage matimore kar ka. Ero koro kae ma wach nitie iwacho kanyo ni koro gazet mar The Standard bende koro ka wachake wacho kanyo mana kaka inene wacho ba not in Kenya kawuono gazet ni mausore chala chala gazet mausore kae mineno ka nyakora Mogajwang' koro kikoni ni it's not in Kenya Ok e piny Kenya ka watamre ga. riwruok mar jogo man gi kit chwech achiel oyo jatend piny Kenya odagi ite mar auchiel mano e gima omi pek. Gima noja piny Kenya kata mana kana loso odiochieng' manyoro e romo ma bende noywayo joma mine mopogore opogore. Nowacho ni sama koro joma chuo dwaro bedo e keny achiel gi dichuo wadgi, mine biro yudo kata mana chuo kanye. To bende kata mana mine ma bende samoro riwore e keny gi joma mine wadgi, joma chuo biro yudo kata mana joma mine gi kanye. Koro mano e penjo maduong' ma bende jatend piny odiochieng' manyoro na penjo ka bende owacho ni ngang' gima chal kod mano ok nyal timore e pacho ka. Owacho ni not in Kenya. Weche mag riwruok mag keny e kind chwech achiel bende otamre ngang'. Raila Odinga bende odiochieng' manyoro king'iyo piny kanyo Cleophas bende noromo kod jotend din mar Islam mane kaunti ma Nairobi kar jot mar Jaramogi Oginga Odinga Foundation ka bende gin bende ne gitwak kod wach maket kod mano wach mar keny mag gender achiel mano ma bende koro osebedo ka kelo weche mopogore opogore. Nitiere gima mako dhoga nikech katiba ma pacho ka Cleophas ok osiro wach ma kama. Gimomiyo ni doho mano mar Supreme bende nong'ado wach ma kama pod mako dhok nono nyaka sani. Rigathi Gachagua bende ochiwo pache wacho ni magi timbe jochiende wacho ni magi gik moko wacho gigi omako dhoga motama kata wacho ne awach nade. Mano e romo nyakora Mogejwang' mar Raila Odinga nitiere kod jodolo ma jo Salam kaachiel koda jogo bende ma timo gik ma opogore opogore mane dilno ma jo Islam kama gintiere. Gazet mar The Standard kaka gazet mar Daily Nation tung' kacha nitiere sigana mopogore opogore. Mano ka irango kacha ni on age wacho ni anxiety koro nitiere kar kanyo. Jogo mane oyier e lemo mopogore opogore kod jatend piny Kenya mano osedhi e retire mano Uhuru Kenyatta koro gintiere ngimagi ni kanye e yor tich girito ng'eto makare koso ooyo. Mago gik moko mantiere kacha wadhi bedo bende ka wanono e gazetni kaka gintiere ka kendo ka wadhi nyime. Wadani warangane ite mar ang'wen. Ite mar ang'wen mano ahinya bende ka wantiere kanyo mana malo kar kae nitiere sigana moro mamako wang'. Sharon, ineno ka ondike kanyo gi dho kizungu ni man exhumes body of sister-in-law buried in his compound. To wach en malit en ni gino otimore e gwenge magwa ma Kaluo Cleophas. Suna East, Migori Suna East, County. Migori County. Kamoro ni Kakrao. Picha e, picha endie ni ka. Ing'e gima notimore ka Cleophas? Pimnwa ni koro. Nitiere jal moro manokendore gi nyako moro. Koro king'e ni kisekendori to nyaminu matin obiro kata mana limi. Mano nyathi koro chi, chi, chi chiege nyamin chiege nobiro limogi nyamin gi matin. Koro gimoro manotimore nyamin gi matin ni bang' ka nosetho to ne nigi nyathi. Ing'e ni kaka luo kitwa gi timbewa, in ng'ama nyako samoro ka isebedo gi nyathi kata mana mar mondo mi oyiki, mano dalau bedo matek. Koro ng'ama wuoyi ni nowacho ni bas, koro wawinjore. Nyaminu ne abiro yike e compound na ka, abiro yike e dalana ka. Koro bang' higni 3, dong' mano na gisetieko wach ma kamano. Bang' higni 3 koro gisekethore gi chiege. Chiege koro owuok, gi separate, giwere. Bang' mano koro ng'ama wuoyi ni kata mana wuoro ni osebedo kata mana ka seyo miyo no ni bi abiya wadagi, bi abiya wadagi. Dong' en to tamore. Owacho ni nyaminu ni ema bo kunyo, kuma noyike abiro kunye mar mondo umanyne lowo kuminyalo yike. Ne giwe ni en atugo. Dong' no okunyo bur mar nyamin gi manoyik higni 3 mokalo. Otero ne nyaka e rental kumodake, kumopange. Nikech nosedhi Odhi kata owene mana e mopenje, dhoot. nosedhi mopenje niya, inyalo yie mondo mi wadogre, mondo mi Wadog e keny. Wadog e keny. Atamora. Wacho ni kana atimo marach, Ng'wona. akwayo ng'wono ni pole mondo mi aduogi. To koro dagi. Kodagi to koro duogo kar kae, wacho ni okunyo mana, be Nyisa ni noike bur manoik higni higni apar. 3, higni 3, higni 3 mokalo Cleophas. Okunyo bur, ringre manodong' moyudo okete gunia. Gunia mineno koterne kanyo e rental. Mano kuma bende odake. En wach moro ma bende nyaka sani osekelo paro mopogore opogore ka bende koro min nyako ma bende koro nokuny ringre mare. Bende koro wacho ni sani wach ma kamano nitiere e lwet obila ka bende jal ma kamano manotimo tim, wacho ni tim jendeke. Bende nyaka gi sani oselal apoya nono obila manye. Cleophas, nitiere timbe moko ma kata samoro kiseweri gi ng'ato timbe ma kamago ok tim. Mirima ni en gimoro marach ahinya. To iwacho ni kata Ineno ka ni en tim maber. Kata mana okang' ma bende jalno nokawo. Sharon ok ober. En lowo mathany thany ma bende wacho ni noyike burno, bur mathany thany. Ma kata bende koketie higni 12, higni 10. Mano nyiso ni kata ka en obongo, bende osemuoch. En higni 12 mana kaka niwacho, ok higni 3, higni 12. Higni Ne 12. giwere e kind thuolo man jalni gi Higni chiege 3 nowere mokalo. higni 3 mokalo. To nyamin gi ni, nyamin Oseiki higni nyako 12. Higni 12. En gimoro mabuogo chuny ahinya koro Ramogi Ajwang' nitiere kar kacha. E weche mag doho, weche mamoko ma pod nitiere kar kanyo, nitiere chenro mago mag doho. Nitiere sigana moro kae ma bende wadarango kanyo ni gik mage mantiere kar kae. Mano ka wantiere ite no mar 4, ite mar 4, mano ka wantiere kar kanyo, wadarango. Kata warango wach mar Cleophas Malala man kae, mano nitiere mana bath sigana machielo no, ka wanya dok mana chien kendo mondo mi warange e yo moro bende makare, ka wanyalo rango ite no mar 2. Nitiere chenro mar Olelenku, gimane mosebedo kacha katimore. Owacho ni Olelenku bende koro doho oketo kare, mano opuodho yombo mare kaka jatelo mar county ma mano county ma kanye, county ma Kajiado. Nyaka sani iwacho ni koro oyudo yueyo, mano kaluwore gi dohono mowuok malo e dohono mamalo ma Kajiado. Mano ite Mar mar 3, mano kama nitiere kar kanyo, mana bath sigana no mar mowuok e county ma Migori. Taneno Aya. ka wach ma kamano Aya. ng'ad kod jang'ad bura mar doho maduong' Janet Mulwa, manyiso ni jal ma bende nodonjo ne Olelenku ne yiero mare ne ok otime e yo ma huyanga, mano mong'ere kaka Paul Kerembu. Bende gi sani koro dhi chulo Olelenku siling milion 3, ma kaluwore kod omenda ma bende osebedo kotiyo godo e kes kata mana bura ma kama e doho. Aya, mano nitie kar kanyo. Ite mar 4, koro kacha bende ka wanyalo rango, nyalo bedo mano nitiere ite mar 4, kanyo mantiere sigana no mano mar Cleophas Malala kar kanyo. Iwacho ni merger of Kenya Kwanza parties to start soon. En gimoro madhi kelo pogruok koso paro mopogore opogore e paw siasa. Koso inyalo neno nade Sharon? To osechako kelo paro mopogore opogore nikech Omondi Cleophas Malala ni ne ochung' kod otiko mar duond bura mar ANC mane laro kom mar gavana e kaunti ma Kakamega. Nyaka sani nosekete kanyo jagoro maduong' mano mar duond bura mar UDA. En kanyakla kod Cecily Mbarire ma bende noket kanyo kaka jakom mano mar UDA. To magi duto e yor kojolo nikech onego bed ni gitimo yiero mano mar higani. Kata kamano paro mano mar kelo duond buche mopogore opogore kanyakla e duond bura mar UDA bende maneno ka en gima bende osechako timore. Ka inyalo paro kata mana e kinde mag Jubilee, ineno kata mana gima ne bende notim duond buche matindo tindo URP gi mamoko bende koro noket kanyachiel. Koro apani ma bende nyalo nyuoyo paro mopogore opogore Cleophas. Pok wawinjo kata mana ka Prime Secretary kata mana maduong' jatend jotend migepe pacho ka Mudavadi bende pok wawinjo ka lose gi wach makama nikech Cleophas Malala ne en achiel kuom jogo eko ma bende nitiere e duond bura mare. Koro apani paro ma kamano ang'e ni pod biro nyayo paro mopogore opogore. Dibed ni wadhi e okang' ma koro duond bura achiel ema bende biro bedo e piny Kenya. Mano kelo terowa kata mana e kinde mag tend dwach ni Daniel Moi mano jatend piny Kenya mar ariyo mosenindo nyaka gi sani. Aya, ka entiere kar One kanyo. party state. Iwacho ni idwoke mana ka mondo ibed gi duond bura achiel. Okang' moro bende ma nothiro weche mag demokrasia. To bende e waseneno kinde kata mana ka mokalo. nitiere moko kuom jood bura kata mana mawuok e duond bura mar Azimio ma bende samoro bende osechak ywa mos mos moko kuom gi mawuok e kweth mar Jubilee bende ineno ka nyaka bende nosewacho ni gibiro tiyo kod kweth mar Kenya Kwanza. Nyaka sani bende wang'e ni jatend piny Kenya ma bende nosedhi e rutaya Uhuru Kenyatta nego bed ni e kinde thuolo mar sani apani en juma achiel modong' mar mondo mi owere gi active politics. To en sani nyaka sani en jatend duond bura mar Jubilee. Jubilee biro chomo kanye ka moko kuom gi bende noseneno ni nyalo tiyo gi tend piny. Aya, mano e wach moro bende wadhi yudo kacha kwaluwo achiel kachiel mondo mi warang ane. Iwacho ni kinde gi duto ka wanono gazet, weche manyien bende nitie kanyo mok wasomo ni kawuono, gige walidho alidha, ibede gi siso mar dhi somo, inyiewe mari bende, imiyo ohala jogo ma bende ondiko gazet, giyude mogo ma gichamo pile ka pile. Ite mar auchiel, wach mantiere kar kanyo mar jatend piny Kenya, ma bende ne wasemulo Sharon, kata mapiyo bende ka en gi paro mopogore e wi wach machalo kamae, e gino ma nobedo kata katimore odiochieng' manyoro kane oyuore e nyasi mag jogo ma mine manobag e KICC Nairobi. An to aonge paro kotenore gi jogo eko ma bende nitiere e kit chwech achiel nikech an awuon kaka Sharon mana kaka an to ok asiro weche ma kamago. En mana ni puoch gi pak ne joma mine ahinya ahinya kaluwore ni chieng' tarik 8 mano mar dwe mar 3 en World International Women Day. Koro kamoro amora mintiere ng'ama miyo adhiali odiochieng' ma kawuono. Kaluwore kod tije mopogore opogore ma bende isebedo ka itimo, ibed ni itimo gi e chal, obed chal maber, chal marach, isebedo kitiyo matek mar kedo ne anyuola mari, tich ma bende itimo, puoch gi pak. Happy International Women's Day to you. Aya, ikele chon kata kamano wabiro mana yudo thuolo machielo bende mar oro ote makare. Ero koro TSC duolo mochune ndiko jopuonj bende koro oyudo wacho ni kata ka gidok mondo mi girang nikech nitiere okang' no mano wach mar chungo tich jalup jatatije maduong' mano ka TSC mano Dr. Mulunda e wechego miwacho ni e chenro mag iwacho ni e wechego mag mibadhi ponono mano donjo kar kacha kaachiel koda ka buogo jotije mantiere kata mondik kod TSC nyalo bedo ni ochopo kama chalo nade. Doho koro oyudo kanyo adieri ni TSC ne ochungo e tich kata ne oriembo Dr. Mulunda ne en ataro mar chik kendo ok en gino mane owinjore. Sani koro gin gi ting' mar duoke e doho. Koro sani nitiere kwayo go magi ng'ur manochak winji higa mar 2021 pod osebed ka iwinje e kinde mokalo kendo sani ne nitiere kacha ka entiere koro e tich mano ka entiere kanyo. Ng'eto mano ong'ad kanyo kod Justice Mbaru mano Novemba mano dwe mar 11 no higa mokalo. Wachore ni Dr. Kennedy Juma Mulunda ni kane oriemb tich, ing'e ni sama iriembi tich Cleophas, jal mondiki kata mana kambi mondiki, nego bed ni wariembi tich nikech ma gi ma. In bende kaka jal ma bende ondiki, nego gimbe wacho ni kane iyie gi ketho, bende imiyi kata mana thuolo mar mondo mi ichiw neno mari. Koro bende kaluwore gi doho mochung' ne ndiko jotich e pacho ka, noyudore ni Mr. Mulunda kata mana Dr. Mulunda ni bende nokochiwne thuolo makende mar mondo mi en bende ochiwe neno mare kaluwore kod seyo ma bende nochiwne. Koro apani en okang' makare ka bende doho bende koro duoke kata mana mar mondo mi oduoke e tich. Mano kaka jalup jata chenro maduong' mano mar TSC. Kila ng'ato nitiere gi ratiro mare. Aya, dong koro nitiere kar kae karo kaka irange e chenro mopogore opogore kar kae. Kiyudo gazet bende nyakora Ramogi Jwang' bed koro ing'eyo ni gik mage man ka. Ng'i kanyo idhi yudo gik mopogore matimore kar ka, milome mowuok e sirkal gin kar kanyo. Kanyo eminyalo yude e chenro mopogore opogore mantiere kar kae. Koro lweny no mantiere kacha e kind en apedha mitimo mager. kind jolweny kod obila ma koro dagolo jonjore e Hoho mar Okak. Odiochieng' manyoro jatend migawo mochung' ne wechego mag arita kaachiel kod nyaka nyawadgi Kithure Kindiki nyocha noneno kacha ka koro gintiere e od bura e komiti mochung' ne weche mag arita. Ere kaka giduoko penjo e yo makare? Giwacho ni nyaka sani gintiere chik e gino ma gitimo e Rift Valley, North Rift. Manyiso ni kacha cha onge ng'ama nyalo kono ni ooyo od bura ne ok opuodho dhi maru e gwenge ma kamaka. Ka bende giwacho ni kacha cha ok en ni ati who is commanding who, kacha gitiyo kaka team achiel ma jolweny ma pacho ka mondo mi gitiek jonjore e gwenge ma kamago. Ing'eni Kindiki kanyakla mano Kindiki kanyakla kod jatend migawo mochung' ne weche mag lweny e pacho ka Aden Duale ne gichopo e nyim kamiti mar od bura maduong' ma pacho ka mar od bura mar Senate mar mondo mi dadhogi kaluwore kod okenge mag jiwo arita kwe e gwenge mag Hoho mar Okak. Nyaka sani bende kaluwore kata mana kiwinjo kata mana kaka jotelo mopogore opogore ne loso, Raila Odinga ma bende en jatend kweth mar Azimio bende nosewach makamano nikech mar mondo mi okaw jo obila mag KDF mar mondo mi odhi kata mana e gwenge mamoko onego bed ni jood bura ma pacho ka puodho wach makamano. Nyaka sani Aden Duale koro wacho ni kaluwore kod chik matayo pend chike mago matayo KDF obila mag KDF e pacho ka oyienegi mar wuok e pacho ka ahinya ahinya ka nitiere emergency mar mondo mi gidhi konyo e nyayo arita kwe. Nyaka sani wang'eyo ni obila mag KDF bende noter e counties 6 ma pacho ka mar mondo mi okony e nyayo kwe. Aya, nyakoro mogo jwang' wantiere kar kae. Koro wadwa tieko mana gazet Sharon. Wadwa rango ane ni weekend dhi chalo nade. Nang'e ni ok wanyal tieko kok imulo weche mag tuke. Kongo mondi tuke no dhi nade otieno manyoro? Otieno manyoro an ok ayudo thuolo mar neno opira. Kata kamano ang'e ni weche ang'eny. Weche ang'eny. Kata kamano iwacho ni tuke otieno motelo ne kawuono githoth. Kendo kata kawuono bende ka nitiere chenro mopogore opogore mag tuke madhi bedo kacha katimore, jo Arsenal nitiere kar kanye. Ka wanyalo yudo ite mogik no mano mar gazet mar The Standard. Yiero mondo mi otiek gi kanyo. Nyinga Cleophas Oluoch. Sharon Ong'awo. Erokamano nyaka bedo kodwa okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Cleophas. Mabiro ang'e ne en twak e chenro mar Upendo. Aya, tuke thoth gintiere kar kae. Arsenal gocho kod Bournemouth odiochieng' ma kiny. Chieng' Jumapil nitiere chenro mopogore opogore mantiere kar ka. Ka koro bende moko mathoth ma bende nyalo rango kar kanyo. Ang' uyudo thuolo mar rango gi tuke mag Manchester United bende To nyaka ni nitiere, ketno mana Man U, kar nikech aneno kae. ka Arsenal ema ne nitiere. Rosie ema oketo gigi kae. Koro ing'e ni ok wayier ni team mane man ka. Kata kamano piny kanyo mago tuke mag FA Man U nodiemo West Ham United gonde 3-1. Yo tiegi ka. Watugo kanyo en omiyo gol mogik mano Pastor Fred. Oriti masani. Sharon akia ni tugo support team mane kata kamano team ma support wageno ni dhi maber e weekend. Sharon ok ang' awe mondo mi atiek koro chenro ma kama. Oriti masani. Anyinga Cleophas Oluoch awache kendo. To ok mabiro daktari osechopo ka. Daktari Davji Atela odhi bedo ka kod Joyce Oduor. Chal mar thieth e counties kaachiel koda ka e sirkal mamalo chalo nade? Ywak lakteche gin mage? Oriti masani. Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu, Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikeloni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, Ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi sana. Bonyeza star 811 star 414 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. E piny mamor ting'o loch. Can you handle the pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech, itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi ich dhi ok wach ka. Kucha! Kadhengele. Wuogi! Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. Injili kelo mor, Injili kelo kwe e chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma ok we ng'ato nono. Chung' kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Bayebisaki bango biso bakolo masuka bango bayokaki te. Yuda Matingu. Baleli benda bango. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka vit nyisi. Request and it shall be given. Wang'ni wakelo ne request kende, yani in ioro text, ioro message. Namba mar studio en 23600. Ma entie Dero, the house of Rumba. Oyawore kendo nyakora Mugia John kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ageno ni okinyi mari dhi mbele e yo makare. Akawo thuolo makende mar rwaki e twak marwa mokwongo e chenro mar ru piny okinyi ma kawuono, kama okinyi ma kawuono wadwa twak kotudore kod chal mar thieth e pacho kae. Kaluwore ni nyaka sani amano riwruok mar lakteche mar KMPDU mabende okelo lakteche mopogore opogore e pacho kae kaachiel kod grube mabende kedo ne ratiro mar oganda. Nyaka sani koro dwaro ni sekta mar thieth oduok e lwet sirikal mamalo, mano kowuok e tend county oduok e sirikal mamalo, ka giyango ni tend counties ok osebedo katayo sekta mar thieth e yo makare. Mano kaachiel kod mamoko mathoth kotudore kod nok mar lakteche ma bende waneno e moko kuom ute thieth e pacho kae, kaachiel kod paro ma bende gichwalo ni gidwa choko sei mago madirom 7 milion kowuok kuom jopiny mar mondo mi gilok godo katiba ma pacho kae ma bende biro miyo lakteche ma pacho kae yudo lwasi makare mar thieth. Mago duto ema bende wabiro bedo ka watwak e okinyi ma kawuono. Ka ok an kenda e twak okinyi ma kawuono, ayudo thuolo makende mar bedo kod jagoro maduong' mano mar riwruok mar lakteche mar KMPDU, mano Davji Atela. Wadwa bedo kode kod twak mong'ith mar mondo mi wane kaka inyalo ber sekta mar thieth e pacho ka. Machiegni ahinya Dr. Davji Atela, ichiew nade? Achiew maber Joyce, erokamano ahinya. Aneno ka imondo e studio, kata kamano weche mag thieth gin weche mamulo chuny jopiny ma nyaka twag e yo makare. Mano adier. Mana kaka iseneno nyakwar Ramogi Ajwang' mane wendo ma bende antiere godo odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono achiel kachiel kowuok e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka. In bende kamoro amora ma intiere nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote mari, penjo moro amora kata paro moro amora minyalo bedo godo, ichwalonwa kokalo e namba wa mar 2 3 6 0 0. Facebook kacha bende ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor _. Kapok wachako twak marwa ayanga, we wawinj ane kaka riwruok mar lakteche mano motelnegi kod jagoro margi Davji Atela noloso odiochieng' ma kawuono kaachiel kod jakanyo mawuok e riwruok makedo ne ratiro mar oganda kaluwore kod gigo ma bende gidwaro ni oket kare e sekta mar thieth e pacho ka. We wawinj ane mondi. Ne watemo ng'iyo ni en higni 10 nyaka nwatim yiero gi katiba manyien higa mar 2013. To sani en 2023. To waneno ka thieth dhi marach moloyo kata ka ndalo mane pok otim ugatuzi ni. Nimar dakteche ok ndiki, nurses ok ndiki, osiptal kidhi onge yedhe. Ber ka koro bedo gima iluongo ni Health Service Commission mabiro ensure ni dakteche ondiki, jothieth te ondiki. Daktache, nurses kod jochieth gi duto oseungana kodwa. Wadwa tero signature 7.2 milion 7.2 mondo bang' mano to walok katiba ni dwe mar 6 watero signatures go. Koro waungana jopiny duto mondo okonywa collect signatures gi duto. Wa collect gi karatas digital bende wantie go mitumi sim gi mondo gikonywa mondo wanwang' signatures gi mondo walok katiba mokwongo. Ka governor ok nyal nwang'o pesa, daktari nyalo nwang'o pesa. Koro wadwan government, national government orang kaka nyalo nango jok manyalo chiedho ji. Davji, winjo kanyo kaka nuloso odiochieng' manyoro. Ang'e ni nuntiere magawa moro odiochieng' manyoro mano e gwenge mag Ngong', mano kotudore kod achiedh nade mopogore opogore ma bende osebedo ka kwako sekta mar thieth e pacho ka. Ka wachako kod ywak mokwongo ma bende in ema ichwalo kacha, mano kotudore iwacho kanyo ni higni 10 koro nyaka ne sirikal mar loch gwenge chakre. Wanyalo wacho ni sani koro en higni mohewo 10 kaluwore ni nitiere governors manotiye tielo mokwongo mar higni 10, sani wantiere kod mamoko ma koro dhi mbele kod tijgi. Sekta mar thieth ang'o momiyo pod iyulo ahinya ahinya e counties magwa? Nitiere, wanyalo wacho ni gap nitiere kanye monego bed ni dino. To ang'o mudware mar mondo mi oduoke e sirikal mamalo? King'iyo yiero mane okwong tim e katiba ma wan go sani ne en tarik 4 dwe mar 3 2013. Manyiso ni kiny en mako higa mar 10 nyaka ne gini timre. To gima nenore adier ma osebedo ka ji neno ni service delivery mane onego bed ni ji yudo cha ok yudi. To king'iyo bang' devolution, counties thothne, counties 47 nodhi e gima iluongo ni brick and mortar projects ma gigero osiptende kuonde te. To kidhi osiptende gi onge thieth midhi yudo. Onge dakteche mindiko, onge nurses, onge yedhe. Koro king'iyo blocks monego bed ni accessible healthcare nitiere ma kidhi osiptal to iyudo quality care cha. Mano gima osebedo ka ok timre. E higni 10 gi gomo mar dakteche osebedo mang'eny moloyo kata ndalo kapok ne wayudo constitution ni. Nimar ndalo kapok ne wayudo constitution ne through that provincial system ne indiko jotich, ne indiko dakteche, indiko nurses, indiko jogi te. To sani ka koro obedo gi devolution ni, Governors gi jo system te okete ma giwacho giketo PR mbele moloyo tich. Yes. Koro gedo to oseged ndi, lakini koro yudo thieth ma jopiny onego bed ni yudo osiptende go sani onge. Koro omiyo nwasebedo piny gi unions te mag healthcare associations gi societies mwabedo gi civil society organization ng'e ni ere yo manyalo lokgo wach mar thieth ni mondo obed maber, nimar governors e counties wacho ni gionge pesa mar yudo mar timo healthcare. Budget osebedo ka en aena 15% mar total budget. Mayudo ka 2021 2022 ne omi counties 340 billion, 2022 23 budget gi en 350 billion, but budget mar health national en 146 billion. But national deal mana gi wacho ni policy, deal mana gi training and capacity building, to jomodong counties odong ni tiyo gi deal gi yath gi the human resource gi healthcare totally. Makata jo kapo ni ministry ondiko jotich to counties tamore. Nitiere gwandruok masik bede ka gikelo masinde, onge jotich miketo matiyogo. Koro iyudo ka koro healthcare ok ti, thieth ok timre. Koro ber ka koro ji ng'iyo, king'iyo article 43 of the constitution, wach mar thieth en ratiro mar jopiny. Emomiyo koro ka osebedo ni governors wacho ni gionge pesa, ministry wacho ni constitution wacho ni health and devolve, ma koro ok nyal konyore. Kare koro health ni onego bed abeda, onego duoke national mondo oyud health service commission mabo ensure ni jotich ondiki, jotich obedo promoted, osiptende nigi gimoro amora madwarore. To koro governors ng'iyo ni ma koro onego bed ni timore, nimar most governors gi kapok ne gibedo governor, ndalo mane gin senators, ne giwacho kaka health onego dog e onego dogi mondo obed gi health service commission. Ema ne ka koro ji osedok e piny ma koro osebedo bedo governors, gineno ni koro health nitiere budget moro matin kanyo mamiyo koro gibedo gi mijing'o, koro gidwa gole. To nyaka sani koro mana kaka usewacho ni nyaka sani udwaro mar mondo mi oduok sector mar health kowuok e sirikal mar counties, ka nyaka kowuok e sirikal mar counties iduoke nyaka e sirikal mamalo. Nyaka sani koro usewacho ni udhi choko sei mano madirom milion 7 kowuok kuom jopiny e gwenge mopogore opogore mar mondo mi olok godo katiba ma pacho kae, kaachiel kod loso duol manyalo ndiko lakteche e tich. Duol ma kamae ma bende uwacho ni en mano mar Health Service Commission, kilose onego bed gi jomage mabiro neno ni ochung' makare ne ratiro mar lakteche? King'iyo gima temo wacho ni kineno e Kenya ka sani wan gi program monding'ore maber mar ndiko polise higa ka higa. Jopuonje be wantiere Jopuonje be godo. wan go kabisa. Ma nitie budget ma oketnegi. To king'iyo wach mar healthcare, iyudo ka counties blame national government, national government blame counties. Gik moko ok timre. To sama gino timore no, jopiny ema ok yud thieth. Koro nwaneno ni Health Service Commission moting'o jothieth mopogore opogore te, moting'o economist be, moting'o joma dwaro ni obed e all these commission mabiro ng'iyo ni osiptende mantiere e Kenya ka, wan gi population maromo nade sani? Wan gi population mar 53 million Kenyans. Aya, wan gi jothieth maromo nade? Wan gi doctors sani mose graduate makata pok ondik 4,000. Wan gi nurses kama. Koro kare mondo wabed gi thieth madwarore osiptende gi, wadwaro doctors adi? Mama gima ma information ma ji tenego e piny ka, iyudo ka sani Kenya ka onego bed ni wandiko doctors madhi 60,000 kata 80,000 mondo wachop e ratio mar 1 to 1000. Manyiso ni bokawo Kenya higni 50 ka daktari moro amora mabedo mitiego indiko ka. Tiyudo ka kata mantie matin 4,000 ma pok ondikgi, 4,000 mantie matin gi kende ok ondiki. Manyiso ni Kenya kende, nikech wach mar devolution ni e country e Africa kama oko ka wan gi dakteche mapok ondiki to osiptende onge jodakteche. Ma kidhi e county referral hospital, sub county referral hospitals ma Kenya ka, kila sub county nigi either daktari achiel kata onge daktari. Manyiso ni jopiny ema ok dhi yudo, ok yud thieth. To governors or devolution wacho ni gionge budget, ma kata controller of budgets nyiso gi ni sani gisetiyo gi pesa mang'eny mokadho 35% moketi cha. Koro ka wamedo kwayo governors mondo ondik jothieth, ok gidhi ndiko. Kwamedo nyiso ministry mondo ondiki, ok ginyal ndiko. Koro joma ok dhi yudo thieth gin jopiny ka. Emomiyo wacho ni sani koro japiny, jopiny nyaka ne ni ka koro ochopo kama tek, en joma nyocha oyier gi ema dhi konyore koso wan. Nimar jok manoyier king'iyo from county assemblies, from CECs miyiero gi, chief officers te, governors, members of parliament, gite gin gi private insurances madongo dongo. Ma ka gidwa thieth sani, to gidhi Nairobi Hospital, gidhi Aga Khan, gibo dhi pinje maoko. To japiny manoyiero gi, bodhi osiptal maonge kata yedhe, maonge thieth modhi yudo. Koro onego bed ni sama koro sama koro chopo matek no, nikech nwasedhi e parliament before mwa wa present gini 2012, wa present e 2019 mondo wabed gi Health Service Commission. Nocho wa represent kata 2020 ma wawuoyo ma wang'iyo plan mar mondo wayud Health Service Commission. Senate no agree mowacho ni ah, gini dwarore. Parliament mokadho cha be nowacho the same. The current leaders mobiro be wacho ni gidwaro mondo wabed gi Health Service Commission. E manifesto mar president nowacho ni odhi bedo kaka mediator mar county government to gi health workers mondo wayud Health Service Commission. Nikech kata en be noneno ni gini ok gin thieth ok tim maber gi counties. Koro mondo mi gino bed ma jopiny owinj ni margi, nikech lit mar yudo bedo maonge thieth, lit mar dhi osiptal ok iyud yath, lit mar bedo osiptal ti mondo idog iuso lowo, idog ithagori mondo iyud thieth en mar jopiny. Omiyo wacho ni wadwa manyo signatures e piny e Kenya mangima ma, mondo wa change katiba mondo wayud Health Service Commission. Sani wan gi signature madhi 500,000. Onego bed beda gi 1 million kende, but nikech wadwa ni en gibed gir jopiny, ma jopiny mawacho ni no, wan thieth ni en marwa. Gin ema wadwaro. Ma kata koro ka odhi e county assemblies, nikech bang' kano wadhi tere ka IEBC, to koa ka IEBC to odhi e county assemblies, koka odhi e parliament. Gidhi neno ni en mar jopiny ma kura ma signatures ma wayudo chal mana gi signature ma jotelo noyudo e yiero manokadho ni. To kata kapok apenji ni sei ma kamago, wacho ni sani nyaka sani untiere kod sei maderom shillings elf, ati shillings gin sei maderom 500,000 ma bende usechoko. Kata kapok nyisowa ni usebedo kuchokogi e yo machalo nade, kata usechokogi e counties mage e pacho kae. Nyaka sani wacho ni e counties mopogore opogore governors wuok oko ayanga mar mondo mi giger kata ute thieth. To ka gisegero ute thieth to ponono kata lakteche matiyo e ute thieth ma kamago onge, yedhe ma inyalo chwal e ute thieth ma kamago bende onge. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni to kara governors gi to golo pesa kanye mar gero ute thieth to pesa mindiko godo lakteche e tich kaachiel kod tero yedhe to ang'o momiyo onge? To nitiere kanye pek nitiere kanye momiyo nyaka ne ket sekta mar thieth e counties pok waneno ber moro amora? Ing'e ni nitiere gima iluongo ni Public Finance Management Act ma regulates ni en pesa di minyalo chulo jopiny jotich kata jo workers e county. E Kenya ka wan en at 35%. Manyiso ni ka county oyudo wane ni 7 billion to only 35% kende ma ginyalo tiyogo e chulo jotich. Tiyudo ka sani e counties 45 of them, 44 of them osekadho that budget to about 40 up to 42% mar mana except Tana, Kwale gi Tana River gi Mandera ma pok okadho that particular budget that ceiling. Manyiso ni counties moko gi sani ka gindiko jotich to ineno iwacho ni ok ginyal timo development. Koro the other budget ma the other budget part of the budget now ema koro onego timgo budget gi build go those structures. Koro nikech that nitie pogruok no, counties obedo ka gero osiptende, counties obedo ka gero dispensaries, but ok ginyal ndiko ji. Alafu kendo chak yudo ka gavana ka gavana kobiro e tich, kobiro e ofis higa ka higa, to gitimo gimiluongo ni ghost workers audit. Gino ni ghost workers adi mantiere ka? Iyudo ka counties moko nitie ghost workers madhi 1,000, moko 1,200, jomok ti. To gavana ni kapo ni ose clean that system kamano, ka en botieko tich, iyudo ka en bo oketo ma ghost workers gi. Koro nitiere gik mang'eny mamiyo ok ginyal ndiko dakteche kaka dwarore, ok ginyal ndiko healthcare workers. To mano osenenore ayanga nikech kanyisi ni higa mar 2017 kane dakteche omi obedo posted from Ministry of Health to counties. Ndalogo the chairman mar health committee COG ne en Ongwae. Nowacho maber ni wang'e ni osiptende mag counties gi te dwaro dakteche, lakini waonge budget moromo mar ndiko dakteche, mar ndiko jothieth kaka dwarore. To chakre higano nyaka sani dakteche osendik mana alwom alwom. Anyisi ni osendik dakteche 1,000 e counties 47 e higni 5. Manyiso ni modong' 4,000 go ok ondiki. Koro gima gitimo bang' mano en mana dhi manyo kaka kila daktari sani kotieko katimo internship to paro kaka odhi dhi oko. Kaka odhi wuok Odhi Kenya. tiyo e pinje Odhi pinje maoko. maoko. Kila daktari kotimo internship en pesa na okano osomo ong'eyo kaka odwa dhi oko. Manyiso ni joma bedo ka hinyore e ndalo mabiro gi te gin mana jopiny. Koro kapo ni sirikal wacho ni wadwa timo universal health care to ok giketo components madwarore. In fact, the first thing onego bed ni en service delivery ma kwang'iyo adier The disruptions osebedo too much. To the reason mag disruptions en ni counties yudo pesa samoro to ok gichul mshahara e time madwarore. Counties ok ndik jotich. Counties onge yedhe. Mago e gik mosebedo ka waneno ka ochopo sama koro jopiny nyaka kaw gini e lwetgi. E ndalo mar yiero cha wacho ni wayier jotelo madhi miyo wa change. Tiyudo ka gidhi e ofise go to giyudo ka ok ginyal timo gik mane gichiko gik mane giyango giwango ni gibo timo. Koro kar mondo wasa joma nyocha oyier nikech gin be gionge nyalo no sani nyaka koro waket teko mar yudo signatures nikech constitution miyowa teko no. Ka koro isewacho kanyo makare ni koro sani udwa manyo duond jopiny giwegi kaluwore ni japiny ema thothne winjo pek kodhi e od thieth kacha ok oyudo yath kodhi e od thieth kacha ok oyudo laktar to en ema ohinyore kaluwore ni jopiny moko ponono kata dhi e ute thieth mag ji giwegi nyalo bedo ma nengo mamalo. Sei ma kamagi maderom 500,000 musechoko nyaka sani pod wacho ni pod udong' kanyo kod gap maduong' udwa choko 7.3 million. Ng'ato nyalo bedo ni neno okinyi ma kawuono to en kaka japiny osebedo kowinjo lit adiera kodhi e od thieth kacha to ok oyudo gige thieth ok oyud lakteche uchoko gi e yo machalo nade mondo jopiny ponono gin be ka gineno ni wachni pek negi giwuog oko gichwal sei maggi. Mokwongo ne ochak choke gi civil society miluongo ni Linda Ugatuzi. But koro nwabedo kodgi piny kaka unions mag healthcare gi associations te to gi public health movement mwacho ni koro ma nyaka wan be wadonje. Koro e ndalo mabiro gi wadhi bedo gi karibu kila daktari bobedo gi signatures gi ka gikonyo choko. Ibedo ka koro mostly mosebedo mosechok sani osebedo e piny mar pwani yo pwani kaduogo kama kaduogo wanyaka gi community health care worker, community health workers ma owuok piny ka be gidwaro that change ma gidwaro ni gibed e that structure mar health service commission. Koro nikech nyaka nitie gima iluongo ni confraternity of patient mano riwruok mar jothieth jotuo be wan go e group ka ma gin be giwacho ni gin be Mano riwruok mar jotuo riwruok mage? mar jotuo iluonge ni confraternity of patients. Ing'e ni nitiere jotuo man gi these chronic conditions. Koro sama gi nitiere changes e NHIF, nitie changes mag dhi dialysis, gin mag yudo thagruok mang'eny. Koro nitiere riwruok margi miluongo ni confraternity of patients. Mago be tene wan go together. Nikech giwacho ni giseneno thagruok mantiere e yore mag thieth. Koro gin be gi spearhead this process. Koro ma en actually a people's driven thing madwa ensure ni signatures obedo collected within mamiyo wacho ni ok watime sani wachako dwe mar adek sani bang' dwe mar auchiel ok watero gini kwa IEBC mondo koko ging'i gine ni ah magi be gin signatures ma authentic nikech mas IEBC dwaro mana 1 million. To bende iparo ni paro ma kamae ponono kutere ir IEBC onyalo neno mbele kata is there light at the end of the tunnel kaluwore ni ponono unyalo bedo ni uchoko signature ma kamagi adiera to paro ma untiere godo en paro makare to bende obiro neno mbele ma jopiny nyalo bedo kod geno kawuono. Odhi neno mbele. Gima obiro neno mbele en ni IEBC koseyudo signatures ka mo confirm ni gin maratiro gionge business mar tamore timo nikech onego koro gitergi e county assemblies ma Kenya ka te. To ka gisetergi e county assemblies koro counties ema koro nyaka koro approve within 3 months. Nitie timing momigi. Bang' ka counties otieko koro gitere e committee e parliament. Koro parliament debate on it ka gikadhe to gitere ne president. Kobedo assented to onge memorandum. To ka ok obedo koka dhi e memorandum mar gone gino kura. Koro aneno ka king'iyo manifesto mar Kenya Kwanza wach mar Health Service Commission ne nitie. King'iyo parliament mokadho wach mar Health Service Commission ne nitie. King'iyo counties kata MCAs masani wanya penjo MCA ka MCA dhi ane ward ni penjre ni ward na kae ma I represent nitie dakteche adi. Abo nyisi ni ward kidhi e Uasin Gishu kar ward, wards go te nitie iyudo ka karibu adek ema mantie gi dakteche. Kidhi Nyanza kidhi wards gi te ibedo ka e ward 10 karibu adek ema mantie gi dakteche. Koro kapo ni kata mana MCA ka MCA wacho ni odwaro daktari achiel e ward ne bo miyo dakteche karibu 1,000 indiko gi nurses be indiko. Koro mano ema odwa ni ong'i from piny. To ok bi ndikgi sani kapo ni MCAs odwaro nikech governors wacho ni gionge budget. Koro nyiso niya ka gichung' ne jopiny mondo oyud thieth ang'o mabiro mono gi kadho that particular bill mar mabiro biro e parliament no. To wapango be mondo warom gi caucus mar MCAs ma Kenya ka te mondo wawuo kodgi wayangre ni ah gini be osebedo kodhi maber ka in iwuon nimar jok ma wayiero ofise gi gin gi familias gi. To familias gi be dwaro thieth. Sani ka idak Wonde ni dak Migori, idak na Turkana, idak ka ng'ati tuo, ibo nyise odhi osiptal, koso ibo tere osiptal ma private. In gi confidence e facilities. To kapo ni ionge go, ma iol gi choko, ang'a moni bedo gi paro mar dakteche ni go ni mar loko gini. To sama iwacho ga ni ka nyang' owuok e pi, to nyisi ni kucho rach, onego ing'e ni orach, nikech dakteche man e osiptal ema neno ka gik moko ok timre. To nyaka sani koro paro ma wang'eyo ni kinde ka kinde kata ka iwacho ni thieth ok ni kare e counties magwa. Counties kinde duto seyo sirikal mamalo. Nok wayud pesa makare kowuok e sirikal mamalo, mano emomiyo ponono ok wanyal chwalo achiel ariyo adek mar mondo mi oket kata osir sekta mar thieth e counties magwa. Ero koro ka wach mabende sani udhiro mabende en wach makare ahinya kochwale nyaka e sirikal mamalo pogruok biro bedo kata inyalo nyisowa ni e kinde mane thieth nitiere lwet sirikal mamalo ponono gin ber mage mane lakteche winjo ma sani ok giwinj ma sani sekta mar thieth oket e lwet counties. Thothne kwawacho wach mar counties, the devolved sector mar healthcare ma wacho ni it is dysfunctional. One of very objective and honest, it is dysfunctional. Ok oti makare. Ok oti makare. Makata governor ma oyangore madier boneno mano. In fact, ndalo moko aneno ka Professor Anyang' Nyong'o nowacho ni gini e kaka en ni nyaka duoke. Gima wacho kamano, king'iyo budget mokadho, the budget manodhi e counties 47 ne en 350 billion. To ma e budget mar timo gimoro amora. Mano e budget ma king'iyo Abuja Declaration onego bed ni bedo healthcare kende. Nikech Abuja Declaration wacho mano ni budget mimiyo county mimiyo notigo counties gik otigo moko gik moko duto. Mano kendo onego bed e Onego bed sekta mar mar thieth. Thieth kende. Nikech mano kod dhi ketwa e Abuja Declaration ma wacho ni 15% mar the national budget onego bed e healthcare. To mano e budget momi counties. Tiyudo ka health omi budget, for example, that last budget en 146 billion, ma en 4.4%. To this budget momiye ni en e ministry. To ka en e ministry, iyudo ka wach ni en mar programs, en mar capacity building, en mar training. That is fine. But then health services to gi human resource nitiere counties. Koro this 350 billion ni ema counties dwa pogore 47 counties to gidwa ndiko jotich to gidwa run everything in counties. Kanye ma giyude pek? Kanyo ma giyude pek. Ma koro audit control of budget nyiso gi ni kaka budget pesa ni kaka ok kaka dwarore. To counties onge ability mar collect revenues mar ndiko jotich. Miyudo koro most counties kata mana chulo KEMSA osebedo shida mar yedhe ikelo to yedhe delay, iyudo ka pok ochulo kata dweche 3, dweche 4, koro KEMSA we miyo miyo counties yedhe. To sama mano otimore, jomok yud thieth gin jopiny mane osiptende ka. Koro sama idhi osiptal, iyudo ka ok ineno daktari, idhi manyo daktari e osiptal ma private. Sama idhi osiptal onge reagents e lab, idhi pimi oko. Sama idhi osiptal onge yedhe e pharmacy, idhi miyi prescription, idhi nyiewo oko. Ng'ama nigi pek mohingo te en Japiny. Japiny. To bende iwacho kanyo ni kata niwacho kanyo mane kinde mokalo chien ni nyaka sani counties magwa onge kod six pillars mago ma bende nyalo miyo thieth bedo makare ahinya ahinya to e ute thieth mago mag sirikal ma bende sani nitiere lwet 10 counties. Mago six pillars ma bende oket kanyo monego bed oket kanyo kod duol mochung' ne weche mag thieth e piny ngima, World Health Organization. Pillars gi gin mage kata gin pillars siro adi auchiel adi ma nyaka sani counties ok tim maber ahinya ahinya ne lakteche kata e ute thieth ma pacho ka? En king'iyo kaka WHO ng'iyo wach mar thieth, ok ging'iye e direction achiel, ging'iye holistically. To gima okuongo giwacho en ni there must be service delivery. Matiende ni kidhi ka kidhi osiptal onego bed ni iyudo thieth. Ka kineno ka ogero wuoni ng'ato ogero skul kaka osiepna wacho, ng'ato ogero skul tidhi idhi e skul onego iyud jopuonje mapuonji. Ok onego bed ni idhi adonja adonja. Manyiso ni osiptende mag counties mang'eny mantie gi kidhi e igo onego iyud service delivery. Mano e first pillar. To service delivery ok obedo osebedo ka onge nikech onge gik madwarore. Nitiere strikes sama ji odhi strike kaka kaka wadwa dhi ni. Ko ji odhi strike, ng'ama hinyore en japiny. Ka strikes ng'eny, joma otho ka, joma ohinyore ka, onge kaka inyalo migi ngima kendo. To jothieth gi be onge kaka nyalo dhi e thieth ka onge gi nyalo mar dhi thieth dhi osiptende. Kuom mokwongo en service delivery. Mar ariyo en essential medicine. Nyiso ni kidhi e osiptal ka osiptal, nitiere drugs ma essential ma nyaka bedi. The emergency drugs, the antibiotics, the painkillers. Mago onego bed ni nitie e osiptende. Ma ok ni kidhi to gimoro amora inyisi ni idhi nyiew oko. That's another pillar. The other pillar en health workforce. Inyalo bedo gi infrastructure maber molo kamoro amora, lakini ionge gi health workforce, ma ionge jothieth madhi timo tijegi. Koro mano e pillar ma awacho ni counties oserem moko timo kabisa, nimar kata mana higa mar 2002, 2003 e Kenya mangima ne counties ondiko jotich 700 kende, to jotich mane gindiko gima ni all sectors, all cadres, tiyudo ka onego bed ni gindiko madhi 10,000, 20,000. Komano, the one is also health workforce. The other one is health products and technologies. Mano is another pillar ma is also very important. E timo research and innovation manyiso ni thieth bedo maber. Then the other one is health system informations. Manyiso ni weche mag thieth onego bed ni gin integrated mayot. Ka daktari thiedhi Nairobi, osebedo ka thiedhi, kidhi e osiptal machielo, onego bed ni information is easy to access and easy to know how is history mar jatuo. Mano record mar jatuo. Mar jatuo. The other one is governance and leadership. Iyudo ka that's the sixth pillar. Each and every county, kata mana as a country, onego bed gi good governance and good leadership. Nikech mano bo ensure ni at least healthcare is run correctly. Sani, an oseneno ka counties mang'eny wacho ni jothieth, or rather jothieth kwalo yedhe e osiptende. Tiyudo ka kidhi e osiptende gi, iwacho ni ere jathieth makwalo yath, ka koro yedhe be onge. Ji pok chul mseche, gik moko ok tim e osiptende. To giwacho nang'o? Jothieth kwalo, joma thieth ema kwalo yedhe. To ging'i ni jok makwalo yedhe gi ok gin jothieth. Ng'ato ang'ata morwako lab coat, kata japuonj orwako lab coat kadhi e osiptal, mano ok en jathieth. To gima gimoro amora timore e osiptal ni ng'ato ang'ata morwako lab coat en Daktari. en daktari. To pok gi investigate miwacho ni ma daktari mane. Mano osebedo shida ma matimore e counties. Koro county bowacho ni ah, ok wanyiew yath nikech ang'owa? Jothieth kwalo. Tiyudo ka mano is an element of incompetency e governorship ma county no. Nimar as a county, nyaka ibed gi systems ma ensure ni there is no pilferage e yath osiptal. Kaka idonjo, kaka ibedo run, onego bed ni there is efficiency. Koro mano mago gik maseng'iyo ni mago e pillars monego bed ni each and every county bedo go kendo ng'iyo mondo gi thieth obed maber e osiptende gi. Anyakora Ramogi Ajwang', ageno nokinyi ma kawuono pod intiere kodwa e twak kaka ntiere kae kod Dr. Davji Atela. Watwak otudore kod chal mar thieth e pacho ka. Anyisi ni inyalo chwalonwa ote mari, penjo moro amora kata paro moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok, mano moriwo nyaka nambawa mar ote machuok ma en 23600. Ka anyalo mana somo moko kuom ote ma bende uoronwa okinyi ma kawuono, kaachiel kod penjo mopogore opogore muoronwa okinyi ma kawuono, kama bende podi wadhi mbele kod twak marwa. Ote abiro somo achiel kachiel kokalo e wang' jowi mari kanyo, ma kata in bende inyalo konya somo kanyo. Elisha Odhiambo wacho kanyo ni en wuod Asembo Nyagoko, wacho ni en hawi marach ni devolution osetieko higni 10 gi wiye to podi wach thieth yulo. Mano ote kanyo mar Elisha Odhiambo. Ote machielo mar Gordon Wanganga wacho ni wach thieth osechando county mathoth. Wadwaro permanent solution kata ka oduoke e sirikal mamalo. Mano bende gino ma riwruok mar lakteche sundo mar mondo mi otim nyaka sani. Jackie Nyarmodi wacho ni the better counties nyocha timre marach. Yedhe onge, osara deko, nyaka ji dhi e ng'anyo. Hope it will be okay. Mano ote mar Jackie Nyarmodi kanyo. Ote machielo mar Brakuku George mar Thimlich Ohinga, Migori County, wacho ni Joyce, penjna doctor ni en ang'o momiyo kidhi e ute thieth mag sirikal to ikoni ni yedhe onge, kendo daktari ori ni idhi nyiew yath oko, to kiwuo to kiluwo makare kata maber tiyudo ni kar nyiewo yath ma oorieno en mar daktari no owuon, kendo iyudo ka yath mane okoni ni onge osuptal cha emimiyi mana gi logo mar sirikal. Ang'o momiyo magi timore? Mana kaka inyalo leronwa kanyo e yo makare, kata kamano iselero ni ponono ng'ano modhi od thieth kacha ok en daktari, kata jogo makwalo yedhe e od thieth kacha. Sam Jakoma bende wacho ni oyawore, penjna laktar ni to bende ginyalo tero kwayo mondo health oduok e national government, to ang'o ma onyalo wacho e wachni koduok thieth ne piny owacho? Kata kamano, mano to Dr. Davji Atela oseleronwa kanyo e yo makare ondamo ma bende gidwaro ni olu e yo makare mar mondo mi oduok weche mag thieth e sirikal. mano mamalo. Wachni mar yedhe osuptal, ineno kanyo ka janeno wa moro ochwalo ywak mare kanyo ahinya kowacho ni daktari nyalo bedo ni yori ni dhi nyiewo yath oko. Yath idhi nyiewo, chemistry en mare, yath kidhi kacha tiyudo ka nitiere kod logo mar sirikal. Magi timore nang'o? Ing'eni iwachoga ni chiro ka chiro nyalo bedo gi janeko. Yeah, ok inyal wacho ni ka wan chichwa luwore gi kama chiro moro amora. But aparo ni ng'ato ang'ata kodhi thieth e osiptal en mor mar daktari mondo iyud thieth e yo ma pesa maonge pesa actually mondo iyud thieth kaka dwarore mondo ichang idhi. Onge daktari ma bedo e osiptal kong'i oneno jathieth cha to en paro mar mondo oyud pesa kuome nimar e sirikal e osiptal sirikal dakteche ichulo gi sirikal. Sama idhi e osiptal mar sirikal ka daktari moro amora okwayi pesa iye kanyo nyiso ni mano miriambo mano gima rach monego bed ni iwacho. Iwache kanyo, onego bed ni jopiny wacho osiptal kanyo. Osiptal nitiere gi information centers onego bed ni complain gigo nimar ok onego osiptal moro mar sirikal okwayi pesa moro amora gi ng'at mitiyogo onego bed ni kidhi e registration kidhi e pharmacy mago kuonde minyisi ni ichule nitie kuonde ma specific points ma ichule kapo ni ionge insurance no. To wach mar ni yedhe wuok e osiptal to dhi e pharmacies kata osiptende maoko awacho ni mago incompetencies mag jo governance mag counties. Onego bed ni there is a proper structures ma ensure ni mago gik moko timre. Mar ariyo e ndalo machon nitiere ndalo mane pod waonge devolution ni kane yedhe wuok KEMSA ka yedhe wuok KEMSA ne gin gi brand mar not for sale mar sirikal ma yath kisenyiewo osiptal kikawo osiptal yedhe madhi e osiptal ni mag government ok nyal bedo osiptal mar private. Koro ng'ato kapo ni oyudo yath mondik ni not for sale kata ok onego bed ni bedo oko ondik ni ji okay onego bed ni mago mano e gima ikuongo timo nimar nitiere all the different structures mabo deal kata gi pharmacy no mabo deal gi kuondego mondo penjgi ni mago to oa kanye. Koro mago ema bo tieko weche mag yedhe ma po nono ni obedo bedo e osiptal dhi kuonde maoko. Adwa miyi example. King'iyo osiptal mar Homa Bay or kata county ma Homa Bay e higa mar 2013 nyaka koro election manyoro ne en kama wacho ni pap mar tho yani dhi kata dhi e osiptal onge gima inyalo yudo ok inyal yudo gloves gima inyalo yudo onge kata achiel. Nodong' kagunda. Nodong' kagunda. To e dweche auchiel ma waseyudo mantie gavana manyien ni ineno ka nitie pogruok kata mana sura mar osiptal ma gi oko opogore sani ok ochal kaka osebedo ok ochal rach kaka ndalo mopogore gi nyiso ni ma gavana moketo interest e healthcare ma kata mana gimoro mane yedhe ne lal ka oserumo ma ka ji odhi e osiptal to yudo pogruok. Iyudo ka there is a deliberate effort mondo healthcare otimre obed maber. To the same thing, the same situation timore Laikipia. Ma previous governor ne yor thieth ok timre mabiro sani oketo nyaka consultant. Koro ing'e ni bedo mar ni kuonde moko ber kuonde moko ok beyo ni ema ok ber. But nyiso ni governance ma Homa Bay, governance ma Laikipia opogore gi governance mopogore ka mantie achien. Omiyo koro gik moko timore. To governance moko keto gik moko ma mpangilio maber kaka koro Kiambu mane wan gi issues ni. Ema koro gibedo gi complaints e bang'e. Ato nyaka sani wang'eyo ni un kaka riwruok mar lakteche ahinya mano mar KMPDU mokelo kanyakla mago medical practitioners wantiere kacha kod pharmacists kaachiel kod dentist kata lakteche mago mathiedho laka. Chak mar higani ne uchano ni udwa bago ng'anyo kaluwore kod ywak mopogore opogore manuntiere godo mano koluwore kod deko mar osara maru, wach mar insurance mano mabende ponono piny owacho onego bed ni miyou kaachiel kod wach mar ndiko e tich mago jo lakteche miluongo kanyo ni interns. Kata kamano ng'anyo ma kamano nuchungo kuom thuolo moko kaluwore ni ne ubedo kod winjruok moro kod sirikal. Ng'ato nyalo penjo ni ponono ne en winjruok mane manomiyo chunyu olor kata chunyu ogonyore wacho ni aa we kik waket jotuo kama tek ni wang'anyo wadhi adhiya mbele kod tich wan kaka lakteche. Adier dakteche thothne ok gomb ng'anyo nimar dakteche ong'eyo ni osiptal kama gitiye cha onego bed ni gidhi tich pile. Tiyudo ka counties mang'eny kaluwore ga giwacho ni pesa deko ma pok obiro negi ok chul msara sama dwarore. Iyudo ka dweche dhi 3 4. Tiyudo ka adier exchequer pok omiyogi pesa ndalogo. Ema penjore ga ni ang'o momiyo Pesa michulo daktari kata jathieth nyaka dhi e counties, dhi e development, dhi e kuonde kaka duogo ne dakteche. Mano gima mokwongo. Mar ariyo nwawacho ni CBA ne wan gi collective bargaining agreement mano miyo jo Kenya othagore higni 100 kwadhi e ng'anyo mondo mi gino obed sehi, obed sign mondo oti. To higni 5 osekadho kapok sirikal otime kaka dwarore. Nikech CBA ne nigi ndiko mar dakteche higa ka higa. Onego bed ni wandiko dakteche 1200 higa ka higa. To sirikal osebedo ka ndiko mana 200 kata samoro 100. Nitiere weche onego bed ni nitiere yedhe osiptende. Ng'anyo ne en mar jopiny gi gik mane odwaro. Interns otieko, onego bed ni gibedo posted bang' ndalo 30. To ma ne gibedo ndalo dweche 4 kapok gibedo posted. To budget to nitiere ministry. Nitiere dakteche mosedhi training mondo obed specialists. Iyudo ka pok ne gibedo posted back to the counties, to moko mane school go pok nochul negi. To budget, pesa mantiere ino ikelo go Cubans. Koro wacho ni CBA ni onego bed implemented. To nomiyo government ndalo 30 mondo obed kodwa piny oyangre weche ma kaka gidhi timo, gidhi implement that CBA. Koro meeting mane wabedo go December gi dwe mar achiel tarik 4, nowacho ni wami county, wami Council of Governors, Ministry of Health, gi Ministry of Labor, to gi SRC, gi Public Service Commission, to gi the DPSN, ndalo 60 mondo gi miwa yo ma gidhi chulowago pesa gi, ma gidhi ndiko go ji, ma gidhi loso go gigi. Koro wik mokadho ne gin kod barua ni wan gi meeting tarik 7 mar mondo ginyiswa kaka gigi dhi timore. To kapo nono ni wadhi romo gi e meeting ni to gik mane wapango ni timo ka ok obedo maber, wadhi duoko mana ir dakteche mondo wapang kaka wadhi ng'anyo. Koro ok wanyal wacho ni ng'anyo koro neno wa suspend mok wanyal dhi. No, nwakete mondo mi wayud wawuo nimar en mar jopiny mondo oyud gik mane wawacho mang'eny gi otimre. Koro pod wadhi bedo gi discussion no kodgi mondo ong'e ni en direction mane wagikawo e wach mar ensure ni gigi timore. Nikech ndalogo ne rumo tarik 5. Tang'eyo ni kinde ka kinde kata ka udhi e mesa, mano mesa mar twak mar mondo mi ulalru, winjruok obed e yo makare. Kinde mang'eny mana gigo ma bende ne uchwalo mano kotudore kod wechego mag osara, wechego mag okumba mag thieth kata insurance cover kaachiel kod ndiko interns e tich. Tok ka gisetieko chenro margi mar internship ma bende iwacho ni ka gisetieko winjo mar mondo mi ondikgi e tich bang' ndalo 30. Kata kopogore kod mano, wachni mar okumba mar thieth mar lakteche en wach ma bende usebedo kuchwalo e ng'ur maru kinde ka kinde. Lakteche onego bed ni imiyo insurance cover machalo nang'o? Mar mondo mi iwacho kata ni kinyozi ok nyal lielore. Kinyozi ajinyowi. Laktar bende ka tuo ponono ok onyal thiedhore owuon. Kata entiere kod familia mare be. Onego bed ni un kaka lakteche udhiro mar mondo mi uyud insurance cover machalo nang'o? Ing'eni kuom ndalo mang'eny kata sani kaka dakteche wasebedo kawacho ni NHIF comprehensive cover osebedo ka ndalo mokadho gi ber kabisa ma ka daktari tuo to dhi osiptal to iyudo ka ithiedhe. To iyudo ka counties mang'eny ok oketo this cover ne dakteche. Moko daktari ka tuo odhi osiptal to chunowa nyaka watim mchango mondo ogole osiptal. Ndalo moko mane ndalo moko chenro ka nitie ng'anyo Nairobi kaeri. Kane gitimo ni dakteche 3 nomako osiptal nok nyal wuok. Mano dhi ng'anyo Kiambu, niyudo ka dakteche mane obedo matimo thieth nikech onge insurance cover nok nyal yudo thieth ma gitimo no. Emomiyo wawacho e CBA kacha ondik maber ni dakteche kata jok matimo job groups mopogore opogore matiyo e counties onego bed ni gi insurance. Ma en approved by SRC but counties to gi national government ignore. Nimar kaka nawacho makachako cha, Parliamentary Service Commission, the ministers, ka ministers mag health, ministers gi te gintiere gi Jubilee insurance covers. All of them gin gi private covers. In fact, sirikal tiyo gi 100 billion e chulo private insurance ne jotich mag sirikal madongo dongo go. To gi ignore mondo gi empower this NHIF, mondo gichul, mondo gikaw pesa gi giter NHIF mondo jopiny te oyud insurance madwarore. Mano ema watemo wacho ni onego ensure ni jathieth kaka daktari ok onego bed ni imake e osiptal nimar thieth imiyo ji cha ok timre. Ndalo moko ineno ka daktari moro nomak Nairobi Hospital kaeri dweche 4 motho mochako budho kanyo dweche 5 mwadhi e kot okogole. Koro magi gik mwawacho ni en anjawo ka ithiedho ji higni 40 to kibedo matuo gi familia ni to ok inyal yudo thiedhno. En gima lit ahinya nyaka Ramogi Ojwang', kata kamano wantiere kod geno ni sirikal biro winjo ywak mar lakteche e pacho ka. Yiena mar mondo mi akaw yueyowa mokwongo e chenro kata e twak mar Rupiny okinyi ma kawuono. Tok yueyo marwa abiro duogo mar mondo mi wadhi mbele kod twak kaluwore ni pod antiere kae kod Dr. Davji Atela. Kik idhi mabor. In 2011, I decided that I was going to have vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow, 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 wow. It looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimoro amora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gima an apando ok ibi yudo. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. In kendi ema idwaro dhruv ka, to in ok ibi yude. Thabki, aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abiro riembi e odni kenda. Abiro kae mondo achul kuoro. In ni wuondre awuonda kae to koro sani in idwa riembowa. Oromo Shraga. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15, mana e Ramogi TV. Kik bai. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' e twak marwa e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono, twak mitayo kod an Joyce Oduor, ka bende pod antiere kae kod Dr. Davji Atela. Watwak otudore kod chal mar thieth e pacho ka ahinya ahinya to gi sani ma bende riwruok mar lakteche ma pacho kae KMPDU kaachiel kod grube makedo ne ratiro mar oganda nyaka sani koro dwaro ni oduok sekta mar thieth e sirikal mamalo mar mondo mi omi jopiny kik bed kod pek moro amora e kinde ma bende gidhi manyo thieth e ute thieth mopogore opogore mag piny owacho e pacho ka. Nyaka Ramogi Ajwang' kaponi kiriwori kodwa gi sani pok idek ahinya kata obedo ni koro wabedong' kod mana thuolo matin kende to atieko twak mar okinyi ma kawuono. Pod inyalo tudri kodwa kokalo e namba mar ote machuok kama en 2 3 6 0 0, Facebook kacha kaachiel kod YouTube. Bende ibiro yudowa live okinyi ma kawuono, itudri kodwa e Facebook page marwa ma en Ramogi TV, YouTube kacha bende ibiro yudowa Ramogi TV. Penjo, ote moro amora ichwalonwa okinyi ma kawuono. Ote magwa ma bende wayudo kokalo e namba mar 2 3 6 0 0. Aneno ka joma thoth kae ywak ahinya kotudore kod onge mar yedhe e ute thieth. Ka Tom Omino kawuok Kisumu wacho ni en gima lit ahinya ni ka ondikni yath to yath onge e chemistry mar osuptal. Openjo kae ni yedhe gi dhi kure. Ka bende Ochieng' Sewe kantiere Bungoma wacho ni apenjo daktari niya, ere gimomiyo hospital onge yath, thieth be rach, facility ok ber. Magi gin achiel kuom mago pek ma bende jotuo kata jopiny kale gi sani. Ka bende Moses Owuor wacho ni owacho kae ni entiere Webuye. Wacho ni apenjo laktar ni ang'o momiyo mondo lakteche gi nurses mondo duoki e national government nikech county government tich otamo. Kata kamano mano bende gima gitemo sundo gi sani mar mondo mi lakteche oyud lwasi makare kamoro amora magitiye e pacho kae. Med mana chwalo ote magi nyaka Ramogi Ajwang' Ka ponono ok wabi somo gi duto to moko wabro somo ka wadhi mbele kod twak marwa odiochieng' ma kawuono. Davji winjo kaka wach mar yath podi medo nyayo pek ahinya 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 kotudore kod jotuo madhi osuptal kacha to ok giyud yedhe e yo makare. Te watwa kotudore kod wachno ma bende ne odwaro mar mondo mi udhi e ng'anyo. Kata kamano numiyo sirikal thuolo mar ndalo 60 ka ok gichopo dwaro maru to ponono ubiro pango kendo mar mondo mi udhi e ng'anyo. To nitiere mana kaka isewacho ni nitiere winjruok mano mar collective bargain agreement ma bende ne ukete koku mano mar higa mar 2017 2021. Nyaka sani koro iwacho ni nitiere moko kuom gigo mantiere iye kacha mapok ochop kare e yo maber. Kinyalo mana nyisowa ni gin gik kaka mage ma nitiere ei CBA makamano mapok oket kare to CBA makamano wacho ang'o? Gima kuongo ng'iyo CBA ong'iyo kaka kaka daktari tiyo. Nimar ka daktari ni osiptal ma odhi thieth to iyudo ka in gi jatuo to ionge gimiluongo ni emergency medicines ka kata ionge gi equipments monego bed ni itiyogo mondo okony daktari okony jathieth kata ionge ICU services. Iyudo ka koro jo daktari bo neno jatuo ka tho ma onyalo konye lakini onge gik ma onyalo konyego. Koro mago e frustrations ma dakteche bedo go. Omiyo bedo gi CBA ni. Koro CBA ni monego bed ni yedhe ma ji ywak ni nitie e piny gi, onego bed ni yedhe go nitie. Onego bed ni dakteche ondik e osiptal ma ka jatuo odhi e osiptal ok obed seche 8 kata seche 12 mondo oyud neg daktari. Ok onego bed ni kidhi mondo iyud procedures mag theatre tinyisi ni dong' bang' dweche 6 mag ndalo mang'eny. Mago achiel kuom gik mane wan go e collective bargaining ka. To iye ka bende nitiere wach mar basic salary e ndalo ma 2017. Waseneno kaka inflation timore Kenya ka. Waseneno kaka gik moko ne en. To ma en winjruok monego bed ni ichulo 2017. Nyaka sani pok otime. Koro onge change ma jothieth oseneno e wach ber mar osara monego bed ni iketono. Gimachielo kendo mantiere ka en mar ndiko mar bedo gi iluongo ni call rooms ma dakteche bede. Ineno ka most dakteche iyudo kodak mabor gi osiptal. E ndalo machon dakteche dak e osiptende. Koro ka daktari nitiere call chuno ni nyaka obi, nyaka oriemb, nyaka oyudi kaka odhi biro e osiptal kanyo gotieno. To kapo ni otieno gotieno e osiptal to kama onyalo bede onge. Koro CBA ne wacho ni onego bed ni dakteche ka nitiere call en e osiptal. Ma emergencies kobiro to iyudo ka otimo immediately. Mago e gik mane wawinjore gi sirikal e CBA kae. Ma ber thoth CBA ma 2017-2021 en mar mondo nokony healthcare obed maber. Kapok nobedo gi union, higa ka higa, ne dakteche mosebedo e sirikal ne wuok e sirikal. Ne gidhi e private ne gidhi oko. To bang' ka ne wasebedo gi union mane osebargain ne dakteche, e koka ne dakteche medore bedo e sirikal ka. Koro thothne ka koro ni dakteche obedo e sirikal obedo osiptende, en ber ne jopiny nimar cost mar care bedo matin. Ilero kanyo e yo makare ahinya Nyakwar Ramogi Ojwang' pod ageno ni iluwo twaka achiel kachiel koluwore kod bero weche mag thieth ahinya ahinya to ke counties wa kende to mano nyaka e sirikal mamalo. Nyaka sani koro pek podi nitiere kaluwore ni wantiere kod nok mar lakteche e pacho kae. Ka ber to sirikal onego bed ni wawach kata ni e higa kata e dwe onego bed ni ndiko lakteche adi e tich kaluwore ni mana kaka isewacho mbele kacha ni ratio onego bed daktari achiel maneno jotuo 1000. Nyaka sani wang'eyo ni kwan ma kamano oingo. Daktari achiel nyalo bedo kata ni neno kata jotuo 20,000 e odiochieng'. Gino ma bende miyo jopiny bedo gi to. Ute moko mag thieth mag piny owacho kidhi, inyalo mondo kacha gokinyi to kit line miyudo ang' gineno kata daktari saa 10 odhiambo. Chenro mar ndiko lakteche tich onego bed nang'o mar mondo mi obug rode ma kama mantiere e sekta mar thieth? Kaluwore gi kaka sirikal nitie sani, iwacho ni 48 government in one nation. Ndiko daktari luwore gi ero mar governor mondiki e county. Okay, luwore kasto luwore kaka onya diyo budget mondo orom ma. Koro inyalo yudo ni onge plan ma concrete mar ndiko dakteche kata mar ndiko jothieth e osiptende ma sani gi. Nikech counties dwago budget. Emomiyo nowacho ni king'iyo kane pok wayudo devolution mar healthcare, daktari kane otieko university kata jothieth kane otieko school, to in gi barua ni mar need mar doctors nitiere mang'eny kabisa e osiptende gi te. Sani the ratio en 1 to 17,000. Manyiso ni onego bed ni sirikal ndiko dakteche te motiegore ma kata gol moko kuonde moko mondo obi kaka orom. Wan gi about kaka nawacho chon cha, we need about 60,000 doctors mondo wachop e ratio mar WHO. Ma kata pinje mang'eny pok ochope. Kidhi e piny mar South Africa, higa ka higa gindiko dakteche. Higa mokalo ne giweyo ma ok gindiko dakteche 400. Dakteche nocho odhi e ndara kawuotho procession. Bang' wik achiel gite nondikgi. To iyudo ka e system no gin gi dakteche 20,000 ka wan gi dakteche 5,000 matiyo. To nikech dakteche ok ndiki to gitiegore higa ka higa Kenya ka wan gi daktari 1,000 matieko skul e university mopogore opogore to mindiko gin mana madhi 200 100. Koro thothne gin gi plan mar dhi oko. Joma bohinyore gin jopiny. E Musimi Task Force report mane wandiko gi sirikal higa mar 2012 nowacho ni higa ka higa mondo mi thieth obed maber Kenya ka onego bed ni sirikal ndiko daktari 1,200, nurses madhi ma 4,000, onego bed ni yedhe osiptende. Ma mano ne en Musimi Task Force report. Kamano nok obedo implemented omiyo ne wadhi e strike mar 2016-17. Koro sani onge kaka dakteche ndiko Kenya ka. Omiyo wacho ni onego obed gi Health Service Commission madhi keto plan ni kaka sani ne sirikal wacho ni gindiko jopuonje 35,000, gindiko polise 20,000, gindiko armed forces higa ka higa. Onego bed ni nitiere plan ma higa ka higa nitie budget moketi. Nikech mondo ndik daktari higa ka higa pod dwaro mana budget mar 36 billion. Higa ka higa ondik daktari kata 1,000, nurses kama, clinical officers higa ka higa. Mano bonyiso ni kaka population medore e kaka thieth medore e osiptendegi. Koro to mano bo konyo counties ni mar budget mar 15% cha pod gibiro dong' go adong'a. Wach mar chulo thieth cha bo wuok bo gol ibo golnegi. Koro mano ginyalo koro medo mondo koro nyiew omed nyiewo yedhe mathiedho ji onego omed koro kata loso facilities e counties. Omiyo governors gi jo CC gi jo counties te kata gi jopiny onego ng'e ni yo mar mondo watiek wach mar thieth e osiptende ni nyaka obed riwruok, nyaka obed ni en gima ing'iyo in iwuon nimar ionge cover. But mondo ibed gi mondo iyud mondo kik ius lowo ma in go matin cha, kik ius dhok, kik utim harambee mag thieth, osiptal mar sirikal nyaka ti nimar magi social services. To sama koro dhi bedo privatized ma koro nyaka iyud mana services e private care tionge pesa no, iyudo koro nitie gi tuoche mang'eny minyalo kony to biro kawo ngima ji. Thuolo mar okinyi ma kawuono ema neno ka rumo okinyi ma kawuono. Danga ayieni mar mondo mi ichwal pachi mogik kotudore kod chal mar thieth ma bende watwake okinyi ma kawuono. Abo wacho ni Article 43 of the Constitution omiyo kila ja Kenya right mar access to health care. To sama koro iseyiero jopiny, jo MCA, iseyiero governors, iyiero ji te to pod ok iyud thieth cha, pod in gi teko mar ng'iyo ni ang'o mok timre e constitution, mok timre. To waseng'iyo kaka jothieth ni kapo ni health en devolve kaka en ni gi human resource e counties, pod ji bobedo mana gi midhiero. Koro ochopo sama wanyisi ni wadhi biro hiri mondo wakwayi signature ni. Mondo wakwayi signature ni, onego i-sign mondo wabed gi, mondo wayud Health Service Commission mabo konyi. Erokamano ahinya Dr. Davji Atela kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi bi wabed kod twak mar okinyi ma kawuono. Joneno magwa mathoth be naneno kochwalo penjo mopogore opogore to maduong' to jopiny ywak kotudore kod nok mar yedhe ma bende nitiere e osiptal. Nyaka sani wantiere kod geno ni ponono gino mutemo sundo mar mondo mi otimre biro timore e yo makare kendo ibiro bed kod paro maliw mar duoko chenro mag thieth e lwet sirikal mamalo. Nyakwara Ramogi Ajwang' kanyo ema wachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar rupiny okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro podi iye lach. Wakawo mana yueyo madundo tok yueyo marwa to nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod jathum. Kik idhi mabor. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibiro na baba. Gima lokore seche ma ng'ato pong' gi erokamano e chunye. Sadaka mar pako kod dendo. Kinde ni nyaka lokruok obedie ngimawa ema omiyo Roda Nyar Kokitmo, Jilo Jamwaka gi The Ritualist wuon wuon, Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo. Amalo, rieny, nikech lerni osechopo. Injili kalo, Jumapil ka Jumapil, sa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Another super sato ma warome kaendi e chenro miluongo ni Thum Dag Mor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala, ukinindwa unazikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Kendo odiochieng' mar mor lilo kuma intiere no endo kaw kom. Kaw mesa nyaka mondo iduong' ket kando. Koma vitu unanirea. Luonga ni Lynn Ramogi Nyar Nyakach. Luonga ni Kolo Collins Mwita. E Thum Dag Mor, ngeso ka ngeso, sa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Afande, mimi wanaitwa Kasungu, wenye wewe wanamtafuta wanaitwa Odi, mbona wewe wanamgwenya sisi? Kipasa sauti. Baby na, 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 baby nyoka dungi na, baby nyoka dungi mama, baby nyoka dungi mama. Toto be iwinjo ka luongi kama. Slim Nyarawendo. Tebere ine madengo ni okolna. SNA. Toto ine maluongi kama. Ninguto ng'ado nyoyo baby na. Kolo Kolo the instrumental. Ninguto ng'ado nyoyo baby na. Namanyana baby na. Namanyana toto na. Ukorona baby na. Ine ukorona baby na. Jaera nani toto na. Hello. Wapi Joan Mama. Baby na, baby na. Baby na, baby na. Baby na, baby na. Baby na, baby na. Tolere baby winjo kaluongi mama. Agwati michuka. Toto baby winjo kaluongi ma. Teberi winjo kaluongi godhiambo. Wapi Jimmy. Toto ine madengo ni ma. Wodatino. Ukorona baby na. Ukorona baby na. Amanyana baby na. Ocharo. Ningutunga donyoyo baby na. Ine misipna. Tungutunga donyoyo baby na. Ukorona ni baby na. Evans Ogutu. Ukorona baby na. Mano CPA. Toto dendo timodola toto na. Baba Tara. Ni dendo timodola baby na. Hello. Koleta Nyaratieno. Clean. Salimia James Okoth. Ramogi TV. Wapi Shentwen. Tebera paro nene kane waromboga. Kawachako derawan. Naparo nene kane waromboga. Toto naparo nene kane waromboga. Kawachako love. Naparo nene kane waromboga. Ades Toto Nyasuba. Toto neni era tairigama. Tebere neni era tairigama. Toto neni era tairi mukalo. Eriko ile. Neni era tairiga. Usipna wadwa iloro. Tebere neni era tairiga. Lore ni mia tamiga ma. Toto lore ni mia tamiga ma. Onyango dere dere dere. Ni lora taluriga ma. Tebere ni lora taluriga ma. Toto era manyasai no wewe. Kinionge kwena. Baby kiki kwena mama. Wapi vipo kwachi. Tebere era manyasai no wewe. Mintoli. Kinionge chaya ma. Kiki chaya. Ukoro era manyasai no wewe. Kinionge kwena. Baby kiki kwena chimo. Amata nyakoro. Tebere era manyasai no wewe. Kinionge chaya ma. Kiki chaya. Tebere kiki chaya. Nairiga. Elvo elvo. Toto kiki chaya. Nairima. Mano socha. Tebere kiki kwedaga nairima. Wapi Oze. Toto kiki chaya. Mheshimiwa Dave Sipna. Hey baby oyo. Baby oyo. Baby oyo. Ine mikaona. Hey baby oyo. Baby oyo. Baby oyo. Ine mikaona. Como bere. Como bere. Kakinyonogama. Kakinyonogama. Baby kakimulagama. Kakimulaga. Totoni kakinyonogama. Hey baby oyo. Tich abich, onya bedo tich abich nyakora mogo jang moro bende ma ma yom ahinya tich abich maler. Wacho ni odiochieng' ma kawuono bende en achiel kuom odiochienge moko ma mi thuolo machielo. Nyakora mogo jang mondo mi ibed kod ng'eyo ni gik mage matimore e mano e paw jothum. To ahinya odiochieng' ma kawuono kosekalo kata dakika 27 mano tok saa 2 mar okinyi wakelo ni chenro mar ng'e jothumbe wa e chenro mar rupiny kama koro bende waulo ni kendo watang'o ni jothum ma wantiere godo manyien moko bende ma koka biro wayango ni moko bende ma pok ing'eyo ibedo kod ng'eyo ni gin jothum mag mantiere godo odiochieng' ma kawuono. Pado mowuok kanyo ang' okonwa ni mano bende en wende mar adi ma osegolo to jathum ma bende wasetang'o ni okinyi ma kawuono en Kaka Talanta. Kaka Talanta machiegni ahinya Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano baba. Machiegni. Koro ka in e Ramogi TV wer morumo masani ni. Mae baby na koso mae mopogore? Mae baby na. Mae baby ni. Baby na. To koro koro ka en baby ni ma bende en wer miwero. Kaka Talanta en ng'a? Kaka Talanta. Okay. Kaka Talanta en msanii. Yeah, en msanii mar Ohangla Rumba kendo Kaka Talanta nyinge official en Kevin Okuna. Aja Suba. Migori kocha chande. Suna East kacha e gweng' moro miluongo ni Osingo kanyo. Kanyo mwagoye gik machalo kama. Koro an ing'e ni an kaniorona ni Kevin Okuna ema biro awuo ni Kaka Talanta biro to biro gi Kevin Okuna. Kare erokamano ahinya kuom thuolo mar chopo kar ka. Koro wer mar baby na ni iwacho ni wero ohangla rumba. Yes. Inspiration mar wero wer machalo kama tiyudo kanye thuolo gi bende ma koro oganda wero wacho ni dawero mana gimoro achiel kinde ma intiere kar ka to ng'ama miyi kata moral mar wero wer machalo kamani. Actually, andiko. Indiko Yeah. wendi gi kendi. Of course. Ok ndikni. Andiko. Ok ndikna. Mano talanta. Andiko kenda. Wer be ok aleki an. Andiko. Indiko. Koro it's a talent. Koro talent ni eki en gima nochakore chon. Koro wandika andika to wa record. To wuok kaka wuok ni. Yes. Nyaka sani nitiere gigo ma jomoko nyalo wacho ni adieri ma en thum ma itimo tineno kacha ka ichoko mana videos ginya bedo videos ma johera gi samoro chako challenge moro kumoro mano kaka mitimo kanyo ni visualizer mantie mana kacha ka nitie mana graphics matin tin mitimo iye kacha ka nyalo bedo ni nitiere style manyien mawuok mar tiyo kod lony mitiyo godo mar loso thum machalo kama koso niyudo inspiration machalo kamano nade? Okay, koro song ni kane watime to kwa release e TikTok kacha chande. To aneno ka most people notimo na challenge. Koro kane gitimo na challenge to awacho ni the best way manyalo appreciate gi godo en ni akaw videos gi matin matin to akete video no eko. Alafu to aweye kamano for now. Koro sani eki pod visualizer no ema nitie. Wabro shoot ne official video ma serious kabisa. But for now visualizer no ema nitiere. Aya, kamano e visualizer chako chako thumni tichake kanye nikech mae video ni mokwongo mane ikwongo timo koso thumbi mokwongo safari mari ochako kanye nichake higa mane? 2013 achako timo gospel. Song mokwongo mar record niluongo ni Nikae Kwako. Nikae Kwako. Mano gospel. Gospel. Injili. Injili. Kachi wuok idonjo Ohangla Rumba. Ok awuok. Miwa akapela mar injili no mondi kare. Nikae Kwako. Koro en Nataka tu nikae kwako Mola, niepushane na ukora, asiniache Rabana. We awe kamano chon. Asikuache Rabana. Nyaka sani be oseweyi koso? Ok oweya. En ok anoweyi be owacho ni ok anoweyi nobed kodi. Kabisa kabisa. Okang' kokang' mwakale, mwatimo gi duto tetete. Nyasaye nyaka bed kodi machiegni kanyo. Koro Nyasaye no ok wawe, wadhi adhiya kode lakini tich be nyaka wati. Nikech kata Nyasaye encourage tich donge. Koro kamae momiya ni atim dong' mae ma koro atimo kabisa. Oparonwa kacha ni bende ng'ama ok otiyo kik chiem. Kabisa. Koro kichako gi gospel, diere kae wende mag injili gi iduogo iketo gi kando koso iwacho ni Nyasaye chako gwedhi imed yalo kata gi oro ohangla gi rumba. Atimo gi atima mang'eny to ka gik 2017 to a record the first song na mar ohangla. Niluongo ni Obado Tano Tena. Political. Yes. Koro katimo political song mar Obado Tano Tena to aneno ka koro ji kendo ohere malich sawa sawa. Koro awacho ni kar ing'e ni inyalo fwenyo part ni mos mos mos. Koro kasetimo mano to aduoga relax nikech pod napenjora ni to adwa timo nang'o? Ing'e ang'eya kaka chal. Ing'e kiwuok kocha idwa duogo koni eki weche kite. Koro abedo kapod aparora, achako atimo gospel mang'eny kanyo, jinsi nilivyo, waoneshe upendo, alafu baadaye koro machiegni ka 2023 ni tawacho ni koro ase, ase identify gimonego atim ma serious. Alafu ta record mokwongo, song mokwongo ma record ne en Slim Nyargwasi. Alafu baadaye ta record Baby Nanieki. Transition ni ne chalo nade? Iwuok e gospel, ji ong'e gi wende mag injili. Ichako wero kacha Obado Tano Tena. Mano higa mar 2017. Jomoko ma ponono ne pok owinjo, mago jomoko ponono mawuok e kaunti ma Siaya mane pok owinjo wer mar Obado Tano Tena ni. Ledhnwage matin mana a cappella ni. Ang'e ni sani wasewuok e kinde mag Ni siasa. jok moka winjo pingo baba, ni jok moka winjo pingo, Obado ng'ama pingiga, ni ng'ani donge pinga, ni ng'ani donge tala, to ng'ani donge pingo jopiny. E kinde ma i transition, ka iwuok e gospel kichako wero wer machalo kama ng'ama pingi baba onge, to baba iwacho ka bende en Obado. Mafans gi okawi nade e kinde mane dar kama? Ne en tich matek sana. Ya, lakini ing'e ni nyaka ivumilia. Nikech ng'ato ka ng'ato ong'e gima odwaro. Ya, nitiere jok mane support, jok moko be ne pingo. Mostly joma ne pingo ne gin joma owar. Nikech ne wan kodgi kocha. Lakini koro ing'e ni mae kine political song nodhi sana nikech ne wawuotho kuond mang'eny sana. Actually Migori County mangima ne wawuothe gi song no. Ene, ene mane the main song mane governor tiyo godo. Alafu koro ikakuwa ikakuwa. Ng'ato nyalo penjo kanyo ni ka en main song mane gavana tiyo ero koro jok mane siri lwedo jogo ero osechako wacho kanyo ni ooyo ero koro in bende iyudo lokruok koro iwuok e injili idonje ohangla koni. Kaka ne gikawe mano to koro gin ema gintiere go. To in koro kaka nikawe. Ponono ng'ur nitiere ka gi kacha ni bank notuch kuomi e yiero ma 2017. En gima inyalo yie koso inyalo kwedo okinyi ma koni Ramogi TV. Bank notuch kendo ne iyuto wacho ni niyudo mor kich kumoro. Niyuko jamna maduong' ahinya koso nochalo nade? Nober, nober. Manyiso ni gavana nomiyi gimoro kaka erokamano koso gavana ema nomiyi gimoro eka ichako wero wer machalo kama? Of course governor en ng'ama ber. Ok orach. Wasebedo, osebedo friend na up to now. Osupport gigena mang'eny matimo. Koro ing'e ni kaka ji ne nyalo dwaro to koro mano gine ma ging'eyo. Ng'ato ne nyalo dwaro ni sani anyon Prado moro, to samoro anyono Mazda moro. Koro ing'e ni mano to dwach ji. Lakini ato to koro ang'eyo gima nie iye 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 mabok abi kono gi ka. Ehe. Bank notuch koso ooyo? Donge asekori ni nober. Aya, nochopo kanyo kendo nobiro e yo makare. Aya, nyakwara Ramogi Jong wantiere kae koda kaka Talanta. Wamedo mana ng'eye e yo moro ma opogore ma ponono in bende isebedo kata ka iwinjo wendene tikia ni ower kanye. Ng'ato nyalo penjri kata style ma koro wer mowuok sani mar Baby Nani. Ochalo gi wer moro, bosekone ochalo gi wer moro amora mar ja ohangla moro amora mantiere e industry sani. Tin isekawe e yo machalo nade? Actually ohangla sector ni sani ji ng'enye. To atemo bedo original kabisa. Adwa ni kabiro gi mara to abeda abeda an. Nikech copyright to koro sani eki ni kamoro amora. Ng'ato wuok ka gi chorus moro gi melody machalo achala gi mar nyawadgi to odhi ga adhiya. Koro an adwa natem mondo abed original e gima timo. But mostly pok awinjo ka ji kona ni ochal gi mar ng'ato, nyiso ni en mara kenda. Unless ng'ato koro ogolo machal gi mara no, koro en ema obiro chalo koda. Aya, ng'ama ogolo wer moro amora koro mada chalo kod mari. Mane ng'ama okopi. Mane ng'ama koro kopa. Aya, mane wach ma kaka Talanta wacho kar kanyo koro Ramogi Jong. Kata sani bende wadani waloso mana matin to bende wayudo mana thum. Ngolo mopogore opogore ma bende osegolo kar kacha. Ka koro ang' okonwa bende ka wasewinjo wer mabiro, ang' okonwa ni ento wer ma owero sani. Otime ka ohala, koso otime ka hobby, otime ka talanta. To nyinge mar kaka talanta nowuok kaluwore kod ang'o. Wantiere kar kae, ka koro akawa ne ote moko ma bende osedonjo kar kae, ka wadhi nyime waduogo ni mondo wasomgi kendo ka gintiere kar kae. Lin B wacho ni mia kwa mia entiere chenro kae. Generali Felix Nyiloi wacho ni keep up the good work kaka Talanta. Nico Mondi, great job kaka Talanta. Humphrey wacho ni Mr. Omabei wuod Rangwe penjo niya ni ng'ama opuonje thum. Mano e gima nitiere kacha. Humphrey Migot penjo kanyo ni ng'ama nopuonje thum. Mano bende penjo moro mantiere ka inyalo duoke mana mapiyo ka wadhi sani. Actually onge ng'ama opuonja thum. Ehe. En talent. Koro sani eki mostly wan gi Makajudo e studio kocha chande. En ema okocha 1 2 3. Wasedhi kode maber sana. Okay. Erokamano ahinya. Ote pod medo donjo kanyo Ramogi Jwang'. Wayudo Mike Onyango winjo maler ka Nairobi. Asemoke yo makare. Nehemiah K Tanuyo wacho ni Ramogi TV nawapenda tu sana, watching from Eldoret. Mano yudo e yo moro makare. Roy Njiwa wacho ni very impressive. Amor ahinya gi chenro. Mori Morey Oburu owacho ni mano japuonjre kendo oluwo chenro achiel kachiel. Sara Singa nyakwar Odongo mar wang' neno West Kanyamkago asedonjo e chenro kendo ok baya. Ang' waduog kanyo gi ote mar Emilia Auxa ka wadhi nyime. Sani wer mane ma ida miyowa? Nitiere bende waduogo sani nyabedo visualizer machielo wang'e ni wanyabedo kata gi mar audio mondo ang' ikonwa iwer awera kode kanyo tirakori mana kode. Mane minyalo miyowa? Okay, wan gi anana miu Kiki Userawa. Kiki Userawa. Kiki Userawa en song na manyien. Apa ni en 4 days old. Koro Kiki Userawa ni ema dani koro wa launch kaeki. Yeah. It's the first time wa launch e kaeki. Po apa ni kawuono ema biro kode e TV mokwongo. Koro Kiki Userawa mano e song na manyien sani eki. Inyalo chake ane mana Kiki Userawa. Ne en video moro manyien ma bende Yeah, en video. En e Ramogi TV ka chielo mokwongo. Wanene e thuolo mokwongo. Kama dong' wago mbaka mathoth e wiye kanyo to miwa mana kapela ne kae to ang' wadonjo adonja e koro. Here ma ila ila mamona li mam. Gini ila ila gatamali. Kipasa sauti. Engineer Javan Makajua. Iye manju toto. Kawuono jakwayo makuso. Awuoda tieno jakwayo linge manju toto. Kawuono nyangomo makuso. Tija ma Nyasaye omiya namoro go pinje luo. Tich ma Nyasaye omiya namoro go oganda. Tija ma Nyasaye omiya namoro go pinje luo. Tich ma Nyasaye omiya namoro go oganda. Talent ma Nyasaye omiya namoro go pinje wa. Mich ma Nyasaye omiya namoro go oganda. Mich ma Nyasaye omiya naloso go dola e piny kama. Mich ma Nyasaye omiya namoro go oganda. Matija ma Jehova omiya namoro go pinje wa. Tich ma Nyasaye omiya naloso go dola. Wapi Felix Alambo Wuod Gongo Nyawita. Ere ma ila ila mambona li sipna. Ini ila ila gatamali. Ere ma ila ila mambona li baby. Ini ila ila gatamali. Dr. Catherine Alum. Ero pongo chunya gamona li. Okeuma. Gini chanda gatamali. Ere mapongo chunya gamona li sipna. Gini chanda gamona li. Rose Ano Samba Nyanyakach. Ere nega gatamali. Jawaya. Gini ramo chunya gatamali. Omi aweri awera gakata kawuotho ga mama. Mako kelo Cox. Aweri awera gakata kawuotho ga mama. Aweri awera kata kawuotho ga mami. Adengo niga kata kawuotho ga mama. Idere nara to nyinge mawero ga mama. Idere nara to wendie maloso ga toto. Idere nara to nyinge mawero ga mama. Yedu yedu. Idere nara to wendie maloso ga mama. Ogal. Awuoyo wuoyo kenda mama nikech in. Awuoyo kenda ga toto ma nikech in. Awuoyo kenda ga mama nikech in. Debera wuoyo kenda ga mama nikech in. To kata nindo to nyinge maleko ga mama. Savior shot it. Kata nindo to nyinge maleko ga mama. Wapi view point. Idiro tieno to nyinge maluongo ga toto. Mama. Idiro tieno to nyinge maluongo ga mama. Idiro tieno Toto nyinge maleko ga baby. Aleko ni nyuolo na wuoyi maluonga ni daddy. Aleko ni nyuolo na wuoyi maluonga ni daddy. Aleko ni nyuolo na wuoyi maluonga ni daddy. Toto aleko ni nyuolo na wuoyi maluonga ni daddy. Aleko ni nyuolo na nyako maluongi ni mami. Aleko ni nyuolo na nyako maluongi ni mami. Baby aleko ni nyuolo na twins. Slim Nyaraweno. Aleko ni nyuolo na twins. Ine SNA mama. Aleko ni nyuolo na twins. Baby. Father Richie Jakopere, Mombasa Pwani. Toto kwayo kiri usewa. Bebera kwayo kiri usewa. Toto kwayo kiri usewa. Inyara maro kiri usewa. DJ Aisha. Nekaocha kiri usewa. Tantebo Goddess. Aledi kiri usewa. Bebere nyeri kiri usewa. Nilando kiri usewa. Ani baby kiri usewa. Mane wachakocho mama. Katelo wa mapenzi. Yogi nyalo kwalo era wa mama. Elias K. Wapi Peter Das. Lema lema kikiberi giluoro mama. Lema lema kikiberi giluoro toto. Walema lema kikwaberi giluoro mama. Walema lema kikwaberi giluoro mama. Mos mos no mi waga mwandu minano. Akoni mos no mi waga mwandu minano. Ni mos mos no mi waga pesa midwaro. Mos mos no mi waga pesa midwaro. Ni mos mos no mi waga udi minano. Kwaketo geno mama no mi wa udi minano. Tutoko keto geno no mi waga mwandu midwaro. Ni mos mos no mi waga pesa midwaro. Mos mos no mi waga pesa monomo. Ni mos mos no mi waga era mineno. Ni mos mos no tegno era mineno ni. I mama I toto Yvonne Shanice Nyarasembo Republic. Kimanyo dola na manya manya tumana ni. Kimanyo dola na manya manya tumana ni. Kawathu wok no dia dia tumana gi. Kawathu wok no dia dia tumana gi. Onge moro mamora. Ni onge moro mamora. Baby onge moro maroma kai. Onge moro maroma kai. Be onge moro mukina kai. Onge moro mamora. Toto onge moro mahera. Onge moro mahera. Ni onge moro mahera. Onge moro mahera. Pero onge moro matucha. Ni onge moro matucha kai. Onge moro matucha kai. Onge onge moro matucha. Onge moro matucha. Wapi Eda. Tot. Ay, nyakwa Ramogi Ajwang', kik iusera wa. Intiere kanyo Ramogi TV. Nitie ng'ama bende neno Ramogi TV kodi kumoro, en bende e gweng' moro, owacho kata ni kik iuse herawa. Owacho ni kinyuolo ne ng'ato kaka talanta, iluonge nade? Ni wuonwa koso babana? Koso iluonge ni daddy? Wuoyi maluonga ni daddy. Eh, wuoyi maluonga ni daddy. Kadhi maoro be iluonge nyako maluonge ni mami. Yes. Eh, yawa nyakwa Ramogi Ajwang'. In bende kodhi maber ahinya to miyi ang'o? Miyi twins. Ariyo mbili. Nyakwa Ramogi Ajwang', mano wer mantiere kanyo. Utugi thuolo mokwongo e Ramogi TV kae kama kaka talanta nowacho nobiro yange. Obiro kete lela. Ote thoth kendo gichalo mana lo nyakwar Ramogi Jwang' wabedo mana somogi e kinde mantiere sani. Inspiration mar wero ma iwacho ni ok ileki, indiko gi kendi, ma to koro igolo kanye? Kik iuse rawa. Koso en experience mari ng'ato nosetemi, nosetemi moro wacho ni ooyo, odhi marach. Okay, actually wendega masewero te mag love ok gin mag ng'ato. Yeah. Ok gin mag ng'ato, gin free song. Yani ahero ga wero gik ma ji experience. Mano mano e song ma ng'ato ang'ata nyalo winjo. Koro kopo ni wawero ne ng'ato to wawero ne direct, lakini koro kik ius herawa ni atemo mana puonjo ji. Ing'eni ing'eni kae be wapuonje ji. Ipuonjo ji ti entertain ji. Koro watemo mana kono jok madak ka, jok moherore ka. Bed gi jaherani. Bed gi jaherani. Kik ius hera. Koro mostly nyaka iti nyaka ti koda an awuon. Koro emomiyo awacho kanyo ni kik ius herawa. Kik ius herawa. Ma thum migolo manyien, video kok igolo sani. Sani. Thuolo mar loso wer osekawi thuolo mane? Iwacho ni are ichak loso audio kata ka en ndiko, rehearsals meki kata puonjruok meki kidhi timogi kacha, itimogi e yo machalo nade e thuolono duto to kawi thuolo maromo nade? Koro asebedo katiyo gi producer ma chap chap, Engineer Javan Makajudo. Miye puoch gi pak, Melo nitiere ka. Music Empire. Manze erokamano sana. Otimo tich maler kabisa. Kendo okawo time ne mar timo gimoro. Koro ok kawwa time mang'eny. En mana ni wa release song kaluwore gi strategy mwaketo. Kata sani already nitiere ma is in place mwadwa release. Ne wawacho ni watimo back to back. Nyiso ni pod waloso album. Iwinja? Koro waloso album nyiso ni every month wa drop song manyien. Koro kaka macha cha nwa drop month mokalo, ma eki nwa drop month ni eki. Koro next month bende manyien biro, nyaka wapong' alba, nyaka wapong' album wa. Yes. Koro en a period mar just a month. A month. Tise timo audio, Watimo tise timo video. video, kendo en oko. Kabisa. E thuolo gi duto, loso album en gimoro ma bende inyalo wacho ni jothum mathoth, mano nyalo bedo kata mar EP magi ka gigolo. Waseneno kata ka jothum mopogore opogore ka luo gologi, to ok ging'eny ahinya. Album ni. Ok inyal kuno akuna wende dichiel, kaeto igolo agola album achiel miwach ni herana, to herana kanyo nigi thumbe madhi 15 kata thumbe 8. Ang'o migolo gi mana kidam kidam? Koso achiedh nade mage ma ponono ukale kata? Okay. Inyalo kunogi. Yeah, but ing'e ni sasa mikunogi, samoro songs ariyo ema nya winjore kanyo. Koro mostly wan wadwaro kaluwore gi team ma an godo, wadwaro ni song ka song mwagolo wamiye time ma at least ji timorego nade? Ji ng'eyego. To nikech bende pod wang'ere, pok wachopo kama wadwaro. Koro ing'e ni pod wamanyo ji, nyaka koro watem yore duto te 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 mar chopo ir ji step by step, mos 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 tu, to wagik kama wadwaro chande. En thuolo ma higni 10. Kanyalo rango are ni chak wer, kendo wacho ni chako kanyo 2013. mag Injili 2013. Yes. Nyaka sani higa mar 2023. Thuolo gi duto, higni osekalo mabuora. En ang'o omiyo sani kok waneno video mag kaka Talanta e mbui kacha mar YouTube, waneno videos 2 3 gi moko mag challenge mantiere kar kacha. Pek osebedo kanyo ma higa mar 10 ni ema koro iwacho ni ooyo, kinde ochopo, koro nyaka gol video gi. Cleo, gini osebedo a process. Mokwongo, ineno bede gospel, ok en tich mayot be. Nikech mostly ibiro yudo ka push song bende sio rahisi. Mondo mi achop kae kama koro achung'e ni, en tich matek sana. Actually wago erokamano nikech sani koro Ramogi TV obiro umako lwetwa. To kapok nobiro, ne en ga gima tek sawa sawa. Yeah, but wasebedo gi changamoto mang'eny. Mostly changamoto gin ga mana kaka inyalo produce song, igole, ipushe. Pushing ni dwaro a lot of things. But bende wawacho ga gi dho kizungu wacha ni gimoro amora monyuol kaduong', gino en abnormal. Koro gimoro kamoro nyaka nyuol matin. Eka ok odongi. Mano eka en gima is okay. But konyuole maduong' kama eki, en abnormal, ok okaw ga time. Koro one process wani eki, wamor godo sana, pole pole tu kaka nakoni cha. Pole pole, pole pole, mwa koro wagik kama koro ineno ka ji nyalo ng'eyo nyingno eko. Koro wan wago mana erokamano, gimed mana mako lwetwa. E kinde ma ng'ato mako lweti, doher mar siri, kendo mar konyi gik mopogore opogore mantiere kar kae. Thumni ikawe kaka ohala, mana penjo mana penji sa, ikawe kaka ohala kose mana gino mitimo nikech ihero. To sani bende osechako kelo ni yuto? Thum nyaka bed ohala, mano namba achiel. Yuto nyalo bedo ni pok ochako donjo, lakini wang'eyo ni mbele kaeki bro bedo masawa. But bende mana kwatiyo matek. Onge gima biro mayom. Nyaka sani ka wacho tich matek. Iseketo wendegi e platforms machalo nade? Gin mana e YouTube, mostly wendega ni e YouTube. Koro kane wa register account mar Boomplay, mang'e ni by next week odhi bedo active, but sani eki mostly pod watiyo gi YouTube. Kidwaro wendega to idhi e YouTube channel na kacha Kaka Talanta. An kamoro amora e social media kanyo en Kaka Talanta. Idhi adhiya Kaka Talanta channel kacha to ineno videos wa, ineno you can download, ineno i support wa gi kanyo. Ehe. Nitiere platforms mopogore opogore mana kaka iwacho kacha mago mag Boomplay, nitie mago bende mag Spotify, wach kumoro amora ma gintiere. Nitie mago bende mag Mdundo, kumoro amora mida keto e thumbi. Magi bende nyalo bedo strategy mibiro godo manyien manyalo konyi mondo mi iusgi nikech iwacho ni kuonde gi duto nitiere yuto manyalo bedo kata kikwano number of streams kata streams adi ji adi moneno wendegi kuonde mage. Pek mane ma ponono nitiere? Ang'e ni samoro achiel kuom jothum bende nyalo bedo ni neno chenro okinyi ma kawuono. Mano moting'o nyaka producer mari Javan Maka Judo. Nyalo bedo ni gin jok mage ma ponono diher mondo mi iti godo mondo mi kogichopo e platform kata pek ni kanye manya moni chopo e platforms machalo kamano. Okay, pek mostly ing'e ni sama nitiere channel miluwo mar mondo mi yud chudo no eko. Koro mostly wan kwawuok piny kacha cha to wayawo YouTube channel alafu to waweye kamano. Nitiere procedures kata kidhi kanyo eko mondo mi idonje YouTube partnership program, nitiere qualifications, nitiere gik ma nyaka i-meet. Koro gibro koni ni nyaka, emomiyo nakoni ni tich matek cha nyaka bedi. Nikech wan achiel kuom gik ma nyaka ibed godo en 4000 watch time. Mondo mi iyud 4000 watch time no be ok oyot, mondo mi iyud 1000 subscribers bende ok otimore nade. Koro mondo mi wayud mostly wasanii mawuok ka wan kamagi, ng'eyo channels go eko samoro bedo matek sana. Koro nyaka iyud ng'ama nyalo guide. Emomiyo amor gi Maka Judo nikech osebedo kotimore nade ko ogaida. And then an gi osiepe bende mang'eny mane sekta ni itemo atema penjo, ipenjo apenja, ipenjo apenja, alafu jogewa bende kopenji to idwoko aduoka gini eki duong' ok nyal weni kendi. Idwoko aduoka maber, i-guide ng'ama ng'ato pod osetamre koso ng'ato oseduoki marach e inbox kata kidhi. To gin mana joluo gi koso jok mage ma osetimo ni kamano? Ok anyal wacho, lakini aduoke to nyalo bedo. Sasa miwuok aduoke nyaka i expect. Nitiere jok ma ok ni free mar koni kaka idhi yudo fish. Odwa ni osupporti, lakini mondo mi okoni koro kaka inyalo dhi ilupo kendi. Ok oda miyi olowu kata ok oda miyi Ok oda miyi olowu mondo idhi ilupi. En odwaro ni koseluwo rech to omiyi rech achiel, ineno. Koro mostly ji ok ni free. Koro wakwayo gi akwaya. Kata an alemo mondo Ruoth omiya roho moro mar kachopo kamoro to koro ng'ato kobiro approacha, to koro anyalo guide. Nikech kowene ng'ato achiel Cleo, dang' wabed gi jathum achiel kende Luo ka? Nyaka umak dool maonge gima dotim. Koro nyaka ng'ato bed ka, ng'ato bed ka, ng'ato bed kae. Wan mana gi dakika 5 to watieko chenro ma kawuono. Kendo ka warange, ka waringo mana mapiyo. YouTube mar Kaka Talanta Nyakwar Ramogi Ajwang' nitiere kar kacha. Kidonjo Kaka Talanta nitiere kacha. Wach ne en Kaka Talanta achiel kende. Onge Mana kaka machielo. iyude e YouTube kanyo, donge? Kaka Talanta, onge, be onge ng'ama nigi nyingno kendo. Ibo yudo mana jomoko iluongo ni Talanta, bende giyudo mana nyingno bang' kasebiro gi Kaka Talanta. Ji kopa tinde. Ji ochako kopi. Nyakwar Ramogi Ajwang' bende uru gi Kaka Talanta, moruru gi wende ma osiko ka ogolo kar kanyo. Kapok watieko, ang'e ni nitiere audio machielo bende mantiere, ma pok apo nono video mari pok owuok. Ang' ikonwa ni ento, en to inyalo tuge, inyalo yude e yo machalo kata kapok achopo e mano, we akaw ote mantiere kar kae. Matin mondo wawinj ni jonenowa yudowa e yo machalo nade. Aya, wantie kanyo kod Odek, ero, jafwambo no ero be ooro ote kawacho ni mosna Kaka Talanta, owacho kanyo ni oyudo chenro e yo makare. Kamachielo wadhi ane e Facebook kata mar Ramogi TV, kama wayudo kanyo ni wuoyino nigi talanta, ayie, mano Felix wuo Nyaboro. Erokamano ahinya Kwar Kasera, watching live kawuok Machakos town, an kodu amor ahinya gi wuod Luono. Samuel Owaka, asedonjo kaka pile. Samuel Owaka, mano ma wuod Kochia Lwaho, owacho ni antiere Mombasa Bamburi, Naivas Fahari Estate, yudo e yo moro makare ahinya. Aya, Nyarob wacho kanyo ni sauti ber ahinya kendo ludo makare. Leonard Len wacho ni antiere chenro, wacho ni keep going kaka talanta. Onguka Calvins wacho ni Cleophas Musna jangoma no amor ahinya gi wendege. Wuod Nyar Kochieng amor sana gi talanta, keep going bro. George Otieno, keep up the good work, ayie kodu, awinjo makare ka ntiere Limuru, Kiambu County. Ma en George, erokamano ahinya. Fredi wuode Nyakarungu, mosna wuod Osingo, owacho kanyo ni wende mane owero godo John Dache Pesa ne omora kendo pod mitna kabisa, puoch gi pak, erokamano ahinya. Ote mare chopo. Paul Damas wacho kanyo ni tich ler ahinya. Flora Okwany, erokamano ahinya. Laura Okinda wacho ni good work kaka talanta. Emmanuel Smile, kazi safi ba antiere yo makare. Theo wacho ni kaka talanta keep pushing, imosonwa aya ka omos, wacho ni wamor wan kanyakla, erokamano ahinya kuom ote mari. Kelly Max Nyandwara wacho kanyo ni jangolo biro maber ahinya, but just keep on pressing the button jangoma. Wacho ni Papa Nyandara kani oyole, erokamano. Timros Panya katieko kode wacho ni niko ndani kutoka Kisii. Emily Auxa wacho ni very impressive. Mili Atieno, sweet voice kaka talanta, Nyasaye in gi talent. Wacho ni in talented, med kinda kaka talanta. Aya, ote mabedo chopo kar kanyo. Musa watieko go Musa Mutiu wacho ni wamor kodi wuod Luo, great job. Juma Lydia ma nyar Ajuma kanithika awinji e yo makare. Jogo mane openjo kata ni ng'ama opuonje thum mago ne seduoko kaachiel koda puoch gi pak mantiere kar ka. Oganda gi der mar chiwo sir margi ne kaka talanta mondo mi talanta mare bende omed nyak kendo omed landore kuonde ma opogore opogore. Achiel nade mane mantiere matami golo videos gi. Iwacho ni are higni 10 kapod ilernwa alera, higni 10 ero osekalo. Koko wachako neno video sani, inyalo singo ne nyikwa Ramogi Ajwang' kama gintiere sani ni videos ma kaka talanta wabo chako neno gi mathoth kinde mabiro. Yani sani nawacho ni ok wachak wa release song mar audio. Koro back to back cha. En odhi bedo abeda video kamano kamano kamano. En aena video nyaka tung. Kendo Cleo, last time nawuoga kae ka ok atimo shout out. Osiepe nodwa nega. Aya, koro mane mang itieko go. Shout out mano koro nyaka ang' mano nyaka ang' iparnwa. Kabisa. Mano ka wantiere sani. Koro miwa mana ote mari ne joneno kaachiel koda johera mag kaka talanta kade gier yudi, giyudi kanye, to nyaka sani kapo nono i perform kata Nairobi kae, giyudi kanye. Odiochieng' ma kawuono en chieng' tich abich, oganda ikore mar dhi e Swag Lao. Koro adwa nagone gi erokamano. Kidwa yuda sani, anyalo wacho ni pok wachako active live performance. Lakini wa assemble gigewa together mondo wachaki motegno, nikech mondo mi ichaki nyaka ibed gachiel ariyo. Ok wadwa chako achaka gimoro amora. Koro wadwa ni kwachako live performance to wachako gimoro maduong', gimoro ma serious. Koro pod wa set instruments wanyiewo gik monego ket ready, alafu to very soon wadhi kono kaka wadhi chako. But kidwa yuda sani, dhi e YouTube Kaka Talanta, nyingno yot sawa sawa. En mana Kaka Talanta e mbelene. Idhi kanyo ti subscribe nwa, mano support maduong' kabisa kuom jathum. Tidhi e Facebook page wa kacha chande ti follow. Tidhi e TikTok wa kacha chande ti follow. Kitimonwa kamano to wabro bedo kwa communicate kodi e gimoro amora madhi mbele e bandwa. Koro pod wa form band, lakini wang'eyo ni usebedo kusupportwa kendo wago erokamano. Koro meduru mana makowa kamano motegno. Haya. Koro orane puoch gi pak kata ote mane oro ka. Or gi sani kae to ang' akoni jogo mantiere kar ka. Okay, in fact mokwongo nyaka akwonga chieng' Wednesday. Wednesday wadhi bedo Egesa Villa kacha chande. Osiepwa moro nonindo iluongo ni Baba Mona. Baba Mona. Wadhi bedo kanyo eko. Ang'e ni most of you ong'e story no eko. Wadhi bedo kanyo eko kwa timone muchango. Kanye madhi time live performance mokwongo. Biuru duto te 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 te. Shout out to Slim Nyarawendo. Slim Nyarawendo osebedo ka supporta sana. Alafu ingine kaya Migori kocha cha nitiere base. Iluongo gi ni Cool Plus. Cool Plaza kanyo ma hasule ga. Ka antiere ga Migori kocha. Kana dok kanyo jogo nodwa maya tich. Gineni mana kinoko to kimosi. Koro shout out manze watu wa Cool Plaza, alafu watu wa TikTok manze usebedo kukonya sana. Shout out to Joy, shout out to Enosraji, Roda, Atis. Yani aero kabisa kabisa kabisa. Ero kamana ahinya. Awno mana kimoso mana nyidendi lilo Roda Joy. Enos en ng'ama wuoyi. O Enos nitie. Gi Movin bende. No gwenya. Kendo a shout out to Ramogi TV be. Ero kamana ahinya. Kata Roda moluong kanyo po nono en Roda nyar kokitmo. Koch gi pak ne jogo duto mosechiwo ser makende kode kama gintiere. Ramogi TV nitiere TikTok. Kabisa. Yud Ramogi TV, iyude kacha ramogi.tv. Kendo follow go. Video maga ma mako kama no ka Ibrahim ko nyimako kani kawe kanyo gitieko ya yoro wakete kanya achiel kachiel mondo mi wane bede kaka nitiere kar kacha mbui duto mag Ramogi TV wantiere kar kanyo. Koro Ramogi Jwang' adwa ni mondo mi walung'e gi kanyo tin bende wamiyi puoch gi paka moro amora ma intiere ote moro amora mobedo kata kawuoro wayudogi. Mok wasomo kawuono wabiro somo odiochieng' moro machielo. Kaka iwinjo kacha bende mano en ote mag lit gi kuyo bende waoro ne anyuola mano mara Baba Mona kaachiel koda ka anyuola gi duto mano Baba Mona kaachiel koda ka nyare ma Mona kaachiel koda nyithindgi bende ariyo mano owito ngimagi ma bende udhi bedo kacha ka ubiro kaka johera maggi ka untiere kacha kama udhi rome odira kama untiere kacha. Ne Ramogi TV waoro ote marwa mar lit gi kuyo e kindegi bende mokale matek. Kata kamano chenro mar ng'eyo thumbewa orumo gi ka. Rupiny bende rumo gi ka to mbaka oromo chako mana e thuolo machuok. An nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar ma okew nyaka Sango koro adilore mana gi ka tawacho mana ni asani koro miwa mana akapela kong ukonwa niya ni wer ma koro biro sani ma koro miwa mana audio ni album ne osewacho ni ero wuok machiegni ka video bende wuok machiegni ang'o miwa mathoth mantiere kar ka to sani miwa mana Slim nyara nyar Gwasi miwa mana akapela ni to koro wawinja winja kaka wawera wera wamiel to wawuok to kendo walore alora. Ni maendalo mayande waritoga baby jabero maendalo mayande waritoga mama ndalo ma nyuthina. Ndalo mar nyuthiga ka ji neno mama. Ni ndalo mar nyuthiga ka ji neno mama. Ndalo mar loso dola baby na. Ndalo mar loso dola baby na. Ndalo mar tiyo matek together. Ndalo mar tiyo matek together. Mama Olive Manoti. Ndalo mar wuotho komako lwetwa. Ndalo mar wuotho komako lwetwa. Adestotu Nyasuba. Ndalo mar wuotho ji ariyo. Thank you, Kenya. You have trusted us for another year. You have crowned us. You have put us at the top with you. Royal Media Services thanks you, our esteemed viewers and listeners, for choosing us as the most trusted media organization in Kenya, according to the media survey done by the Media Council of Kenya. Citizen TV and Radio Citizen top the list as the most watched TV station and the most listened to radio station, respectively, while Citizen Digital, Kenya's leading digital app, tops the list. You are the reason we are number one. We say Asante Sana for tuning in and making us number one. Seatbelts now. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. That's my son. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Kenyans are winning big on Shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Injili kelo mor, Injili kelo kwe e chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma ok we ng'ato nono. Chung' kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, sa 2 okinyi e Ramogi TV. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich, sa achiel gi dakika 45 mar otieno. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10. Mana e Ramogi TV. Bayebisaki bango biso bakolo masuka bango bayokaki te. Yuda Matingu. Baleli benda bango. Bango. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka vit nyisi. Request and it shall be given. Wang'ni wakelo ne request kende, yani in ioro text, ioro message. Namba mar studio en 23600. Ma entie Dero, the house of Rumba. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, sa achiel gi dakika 45 mar otieno, gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Mana kamano nyakwara Mugejong, mana kaka ineno kod sani wasedonjo e chenro mar Mbaka Oromo. Chenro mabende kaka pile chakore kanyo saa 3 nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Pile ka pile e chenro mar Mbaka Oromo wabedo kod kidieny ariyo. Kidieny mokwongo en mar chal mar fwambo, mar mondo mi ing'e weche manyien duto mabende jofwambo magwa luonwa e kor gwenge ma pacho ka. Kaeto bang' mano to en twaka e chenro mar Mbaka Oromo, twak mabende wabedo godo nyaka kod jopiny, twaka makelo lokruok e yor dongruok kaluwore ni jopiny bende yudo thuolo mar chwalo pachgi achiel kachiel e counties mopogore opogore kama bende gintiere. Gie sani antiere kae mar miyi chal mar fwambo, weche matimore e pacho kae, weche mabende jofwambo magwa luonu machiegni mar neno ni weche makamago ibiro yudo kuku kaachiel kod tiendgi e weche manyiena mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako ayanga chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono, mineno ka nyakwara Ramogi Ajwang' ma en jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro chopo e kaunti ma Nakuru. Kata kamano nyakwara Ramogi Ajwang' wabiro bedo ka waluonu machiegni mar ng'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto ochopo e kaunti ma Nakuru kaluwore ni ponono otero mise mage ne jodaka e kaunti ma Nakuru kaluwore ni gie sani osebedo ka owuotho ponono e counties mopogore opogore kochwalo chenro mopogore opogore mag dongruok. E kinde ma bende obiro chopo e kaunti ma Nakuru odiochieng' ma kawuono wabiro kelo ni wach makamano achiel kachiel. Kopogore kod mano, ka wadhi mana mapiyo piyo mineno kae ma en wanyalo wacho ni en logo mar duond burano mar ODM. Odiochieng' ma kawuono jatend Azimio la Umoja Raila Odinga ma bende en jakanyo kata jakom mar duond bura mar ODM, odiochieng' ma kawuono obiro bedo e romo mano mar ma ODM jathoro bedo godo, mago romo ma bende iluongo kanyo ni quarterly meeting mar ODM ma bende biro bedo e magawa moro buore Nairobi ka. Ka romo ma kamano igeno ni biro chakore kar saa 4 mar okinyi. Mano emomiyo Raila Odinga ma bende en jakom mano mar duond burano mar ODM biro bedo kariwore kod jokanyo mag duond bura mar ODM e quarterly meeting margi ma bende biro timore odiochieng' ma kawuono. Waseneno ka weche mopogore opogore owuok oko e lela ahinya ahinya mitudo godo jogo mantiere duond bura mar ODM. Ne waneno ka nitiere jood bura ge moko, mago jood bura mag ODM ma bende ne odhi e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto. Wach ma bende nonyayo paro mopogore opogore kendo wanyalo wacho ni nyaka sani ne okelo ich wang' mathoth ahinya ahinya ne moko kuom jokanyo mag ODM. Emomiyo romo ma kamano ma bende ODM bedo godo odiochieng' ma kawuono, mano quarterly meeting mar ODM, wabiro bedo ka waluonu machiegni mar mondo mi wang'e ni ponono gin ang'o ma giwacho e kinde romo ma kamano ma bende biro bedo odiochieng' ma kawuono kendo biro chakore kanyo saa 4 mar okinyi. Kopogore gi mano, wadhi mbele kod chal mar fwambo weche mamoko ma bende podi waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono mineno ka Nyakwar Ramogi Ajwang' ma en jatend migawo ma bende ochung' ne wechego mag wuoth e pacho kae kata Roads and Transportation CS ma Kipchumba Murkomen. Odiochieng' ma kawuono Kipchumba Murkomen kaachiel kod jogoro mongirore ma bende nitiere e migawo mare odiochieng' ma kawuono biro bedo kachopo e nyim kamiti mar Senate. Mano kamiti mar Senate mochung' ne wechego mag apaya. Ka bende weche mopogore opogore mano moriwo orak ma bende osebed kichiwo ne jogo ma bende ponono tiyo ka SGR kaachiel kod Nairobi Expressway kod mago jo Kenya Ports Authority. Magi weche mamoko ma bende ibiro bed ka ipenjogi e kinde ma bende gibiro chopo e nyim kamiti mar Senate mochung' ne wechego mag wuoth. Chenro ma kamano kata Murkomen kaachiel kod jogoro mongirore mage e kinde ma bende gibiro chopo e nyim Senate kacha bende wabiro bedo ka waluonu achiel kachiel mar mondo mi ibed kod ng'eyo ni to en ang'o ma gibiro wacho ahinya ahinya kotudore kod wechego mag SGR, wechego mag Nairobi Expressway kaachiel kod mano mar Kenya Ports Authority. Wach machielo ma bende waluonu machiegni mineno ka Nyakwar Ramogi Ajwang' ma en logo mar COTU. COTU en Central Organization of Trade Unions, mano ma pacho ka, riwruok ma bende ochung' ne mago riwruoge mag johala kata jotije mopogore opogore ka thothne gikedo ne ratiro mag jotije e pacho kae kata joma timo ohala e pacho ka. Kodiochieng' ma kawuono riwruogno mar COTU biro bedo ka sidho ayanga center mano ma bende iluongo kanyo ni Migrant Rescue Resource Center, matiende ni mano en center ma bende ibiro bed godo kinono matut ponono chenro mag chocho ratiro mag jodar mawuok e pinje mamoko mabiro tiyo e pacho kae kata mago mawuok e pacho ka kadhi e pinje maoko. Kaluwore ni kinde mathoth jogo mabiro tiyo e pacho kae moko kuomgi ichocho ratiro margi, to kata jo Kenya mawuok e pacho ka kadhi tiyo e pinje maoko moko kuomgi bende ichocho ratiro margi. Mano emomiyo riwruok mar COTU odiochieng' ma kawuono biro bedo ka sidho ayanga center makamano, mano Migrant Resource Center, mar neno kaka inyalo ked makare ne ratiro mag jodar, mago joma dar mabiro tiyo e pacho kae kata jo Kenya madhi tiyo e pinje maoko, mar neno ni kata obedo ni tiyo kanye to ratiro mari orit e yo makare kendo ibedo kod nyalo mar tiyo tiji maonge ng'ikruok moro amora. We wadhi ane to wane ni to en ang'o matimore e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Mineno ka Nyakwar Ramogi Ajwang' ma en ker Willis Otondi ma bende nong'ielo rengo ka nyaka sani chenro no mano mar ik mogik, mano mar kopo mogik kata mar ik mar ker Willis Otondi mane ong'ielo rengo nyaka sani pod idhi nyime e kaunti ma Kisumu. Odiochieng' manyoro ne waneno kokete e kar yweyo mar Jaramogi Oginga Odinga kama bende jopiny noyudo thuolo mar neno ringre ker Willis Otondi. Odiochieng' ma kawuono nyasi ma kamago pod ibiro bedo kadhi nyime e dalane ma Nyahera ma bende yudore e kar chung' od bura ma Kisumu West e kaunti ma Kisumu. Kodiochieng' ma kawuono jodongo biro bedo katimo chike mopogore opogore mag oganda Luo ahinya ahinya to mano mar nyasi mar tero buru. Chenro ma kamano jofwambo magwa mayudore e kaunti ma Kisumu biro bedo kaluonwa machiegni mar mondo mi wan kaka jo-Kenya bende wane ane ni nyasino mar tero buru itime e yo machalo nade, kaluwore ni ker Willis Otondi manoseng'ielo renge pacho kae en ker ma bende noluor ahinya e oganda joluo, nokonyo oganda joluo e rito kitgi kaachiel kod timbegi. Emomiyo e kinde ma bende ikruok iketo kare ne kopo mare mogik odiochieng' ma kiny, nyasi ma kamagi nyaka tim e yo makare kaluwore kod kitwa kaachiel kod timbewa kaka joluo. Jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu e kinde ma bende nyasi ma kamano mar tero buru biro bedo kadhi nyime, wabiro luonu achiel kachiel mar mondo mi in kaka janeno magwa ponono pok ineno nyasi mar tero buru, inyalo bedo kod geno ni kawuono ibiro neno kaka nyasi ma kamano onego bed ni timo kata ni timo e kinde mokalo chien. Ka nyaka sani pod wamedo mana chwalo ote magwa mag kuyo kaachiel kod lit ne familia, wede kaachiel kod osiepe mag ker Willis Otondi ma bende nong'ielo rengo, ka bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. Ka wawuok e kaunti ma Kisumu wadhi ane e kaunti ma Siaya. Mineno ka Nyakwar Ramogi Ajwang' en jatend migawo mar wechego mag somo e pacho ka Ezekiel Machogu. Odiochieng' ma kawuono Ezekiel Machogu biro bedo wendo modhial e nyasi mar sidho kondo mago jopuonjre e mbalariany mar Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology ma bende yudore e kaunti ma Siaya. Jopuonjre mopogore opogore mago ma bende osetieko sombgi odiochieng' ma kawuono gibiro bedo kod thuolo mar dhi mar timo gino ma bende idendo kanyo kod dho ngere ni graduation, kata ibiro sidhgi kondo ayanga. Gino ma bende iwacho kanyo ni miyogi ratiro mar ndiko kaachiel kod somo, the power to read and write. Odiochieng' ma kawuono jopuonjre ma kamago ibiro bed kisidho kondo. To jatend migawo mar somo e pacho ka Ezekiel Machogu biro riwore kodgi e kinde ma bende gihingo odiochieng', wanyalo wacho ni en odiochieng' maber ahinya e ngimagi, kaluwore ni kata obedo ni sidhi kondo mokwongo to mano nyiso kit lony ma bende isebedo godo e ngimani nyaka nichaka somo. Wakwayo mana hawi maber ne jopuonjrego duto mag Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology ma bende isidho kondo odiochieng' ma kawuono. Kapod wantiere e kaunti onogo ma Siaya, mineno ka Nyakwar Ramogi Ajwang' en jatend jogo matin e od bura kata jaod bura ma Ugunja ma Opiyo Wandayi. Odiochieng' ma kawuono Opiyo Wandayi biro sidho ayanga tesend obila ma bende yudore mano e kar dak ma Madungu Sigomre mano e kaunti ma Siaya. Kaluwore ni koger tesend obila kumoro amora to mano biro konyo e ting'o malo chal mar arita kwe e gwengego mag Madungu mayudore Sigomre e kaunti ma Siaya. Chenro ma kamano bende wabiro bedo kwaluonu achiel kachiel mar mondo mi wanyisu ponono ywak ma jodak ma Madungu osebedo godo kaluwore kod nok mar arita. Nyaka sani koro koger tesend obila kanyo, mano biro konyo ayanga e ting'o malo chal mar arita kwe e gwengego mag Madungu mano Sigomre e kaunti ma Siaya. Kapod wantiere Siaya kono Nyakwar Ramogi Ajwang' mineno kae magi gin joma mine ma bende nitiere e od twech. Odiochieng' ma kawuono e nyasi mar dhialo odiochieng' joma mine ibiro ter achiel kachiel nyaka e kar od twech mayudore e kaunti ma Siaya mar mondo mi joma mine ma bende nitiere e od twech kacha obed kod mor e kinde ma bende idhialo joma mine kata idhialo odiochieng' joma mine pacho kae. Ka thuon wach mar odiochieng' ma kawuono kata thuon wach mar odiochieng' hingo kata dhialo joma mine pacho kae en mana motudore kod wechego mag lony manyasani kata digital innovation and technology for gender equality mar neno ni joma mine bende oket kumoro achiel ma onge akweda moro amora mar ni ponono in ng'ama miyo ok inyal timo ma, we ng'ama dichuo tim ma. Mago gin weche ma bende nyaka sani idwa ni otiek e yo makare. Mano emomiyo joma opogore opogore kawuono biro bedo kariwore kod joma mine mantiere e od twech ma Siaya e kaunti ma Siaya mar mondo mi gin bende gibed kod mor e kinde ma bende idhialogi kaka joma mine kata obedo ni gintiere e od thieth. Kwadhi e kaunti ma Migori, e kaunti ma Migori nyaka sani Nyakwar Ramogi Ajwang' wang'eyo ni chenro no mar keto e tim lai manyien mar somo mar CBC kata obedo ni osebedo kod ng'ikruok ma koni kod kocha, jopuonje pok ondiki, nitiere jonyuol maywak ni jopuonjre mag gi kata nyithindgi nitiere e skul to nyaka sani onge somo moro amora madhi mbele. To gin mana mago kende ema ywak. Nyaka sani contractors ma bende ne omiyo raka mar gero kilese mag CBC e kaunti ma Migori, ahinya ahinya to mano gero tielo mar ariyo mag kilese mag CBC. Nyaka sani koro gidwaro ni sirikal ochulgi omenda margi ma bende ne gitiyo godo e kinde mane gigero kilese ma kamago. Aka bende nyaka sani giwacho ni moko kuomgi osechuli to moko kuomgi pok ochulgi kata obedo ni gisetieko chenro mar gero kilese mag CBC. Kata kamano wantiere kod geno ni sirikal biro winjogi e yo makare kendo biro neno ni ochulgi tok timo tich maber mar gero kilese mag CBC maneno ni jopuonjre duto ma jo grade 7 odhi mbele kod sombgi maonge ng'ikruok moro amora. Adwa ni watiek kod wach mogik ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay. Mineno ka en jatend migawo mochung' ne wechego mag tudruok kata lony manyasani Eliud Owalo. Odiochieng' ma kawuono Eliud Owalo biro bedo e kar chung' od bura kata e sub county ma Rangwe e kaunti ma Homa Bay. Ka odiochieng' ma kawuono biro bedo ka oriwore e achiel e kuyo kod familia mano mar Odoyo Owidi e ik mar nyamin Odoyo Owidi ma bende timore e sub county ma Rangwe e kaunti ma Homa Bay. Eliud Owalo bende biro chopo e ik makamano, mano ik mar nyamin Odoyo Owidi, ka bende moko kuom jogo ma gin jokanyo mag Luo Professionals bende biro chopo kanyo. Nwasebedo kod twak e wi Luo Professional, kendo ka in jahera mar Ramogi TV nyaka sani ing'eyo ni Luo Professionals gin jomage. Kata kamano Eliud Owalo biro bedo e sub county ma Rangwe e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', weche to thoth ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono, moko kuomgi amulo, moko kuomgi ok amulo. Kata kamano kango chopo kanyo saa 7 mar odiochieng', weche mopogore opogore pod ibiro neno e chenro mar weche manyien mag migago. Yiena mar mondo mi akaw yueyo matin gi sani, tok yueyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao donjo kod twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Weche manyien muoch pile ka pile, kumoro amora kendo sa moro amora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en ripota mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda, amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier ripot mara, abiro yudo siling 1000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch, bed e kind joma kwongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Injili kelo mor, Injili kelo kwe e chunywa, kendo Injili nyayo ngima, kendo ma ok we ng'ato nono. Chung' kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima, kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristu mwanaye wa pekee, Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulibiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huku atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Dial star 811 star 273 hash to get Nasadiki. Nyathini koro dhi. To kendo ing'e ni in idhi dak e dala jokapandei nyaka chieng'. Gimoro amora marach ma un usetimo, ubende koro nyaka uchul malich. To an ok anyal weyou mondo udhi kamano. Moro amora matimre Sankara emochano. Winj awinja gima an awachoni. Gimoro amora matimre Sankara emochano. Maiye yawa, koro otim ang'o? En owacho ni Bihan gimoro amora, gimoro amora mowatimo, to sani Bihan ok nyal ng'wonona. Vuka to Airtel Money. Aje Janjes. Dial star 334 hash. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Ndio utume Airtel to Airtel for free. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Gidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Owangla, nyaka Benga, budho mar Tiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Nyakwar Mgajwang' dakika en 33 tok saa 3 mar okinyi ma kawuono. Okinyi ma jaber ma Ruoth omiyowa nono. Kamoro amora mintiere, arwaki ni machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. Par ni chenro mar Mbaka Oromo wajagoyo mbaka makelo lokruok e yor dongruok. Omiyo okinyi ma kawuono kaluwore gi posters ma bende nwasekeye e mbui magwa, ing'e thor wach ma bende wadhi bedo kwatwake. Kikia an kamar nyisi. Okinyi ma kawuono Nyakwar Mgajwang', adwa ni mondo wago mbaka ahinya ahinya kotenre kod ochumi kod osuru. Nyaka sani nitiere moko kuom oganda ma pacho kaeni ma bende koro wacho ni chal mar kata mana piny kuma piny Kenya ochomo, gineno ni piny Kenya ochomo kama ber. Ma kaluwore gi nonro mar Infotrack ma bende nogol jumani. Kwan atamalo 22 nowacho ni piny Kenya dibed ni chomo kuma kare, kwan atamalo 62 wacho ni piny Kenya ochomo kama rach. Akia ni in chung' mari en ang'o Nyakwar Mgajwang'. Okinyi ma kawuono kwabiro gi chenro ma kama, wadwa loso ahinya ahinya kotenre kod pek mar ngima, bende wadwa loso kotenre kod osuru. Osuru ma nyaka sani duol mochung' ne osuru e pacho ka KRA osejuogo e mwandu mopogore opogore mago math mayom, kong'o kanyakla kod mwandu mag dusruok ma bende ang'e ni nyieri samoro kata mana yawuoyi jatiyo godo. Okang' ma kamano, pek ma kamano ibiro bedo ka iwinjo. Mano ma bende ne gichako juogo chakre chieng' tarik 1 mano mar dweni. Odiochieng' manyoro bende singo ma bende jatend piny Kenya William Ruto nogolo chakre dwe mar 6 mar higani kaluwore gi dok piny e nengo mar gas. Koro geno nitiere, gas ibiro bedo kichako nyiewo e omenda maromo siling 300. Weche mopogore opogore osebedo kata katimore jumani. Jumani nwaneno kata mana ka jo ohala mopogore opogore e boma ma Nairobi bende nowuok oko kar nyalo margi ka bende ne ging'anyo kaluwore kod ohendni mopogore opogore ma bende itimo kod oganda mawuok e piny China e pacho ka. Koro kuom mago gi mathoth, wabiro bedo bende kwatwak. NSSF bende nika omenda ka ponono ni in jalno ma bende nitiere osara ma bende iyudo dwe ka dwe mwisho dwe. Bende noseng'adi omenda ponono ni niseyudo osara mari, nitiere medruok mar omenda mar NSSF ma bende gi sani oseng'ad nyaka gi sani. Kuom mano ioronwa ote lai magwa mag ote machopo 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook bende yudowa mana kaka pile achiel kachiel mano Ramogi TV. Tudri koda page mara mar Facebook iyuda Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono ok an kenda mar mondo mi wadhir kata mana wachwal twak ma kama. Okinyi ma kawuono antiere gi yawuot Luo 3. Mokwongo antiere gi CPA Zakayo Masiro, jalony e weche mag osuru. Zakayo machiegni. Erokamano. Kopogore gi Zakayo Nyakorom Gajwang' bende nitiere gi Okoth Ong'ayo ja ohala e chiro mar Toi. Okoth arwaki ni machiegni. Erokamano Shara. Kopogore gi Okoth bende wantiere gi ja ohala machielo mano Kennedy Okoth Omamo ma bende en ja ohala e chiro ma Kamkunji. Arwaki ni machiegni. Erokamano. Kaluwore ni antiere gi jo ohala ka mana kachako kodi Kennedy Okoth Omamo iuso e chiro mar Kamkunji. Mana kinyalo mana nyiso matut kaluwore gi ohala mitimo. Erokamano Saron. Kaka iwachono, aluonga ni Kennedy Okoth. Ohala matimo, atimo ohala mar adili gi skul kaka school boxes kaachiel gi gige mag gedo kaka wheelbarrows, gik moko kaka bende gutters mag ot bende. Koro mae gik mwadil godo e chiro mar Kamkunji gi gik matindo tindo moko be wadil ga go kanyo. Kamano. Manyiso ni in mana jajua kali, donge? Aja jua kali. Aya machiegni bende abiro bedo kaduogo kuomi mar mondo mi nyiswa kapo nono ni in bende niwuok e ng'anyo ma bende natimre ma bende jo ohala mopogore opogore nowuok e boma ma Nairobi. Okoth machiegni ohala mane mitimo? Erokamano, an Okoth Ong'ayo. Atimo ohala mar uso lewni mag mtumba, second hand clothes e chiro ma Toi, stall D28 kibiro Toi Kibra. Kanyo ema atime ohala mar uso lewni mag mtumba. Yes. Erokamano ahinya. Kenny Okoth kanyakla koda mana ang'e ni okinyi ma kawuono antiere gi Okoth ariyo. Waluongi ni Ong'ayo to aluongi ni Kennedy Okoth. Donge? Akeni nuwuok oko mar dhi e ng'anyo ma bende ne nitiere ma bende natimore jo ohala manowuok karomre margi mano mar seyo moko kuom jo ohala ma bende osebiro e pacho ka mowuok e piny China ma bende uso nengo mwandu gik moko e nengo mogonyore. Kachako mana kodi bende niwuok. Saron, ng'anyo mane otimore e town kaendi ne gan owuon an ok awuok nadhi e ng'anyo ok adhi e ng'anyo. Kaluwore gi situation ma ng'ato nyalo betie, nomiyo nok awuok mondo mi adhi e ng'anyo. Yeah. Erokamano ahinya. Ken Okoth in iuso second hand clothes. So second hand clothes bende tinde nitiere kata mana lewni manyien ma nengogi tinde ogonyore. Akia ni mano chal nade? Bende uwinjo kata mana ka nitiere pek moro kaluwore gi lewni ma samoro ma nengogi yot mawuok e pinje maoko ma iuso e pacho ka kopogore gi mitumba. Mitumba bende wang'e ni wuok e pinje maoko. Ok, erokamano. En adier makende ni lewni mawuok e pinje maoko, mtumba be wuok e pinje maoko. Then nitie lewni ma joma wero easily, ma gin lewni manyien. To wasebedo gi pek e sekta mar mtumba. Moloyo to ne jogo magolo lewni e piny mar China. Giuso lewni bei mayot mopogore gi kaka onego bed ni wauso kaka jo ohala mag mtumba. Omiyo pek to osebete mang'eny kabisa nikech iyudo ka chon bel achiel nanyalo kawo gi 15,000. Sani bel ma beche tin mogik en 20,000. Nang'o? Nikech ka itamori kawo mano mondo ius, to nitie mabiro ma e piny China ma ibro us bei mayot kata 10,000 but ok gin lewni mabudho. Omiyo wan kaka jomtumba waseneno pek. To ng'anyo manyocha owuok kuom jo ohala e dala mar Nairobi ka, an ok adhi e ng'anyo no. Gimomiyo nok anyal dhi e ng'anyo no en ni chik moro president machon nowe Kenya ka ni ng'ato ka ng'ato us gire kaka dwaro. Koro iyudo ka ng'ato koyawo law kata e chiro mar Toi kacha kata kowe law to ouso kaka en emong'eyo. Koro seche midhi e ng'anyo, onego wadhi mana e ng'anyo mondo sirikal oduok tax chien ming'adowa e mtumba. And owadwa biro leri ni adier mtumba sani tax ni malo kabisa. Iyudo ka bel mayaw mar 20,000 onego bed ni iuso nago 16,000. 4,000 kosemedni, ohala mane midhi yude? Koro gima duong', sirikal kata commission mochung' ne osuru onego ong'e kaka duokonwa tax piny mondo at least Kata ka wauso mtumba to wayude ohala moro maber ber. Ywak ahinya ahinya kaluwore kod osuru to bende wantiere gi Zakayo Kamasiero CPA ma bende olony e weche mag osuru. Zakayo mana ka keli e twak maket kod magi. Ang'e ni achako gi weche mag ng'anyo mag jogo ma bende timo ohala ma bende nowuok oko kar romre margi. Okang' ma kama biro bang' akeni bende isewinjo duka mar China Square ma bende koro wachne mopogore opogore nitiere joma lose, joma siro, joma ok sir, mana kinyalo lose. Erokamano Sharon. China Square asewinjo wachne. To mana kaka Okoth wacho, ni nitie gima wuok China kata mwandu mawuok China mabedo bechgi yot maloyo ma gikawo ma kawaida ma gibende gidwa ni gitimre nade giusi. Koro dhawo ma China Center ka nyowuok kaluwore gi weche ma jatend migawo mar ohala CS mar trade kanowacho ni nyaka gi protect jo ohala ma Nyamakima ma Gikomba kamano kamano. To penjo mantie kanyo en ni jogi to nodonjo Kenya nade? Ma ng'ato oset ohala mare, oloso duka, motieko modhi momanyo license, moketo piny. To kata kapok kosetieko loso kare kanyo, omanyo license, oketo piny, odhi moomo mwandugi, mowuok go China, donge? Mochopo go Kenya ka. To ewi mwandugi, ka nitie osuru michulo, ne gichulo chuth. Mwadendo ni duties mabedo levied gik ma iwuok go e pinje maoko kabiro. Ne gidonjo go ma gitero kacha. Ma gikone to sirikal opuodhogi ni timuru ang'o? Yawuru ohala. Koro ka ne giyawo to kendo koro koko mane mantie. Koro ng'anyo to nye nitie China Center nawinjo wachne, lakini miriambo ng'eny e iye maloyo ang'owa adiera. Mana kaka Okoth bende uso hande. Donge en gi license manyiso ni onego bed ni ouso ohala kanyo. Noyude kuom ng'a? Kuom sirikal. Jogi be nyoyuto kuom sirikal. En dhawo manade? To maybe kwadhi mbele bende wach China onogo. To jatend migawo nowacho maber ni gi protect jo current traders ma Gikomba. Gi protect koluwore gang'o? Ang'ono ma gigeng'o kata ere ber ma ja Gikomba dwa neno? Nikech wang'iyore matut ni sirikal dwaro ang'o kuom ja ohala. To e iye ka wantiere gi ja ohala to bende wantiere gi jonyiepo. Ing'e ni wantiere gi Okoth kaendi gi Ong'ayo kaendi ma gin jo ohala maloso ohala. To an gi in wan to wan jonyiepo. Jonyiepo nitiere gi dwaro margi, jo ohala bende nitiere gi dwaro margi. Akena winjo ne kuom Okoth Kennedy. Akeni in bende sero dwaro kata mana mar mondo mar jatend migawo mochung' ne weche mag ohala nitiere paro ma bende nochiwo ni jo ohala mawuok e pinje maoko kabiro e Kenya ka onego bed ni giloso mwandu gi manufacture. Ok ni gibiro gi mwandu moselosi ni gimbe koro giuse pacho ka mar mondo mi koro piem obed e kindgi gi kindwa. Kendo bende sero wach ma kamano kaka jo ohala mondi. Kora kora anto ok wachno ok asir. Ok asir e gimomiyo nikech ka intiere e odi to wendo biro, onego bed ni wendo luwo yo, otiyo kaka in iwuon ot midwaro, donge adier? To ka wendo ema da tiyo, da ti kaka in wuon ot, tiyudo ka idhi neno e pek, obiro sir mari mang'eny mag ot, donge adier? Nikech wan kaka wan jo ohala ma kaka Mkunji, pek mwaneno kaka wach mar biro mar China Kenya ka osemiyo wawegi walal mang'eny. Nikech nitie products mag magibiro go ma beche ni piny moloyo magwa. Ka compare gi magwa to wayudo ka magwa bet a bit higher kaluwore gi quality. But margi iyudo ka yot, bech margi beche yot but ok odagi. Koro an gima aneno ni ka ber ga sirikal winjowa to onego gimiwa thuolo mondo mi ne giwach ni protect wa. Jo Gikomba small scales. Giwuog oko mondo ginyiswa adieri margi. Ka gidwa trade gi China, wan kod bed ni koro an wan mwanya timo ni wawenigi mondo tim gi China nikech wan koro chal gi osuru mwachulo ni magwa ni okonygi. Yes. Akeno Okoth Ong'ayi in pachi kaluwore gi okang' ma kamano. Aparo ni okang' mane jatend migawo mar ohala okawo, an to abo sire e yo machalo kama. Notemo wacho ni jok maa e pinje maoko kabiro Kenya ka to gilos mwandu gi Kenya ka. Kik gibi gi mwandu moselos. To adier makende en ni seche ma gibiro to giloso mwandu gi Kenya ka, jo Kenya biro yudo tich e kembegi. To seche ma gibiro gi mwandu moselos to giyawo kargi miluongo ni China Square ma already giuse gigi, koro in ja Kenya chuno ni dhi wero kuomgi mondo eka ibi ius kama chielo. To sama idhi waro kuomgi, iyudo ka koro gimedo bei. To iwacho ni janyiewo ma in Sharon kod owadwa, janyiewo dwaro gima onyalo afford. Janyiewo dwaro gima onyalo afford. To an kasedhi bakawo mwandu kuom foreigner bakeloni to nyaka ausni bei mamalo. To kifwenyo kanyo bidhi kendi tibo nyiewo bei mapiny. Koro igin okang' mane jatend migawo mar ohala temo wacho en mana gima pod wan nyalo konyowa wawegi. To bende gima be nyaka wang'e ni jo Kenya be nitie man timo ohala e pinje maoko. Koro gini en both sides. Nitie pek to yotne be nitie. To bende ineno kata mana ni ketho tudruok ahinya ahinya mar ohala ma samoro piny Kenya nitiere godo gi kod piny mar pinje China, maoko. kata mana maoko. Koro gima duong' ma jatend migawo mar ohala onego tim Moses Kuria en ni tax ma giketo e mwandu miuso e Kenya ka ni malo kabisa. Nikech sirikandni no promise jopiny kaachiel gi jo ohala ma wan ni wabo bedo gi ngima mayot kuom ohala ma watimo. Koro ma osetamore. Koro gimanyo yore mok nyal konyo japiny ma kawaida. Ahinya ahinya ywak kaluwore kod osuru kata mana osuru mijuogo nyaka e mitumba sani. Bende Ni malo kabisa. Kidhi kata nyiew sim China Square to sim madousni kod owadwa ni siling 25,000 ibo use 15,000. Koro in be idwaro mana gima inyalo afford. Mane ohala. Yes. Erokamano ahinya. Kendo kwaloso e weche mag osuru, Zakayo kaka ilie twak e weche mag osuru. Wach mar osuru, medruok mar osuru, bende en wach ma bende kelo achiel nade ma koni kod kocha. Nyaka sani wang'e ni duol mochung' ne okinde pacho ka LSK bende noseringo e doho ka bende koro gidwaro gayo KRA mano mar juogo moko kuom osuru mag mwandu mopogore opogore. Gino ero mong'ere kaka duty stamp. Mano stamp moko migoyo e mwandu mopogore opogore. Ahinya ahinya wan gi math ka. Wan gi math mayom, wantiere gi kong'o, wantiere gi beverages mamoko, wantiere bende gi mwandu ma igolo e pinje maoko kabiro e pacho ka ma bende pod idwaro med juogi. Akeno wach ma kamaendi in kata mana kinene kaka jalony e weche mag osuru. Okang' ma kama ketowa e kama chalo nade? Nikech nawinjo ywak kawuok ir LSK, giwacho ni stamp, goyo agoya stamp kende ma bende samoro ok nego bed ni ma kata mana waseneno kata mana ka lwenje mikedo kod mwandu mag bandia, mwandu pod opong' mana e pacho ka. Stamp kende idwaro meda omenda mijuogego. Erokamano Sharon. Tax kata osuru nitie yore mathoth momiyo ang' noket osuru ewi mwandu mopogore opogore. To kaduoko penjo mokwongo, siro to ok anyal siro medruok mar osuru gi sani. Gimomiyo ok anyal medo siro sirikal en niya, sirikal en ng'at monego bed ni nyiepo kata the highest spender gi dho kizungu. To gin ema sani ok gi spend kata gin ema sani ok ginyiepi. Nang'o? Nikech sirikal onge pesa. Sama sirikal onge pesa, nyiso ni ng'at mane otiyo ne sirikal bende otimre nade? Onge pesa. To ng'at matiyo ne sirikal na be kanatiyo ne abende ok obo timo nade? Ok obo miya. To kowadwa bende ochungo lewni toi kacha, to rito mondo abe adhi anyiew nanga, tok kanosechula, to abende aonge pesa madhi timo nade? Madhi nyiepo go. Koro tiende ni gima watemo wacho ka en ni ok onego bed ni inyiedho dhiang' ma kata dhiang' obet ni thuno osedong' nono to pod itimri nade? Pod inyiedhe. Gikone ni ihinyo dheni. Donge en adieri? To ng'iyo bende wang'iyare ni to ang' gidware nang'o? Adieri budget mar Kenya, osuru is part of it. Osuru emitiyogo mondo otimre nade? Mano number one. Osuru emikawo kuom ji matin matin to ichorogo chenro mar budget. Hola be nitie ka. Nyaka wahol kata e pinje maoko mondo bende wachor go ang'owa chenro. To nyineno ka sirikal kanyo, sirikal masani kanyo odonjo to ne giwacho nang'o? Ni gidwa duoko yore mag hola piny. Mano nyisi nang'o? Yore moko mimenyogo ka bende koro nyaka med kadhi malo. Kiduoko holo piny, tiende ni japiny ema nyaka itim nade? Nyaka ijuog, ijuog omenda. Nyaka ijuog omenda. But wawa kizungu wacho ni priority. Ere gima ochuno monego bed ni itimo kata ere gima kaber titimo gi sani. Nitie ma itimo mag ndalo mabiro, long term focus, to nitie monego bed ni itimo sani makonyo gima sani e yo mapiyo piyo miwacho ni short term focus. Koro an ka ang'iyo tawacho anyalo ka abet piny gi sirikal to anyalo nyisogi niya, giter japiny mos sani nikech gin ema ok gi spend to gin the highest spend. Seche mitero japiny mos no dong' koro mwandu bende ang'e ni bende iloso to bende ang'e ni seche mitero mos ker iwacho ga ni tagline ne en ni tulipe ushuru tujitegemee. Ka wachulo osuru e yo makare ok inyalo bedo gi ngima maber. Kata mana kiwinjo ka sirikal tenda Kenya Kwanza loso to bende giwacho ni osuru ma bende samoro ichulo sani ema samoro e kind thuolo mabiro ibiro bedo kiwinjo godo wega. Mano to ok rach. Mano adier. To en mana ni kakawe to onego ati kode maber. To kikawe to ok otiyo maber, nyaka japiny ng'ur. A bed ni gineno ber osuru mikawo kuomgi gi sani, to ok da ging'ur. Sharon, king'iyo pinje ma oko nitie mang'eny, mamoko bende ichajo pesa mamalo kuom osuru maloyo Kenya. Jogo ok ywagre kaka waywagre. Tiende ni okaw to odhi otiyone maber. Tiende ni omor kata ka sirikal oduogone kendo monyise ni nywa kawo siling 2 kuomi to nywa tiyogo kama to rem nyochalo kama wamedi obed 4. Ng'ano biro mor ni kawe obed 4 mondo tich omed tire. To in okaw kuomi siling 2. To kata gimineno Simon onge kanyo kigo kwandi e yo makare. Koduogoni kata ni amedi obed siling 2 gi Simon, ok ibiro yie. Tiende ni ok ine gima osuru timoni makare. To mano kaluwore gi yore mag mibadhi. Gima hinyowa en ni osuru wakawo to ok ng'iye maber. Kaluwore gi migepe monego bed ni ng'iye, kata koseter pesa migawo titiyo kode marach. Koro gikone ni an kaka japiny mogolo pesa kata mochulo gini kaywagre, onge kony mayudo. To mano e koko. Erokamano ahinya. Kennedy kaka ili kata mana e twak, in kaka mana jalok ohala, osuru ma bende ijuogo. In to akia ni ohala miloko dong' mana kaka nisewacho ni uloso boxes, to bende ang'e ni boxes kata mana chumbe ma bende utiyo godo bende ijuogo. Akia ni nengo chal nade ki compare kata mana kipimo gi nengo mane unyiewo godo. In inyiewo moselosi koso in miloso gi in iwuon? An maloso kaka an owuon. In iloso, manyiso ni inyiewo raw material. Anyiewo raw material. Nengo gi chal nade as compared to kata mana kinde mosekalo? Gi sani to ok tang' wawuondre uru. Sani bei mar material moro amora chakre mabati kidhi gole Kamwindi mikele milose, bei mar material sani ne en malo. Nikech ka compare chon gi sani, tiyudo ka osuru mi igolo michulo e hardware kuma idhi ng'iepe, iyudo ka ni malo. Koro mano miyo iyudo ka ng'ama biro ng'iepo iri sani Sharon, kidwa nyise bei, tiyudo ka en be en gi ywak. Kendo ka ja customer ywak aywaka kabisa mondo mi ing'i yo monyalo konyore godo. Nikech pek mar osuru. Osuru wan be kwadhi ng'iepo twahinyore, then wan be waduogo mondo wan be wayud wawuo gi customer. Then ka customer koro neno pek kod in obiro iri. Oneno ka gima chal kweda ni mondo imaye nikech kaluwore gi osuru in be onego iyud matin, iyud ka inyalo chulo osuru. Mondo ka sirikal obiro to kik uywaru. Koro gi sani kuwuoyo gi sani to osuru mar Kenya ne wan jo biashara wahinyore. Kendo ahinyore kabisa. Wacho ni winyoru ma kata Okoth bende nosewacho ni sani mtumba madonjo. Okoth naume ni sani podi podi sike mana mtumba koso koro chopo kinde ma koro nyaka keke nikech koro wachre oko ka chin bende inyalo mana nyiswa ni lep mtumba bende sani koro nigi nengo mohewo kata minyiewo manyien. Okay, e ohala ja ohala nyaka bed ng'ama creative. Ni ka Sharon odonjo e stall kama tiye to ok onego bed ni auso gimoro achiel. Koro an awuon auso mtumba tops, aya uso longe, to nitie mag duka be maketo, socks be auso kanyo. Gimomiyo ne aamua mondo akik gi mag duka, ne niyudo ni ng'eny lewni mawuok oko, corruption mowadwa Zakayo wacho cha, odonjo kamoro amora nyaka mtumba ka, be nitie mibadhi. Iyudo ka idhi omo mzigo, to mzigo miyawo ni ok en mtumba original kaka ni expect. Koro chuno ni lewni mwauso gi moko nyaka wakik gi mag duka, mondo at least wayude ohala moro matin. To kaka iwacho Sharon, en ni ushuru magolo onego bed ni duogo konya. But Kenya ochopo kama ja ohala chalo janam ma moyudo matin chune nocham te nikech otin onge madokan nikech ngima tek. Iyudo ka for example Toi, kanjo machoko ushuru Toi oketo ni e week wachulo siling 100 e dwe en 400. Then nitie license mar 3 months, nitie license mar 6 months, nitie license mar higa. License gin 3. Koro iyudo ka nyaka mar dwe achiel 1200 ni tamo ja ohala chulo. Tame chulo nang'o? Onge uso. To kata kiuso to onge ohala momiyudo maber e wi law. Koro miyo duol be mochung' ne choko osuru e Kenya ka nyaka ket mpangilio maber nikech sirikandni no promise ji ni ngima bobedo mayot to kara ne en wuondo ji ni ngima bobedo matek. Dong samoro sirikal nonyalo wacho ni sirikal pod nyako dweche chiegni 6 kende mosebedi. Ing'e ni Sharon, kata wan kaka joma chuo kikendo kata nyako tien ka higa dhi karumo to podi dalili onge nyaka penj ni tang'o marach. Koro sirikandni onge dweche tin. Dalili mar ngima matek oseneno kata dweche pod tin. Mana kaduoki chien, wacho ni e chiro mar Toi kacha ijuogo omenda maromo siling 400 e dwe. To ka en 400 seche ma ijuogo osuru kijuogo kata mana e chiro, nego bed ni chal mar chiro bende bedo maber. Bende Toi kanya ang'e ni osebudho matin kapok adhi Toi, chal mar aluora chal nade? Ler bende ichoko taka, chope bende untiere godo nikech kijuogo omenda maket kod mano to jo ohala ma Toi bende thoth. Akia ni chal inyalo wacho nang'o? Okay, chal mar Toi en ni osuru ichoko to services to ok wayud. Kaka nibiro Toi chon kanyalo paro, Toi pogruok mantie en ni ji omedore. Lakini gima county government ma Nairobi osetimonwa to onge. Nikech kiyudo kata kama ji kete taka kata drainage system, chuno ni wan kaka traders ema nyaka kendo wagol pesa migologo taka e chiro. Dho chope to nitie, but taka me chiro to bende giler. Ing'e ni ginyalo bedo ni gintie to gin hali gi rach. Okay, choche one nitie mar city council, then nitie mar riwruok mar traders be nigi chogi. Koro ng'ato dhi e mohero, lakini ler to gi ler mak mana ni environment mwatiye ok ber ahinya nikech services ok wayud. Erokamano ahinya. Kapok wakawo yo matin bende gima dhi penji kata mana Zakayo, gima nyakwar Mgejwang' dwa winjo, osuru tero cho ichoko kendo osuru moko bende omedi. Wantiere gi okumba mopogore opogore, NSSF bende ineno kanyo omedi. Kosemedgi kanyo, japiny dwaro mar mondo mi owinj wega e yo mapiyo ahinya ahinya kaluwore gi nengo mag mwandu ma bende wajatiyo godo pile. Nengo wantiere godo mogo gi ni nang'o min mana kaka jalony e weche mag osuru kapok wakawo yo matin mana kanyalo winjo pachi. Nang'o min ko osuru ikawo to ok ketgi e tim mar mondo mi japiny owinje kata mana wege yo machon, nikech nyaka sani dweche ka en karibu 6 ka jopiny ichoko mana osuru kuom gi dwe ka dwe. Dong iparo ni onego bed ni fungruok moro osechako neno koso kaka jalony e weche mag osuru diwach nang'o? Abiro duoki ni Sharon. Nitie yore sana sana kiwuoyo about hinyruok mar japiny, tiwuoye medruok mar bei mar gima odhi nyiewo. Kaka en owacho ni bei omedre e mtumba kokawe. Kendo be kouso nago to omedo na bei mondo be kik ohinyre. To nitie gik mamiyo bei medre. To gik mamiyo bei medre ok onyal bet tax kende. Kenya en piny ma pod production ok wakawo loso mwandu kaka gimoro. Wan wadwaro ni wagolo koa oko. Iwinjo ywak mar nonego bed ni waloso e iye ka. Adieri mano onego bed ni timre. Koro adwa wacho ni ok en ushuru kende. Sani dola beche ni malo. Dola en a standard currency mitiyogo sama koro ang' isekalo boda idhi kata UK, idhi America, idhi kanye kikelo mwandu ni kowuok oko. Mwandu jo Kenya import moloyo magiloso giwegi ma gibe gitero oko. Mae gi e dhok mar ohala kata dho trade wawacho ni trade deficit. Tiende ni nitie rem moro. Wa import mang'eny moloyo kaka wagolo oko. To kwa import wachudo nang'o? Wachudo gi dola. To sama demand mar dola ni malo, ang'o matimre? Dola dhi malo. Ka dola ang' osedhi malo, to ng'acho chudo gi bei man malo, to kelo mwandu ne ni ka. Tiende no be nyaka o recover gima no lose e foreign exchange. Ariambo. Koro mano bende nitie. To ere kaka wanyalo timo wachno? Ok ochakre mana gi osuru kende. Onego bed ni wabende Kenya wa prioritize kembni wa. Kata koro kaka maloso lewni kaka koro Okoth wacho Rivatex giri. Onego bed ni sani ne gisebedo empowered ma sani gi produce. Tiende ni koro ok wa export. Onge trade deficit mwawacho cha. Rem mar ohala mabede ni kiwango mawuok oko tin moloyo kiwango mwakele iye ka. To the fact ni kiwango mwakele iye ka ng'eny, dola ni malo. Mano koro bro miwa hinyre. Koro gikone en ni fuong'ruok gi penjo ni fuong'ruok to bro bete. To nyalo bete mana ka koro wa re-strategize, waloko yorewa mwatimre nade, mwang'iyogo uchumi kaka sirikal. To loko yorego en ni wachak ng'iyo migepe mopogore opogore Kenya ka, to wachak tego industries ma Kenya ka mondo wa produce wabende walos mwandu e Kenya ka. Bei bro bet mayot. To kosebet mayot japiny dhi yudo fuong'ruok. Erokamano ahinya. Natimo nonro moro ka ahinya ahinya nadwa neno ni odiochieng' ma kawuono kaluwore gi bengi maduong' ma pacho ka okinyi ma kawuono dola usore e nengo machalo nade. Aneno ka en 127. Mano nengo mamalo miwuoro. Ma bende nwang'e ni sterling pounds ema nachopo kata mana e nengo mag 100 gi wiye. Kok manya koro Mgejwang', aneno moko kuom ote mage biro bedo kasomogi bang' yueyo matin. Med chwalogi, in pache nang'o kaluwore kod chal mar ochumi e pacho kaendi, osuru bende mopogore opogore ma bende osebed ka ijuogo e mwandu mopogore opogore. Iorogi, asomogi bang' yueyo matin. Kik idhi mabor. Raundi etindi gotigara botakaima Nyasaye maiga. Ehosori enyira naende embouke gima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbiya nachorete. Hagino mbogo boli mbaigwana ine boliga. Hozimba tagetinya tich. Kero musachi hoteli yeye. Nera aroche. Ombogo tabwatire baga. Ngitarite muntagochi. Otaite somoni yaku. Aseke ncho tatagete bosoku. Kurende kende tige komutanga kurenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntu akwire kiaraiga. Engo kunere. Tengera egeticha egosori enyekigima yaruririko ase view sasa bono. You raise me up. Timo tall Titus to tie two tigers to two tall trees. Kitendawili. Nyumba iko na madirisha mingi. Kendo inyalo kawo secheni matin mondo ilos bani machal kamae. Kawuono wadwa tedo nzenga. Joseph, bende wuora pod ngima adier? Vuka to Airtel Money. Aje judges. Dial star 334 hash. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Ndio Airtel to Airtel for free. machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Tich abich, Sukus Owake. Sukus Stars versus Loketo, yani ni kama Man U na Arsenal, itakuwa moto juu ya fire. Kwa hivyo kama wewe ni fan wa Sukus Stars, kaa ndani. Kama wewe ni fan wa Loketo, Alus Mabele na wengine, kaa ndani. Kete manaka kod Papa Vic. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Kokiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Bidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael Onigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Nyakoro Mugejwang' machiegni okang' mar ariyo wadhi nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo aneno kanyo ka en dakika 7 tok saa 4 mar okinyi. E okang' mar ariyo makama Nyakoro Mugejwang' par ni kwadhi nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo bende wajatudre gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore mar mondo gisumnwa paro kod oganda e gwenge mopogore opogore ahinya ahinya kaluwore kod thor weche mopogore opogore ma bende wantiere godo. Kiny ma kawuono ka antiere ka kwadhi nyime gi chenro ma bende biro bedo ka rumo saa 5 mar onyango. Abiro bedo ka tudra gi jofwambo wetewa mantiere kor gwenge mopogore opogore ma kaluo mar mondo mi otwak kod onagi kaluwore kod thor wach ma kama. Kokamano kapok adonjo e twak kendo nitiere moko kuom ote ma bende isebedo kioro ote ma bende abiro bedo kasomo achiel kachiel imedo orogi nyaka watiek chenro ma kama. Ote ma kamago abiro bedo kasomo achiel kachiel e wang' jowi. Mano kinyalo mana ketna moko kuom ote ma bende osedonjo. Aneno kanyo Johana Ochieng wacho ni oyawre Sharon, jo ohala moko be exaggerate prices which isn't healthy. Sani onge ng'ama ok dwa gima nengone ni piny. Wuoch 2000 jogo nyalo usi ni 7,500. China Square nyaka duoka duoka. Mano pach Johana Ochieng. Rolex Odhiambo wacho ni Sharon ong'awo kaka pile an ka kantiere Nyali Mombasa. Jatend piny odich gi loso siasa mar higa mar 2027 to sekta mar uchumi oweyo kendo o keep on promising jo Kenya. Abiro timo, abiro keto pesa, abiro loso bech mogo, biro dok piny, mara in 2 months time, 6 months time, mara 1 year, wacho ni waol. Ote machielo auma oyawre Sharon asemole mbaka oromo to penje nani bel achiel moting'o lep ready made en pesa adi? Ma en auma kawuok Siaya. Kendo koth ong'aw biro bedo ka duoki penjo ma kamano. Chali Agwaro iwacho ni daher kwayo governors mondo oti ne jopiny, giwe siasa, pesa giyudo to gisiko mana ni sirikand Ruto rach. Governors matiyo ka gin giyudo, governors matiyo ka gin giyudo pesa kanye? Mano penjo mopenji kanyo kod Chali. Martha Ogua Owang' in iwacho ni ochumi tek ma wacha wacha ok nyal konyo. Mano pach macha kanyo ma bende wasebedo kwaka. Aparo ni abiro kawo ote no mogik, abiro bedo kakawo ote moko kuom ote ma bende donjo. Par ni kokiyawo TV ni ka antiere gi welo adek, ariyo kuom gin jotim ohala mano Okoth Ong'ayo ma bende uso e chiro mar Toi kanyakla kod Kennedy Okoth ma bende uso e chiro mar Kamkunji. Bantiere gi jalony e weche mag osuru mano CPA Zakayo Masiro ma bende pod wamedo puonjore godo e chal mar uchumi kanyakla kod osuru. Okoth ne nitiere penjo moro kanyo ma Yes. bende odonjo ahinya ahinya kotenore kod ohala. Nitiere jal ma bende napenjo ni bale mar ready made iuso pesa adi? Bende nitiere ga bale mar ready made adier? An ang'e mar mtumba. Okay, ready made onge bale. Ready made gin otwegi e bulk bulk kama. Koro en auma kawuok Siaya. Koro ready made luwre ni idwaro law mane. Nitie dresses, nitie sede, nitie trousers, nitie lep nyithindo. Koro luwre ni idwaro type mane. Then ready made en ni ikawo kar pesani. Kin kata gi 10,000, 5,000, 30,000, ready made ikawo kar pesani. To mtumba to nitie bale mar nyithindo nigi beche, nitie bale mar kata dresses nigi beche, jackets, longe kamano kamano. Koro gima nyalo kono auma kawuok Siaya en ni ready made luwre gi pesa ma en go. Okawo kar pesane, owero kar pesane, but mtumba to kila bale nigi beche. Mana kamano geno mara ni aumo winjo duoko ma kamano. Nantiere Honorable Jano Ochieng' ma bende seyo jotim ohala to ber ne ntiere gi moko kuomu mano, jo, mano Kennedy kanyakla gi Ong'ayo. Nowacho ni jotim ohala kata mana jolok ohala gin gimedo ga nengo, gi exaggerate prices. Samoro inyiewo gimoro siling 2,000 mana kaka samoro idhi chiro mar Gikomba kata kapo nono ni loko hand second hand kama kisedhi e chiro mar Gikomba iyudo gimoro gi 2,000 in koro ijuoge nyadidek iuse siling 700,000. Akia ni mano be ohala makare kachako kodi Kennedy. Ok tang' bwana no kaka owuoyo ok oriambo. Ing'e ni ohala kaendi departments opogore opogore. Koro gima kelo mano ero mineno miyo ng'ato wach moro ainano. En ni jomoko nitiere madwaro ni koneno ng'ato to okuongo ng'i kaka ibiro ire mokwongo. Biro kaka ibiro ire ema biro miyo ogoni bei ainano. Nitie ng'at ma Kaka ibiro ire nade? Ka onya dhi onya wuo onya a odi ni biro idhi ng'iepo kata mana kaka Kamkunji. To otang' wach ng'ama wuotho gi tiende, ng'ama wuotho gi gari beche romre. Ang'e ni iwinja. Awinji. Ng'ama nigi gari ibiro ka beche dhi bedo idhi gone bei 3 times kata 2 times. Nang'o? Nikech bech gini onyalo. Ochal ka gima en gi pesa. En gi pesa. To samoro ka gari kwayo. Kar gari kikwayo, ng'eni mar koro ja ohala ok bi ng'eyo mano. En biro ni ng'ano ng'ama obiro gi gari ni ng'ano nigi pesa. Mano miyo jo ohala moko mabe ok awach ni en an, jo ohala moko iyudo ka keto bei kamano. To ng'ama owuotho gi tiende moa kaka in Saron iwuotho gi tiendi a ka nyaka kara mar tich. Biro ni kendo adwaro sanduk ma nyathi dhigo skul. Ibowacho ah ma ng'ama obiro obiro abiro obiro oonge pesa ineno. Koro kiuso ne bei right price. Ma koro itemo wacho ni ka koro ji dhi nyiewo mwandu wabi abiya kwatar wawuotho awuotha. Ok ni bi kitar. Inya biro mtoka ndiyo ok otamore. Lakini luwore gi tama jongwe wach anti lumo ni tama ng'ato nigo. Awinji. Yeah. Akia ni Zakayo intiere gi paro mane Gima mana adwa medo kimedo. matin kanyo en ni jomoko uso gik moko bei man malo to gikawo gi bei mapiny. Ing'e ni e ohala ka mokwongo wan lewni onego bed ni wachulo gi Mombasa mtumba koro eka ikele to nikech brokers opong'o Kenya ka nyaka broker kawe bi kode Kikomba koro eka kawe kuome nyiso ni bei osemedre. Mar ariyo mondo awuog Toi nyaka Kikomba atiyo gi fare kendo mondo aduog koro sama yawo law to nyaka ago kwan mar pesa matiyogo kod ohala madwa yudo lakini ok anyal bedo bei ahinya. Gima ok ayiego mowadwa owacho ni uso law ne ng'ato kaka inene mano ok ayiego nikech nyiso niya kata an ong'ayo ok aus shati chuno nyaka dhi anyiew shati nyiso ni kadhi nyiewo gimoro chuno ni nyaka arwak champat slippers mondo adhi Qatar mondo eka Bende usnago ok irwakri bei maber kaka Eh, irwako koti to gi karwakra kaka arwakra ni To gir siling 200 idhi gona 1000. To dong ing'eni Okoth, Okoth Kennedy wachacha gima nitiere e chiro nikech ok apa kama en gima wendo ne nyakwar Ramogi Ajwang'. Okay, mano to nitie. Adier jomoko ng'iyo kaka ng'ato orwakre, kaka ng'ato chal. Nitie joma be ting'o kifungu mar gari e lwetgi, koro igone bei mamalo. But ok ober. Owadwa Zakayo wacho ni wach mar raw materials owuoye ka. To gima nyalo konyowa Sharon en ni kembewa mane deal gi weche mag pamba kochiergi, kochier kembe mang'eny kata owadwa ni deal gi weche mag chuma, to wanyalo bedo gi yot nikech idhi yudo ka koro gima dakaw gi bei mamalo mondo ausni gi bei mamalo adhi yude gi bei ma at least inyalo afford. Ya koro chiero kembe gi be biro konyowa e wach bech gik moko kaka iuso. Lakini Zakayo nitiere gi paro mane wi wach ma kamano? Jo ohala kata be aja ohala to In dak ninyisowa kit ohala miloko. Ibiro kaka jalo. Donge kipenja pacha tibo chula. Koro an service that is. Bas. To gima jogi Omuga ni abo yie kode. Jatelo makoyo Okoth. Kennedy. Kennedy owacho maber niya, ing'iyi kaka ibiro gi kaka iwuoyo to ichaji mano to adieri. Wan koro wawuoyo kaka jok man oko, mano adieri. To ja ohala bende pok noyiega ni yudo. Makata owachni mana ni gini 5,000 to gino okawo kata 1,000 ni temo ywak. Obo nyisi ni aa, jatelo an gini alose mana siling 200 kende to naome gi komba. Koro kichula 5,000 ni tadhi iwena ati akawo fare na 100 ma atiyogo cha tadong' gi 100 mane konya adhi nyiewo nego nyithindo sukari. Gini to nyiewo 1,000 to chaji 5,000. Koro jo ohala bende ng'e adier ma korgi in terms of pricing mano to ok wanyal wuoye nikech nitie basic commodities mabedo regulated in terms of pricing e nengo. Nitie chike ma ng'iyo nengo mar gimoro amora mantie e market, but mana basic commodities moko mwatiyo go, gimoro kaka sukari, gimoro kaka mogo, iwinjo. To gimoro kaka law ma chiro onge standard, gibiro time kaka gidwaro. Gimoro kaka wuoche ma chiro onge standard. Koro ka en mogo, ka en sukari, ka en mo, mano tibiro winjo ka nitie standard ma regulate ma chike mang'iyo kaka ichajowa. Lakini ma wawacho kaka nanga, kaka chuma kanyo, kanyo to wabiro hinyre ahinya nikech onge chik mawacho ni onego wause. Ahinya ahinya ka giwuok bende pinje maoko, kiloso gi pinje maoko ka gibiro e pacho ka nikech nitiere osuru ming'ado. Correct. Erokamano ahinya. Wach machielo ma bende wadwa ni walose ahinya ahinya en kaluwore gi chal mar uchumi. Sirikand Kenya Kwanza kane odonjo e telo, kata mana kapok ne gidonjo e telo, singo mopogore opogore Ruto ok ne chiwo. Singo mana japiny gombo winjo ni kuon dibed ni ng'wenyo kuon nyalo bedo mayot. Kuon nyaka sani akia ni un bunyiewo mogo, unyalo mana nyisowa ni unyiewo mogo pesa adi, samoro kata mana un gi minute manyiewo, chwo ang'e ni samoro ok nyal bedo gi ting' ma kamano. Kok kamano walose e wach ma bende jatend piny Kenya nosingo odiochieng' manyoro ahinya ahinya kaluwore gi gas ma nengone yot. Gas sani iuso e nengo mar siling 2,800. Nowacho ni gas koro ibiro nyiew e kind siling 300,000 gi siling 500. Kapok adonjo kata mana e thor wach ma kamano, wawinjo ne report ma bende nyawadwa Lydia Okeyo nochiwo e romo ma bende Ruto ne nitiere odiochieng' manyoro, romo manoywayo joma mine mopogore opogore. Ma Nairobi, jatend piny Kenya William Ruto noomolo gi okapu mopong' kod singo bura ne joma mine ma thurka e nyasi manobagi mar dhialo joma mine. Nyasi no noyuore gi jotelo mopogore opogore ma thurka, ahinya to mago mamine manopuoyo okenge ma mine osego e yore tiyo gi mbui e nyawo dongruok e pacho ka. Kenya was the perfect match for me as an ambassador because Kenya hosts a dynamic digital ecosystem that has been a long-standing leader in technical innovation across sub-Saharan Africa. On the provision of sanitary towels, through your directive, our girls will not miss school days Free sanitary towels will be available. We understand we may not have the degrees, but we have the knowledge. Give us a chance and we'll shock you, Your Excellency. Kata kamano, jotelogo noywago midhiero ma mine kalo e kor mbui e pacho ka. Studies have shown that up to 70% of women who use the internet have endured cyber violence and that women are 27 more times likely than men to be harassed online. E ote mare, jatend piny Kenya William Ruto oketo ayanga kidieny machielo mar omenda mabup mag hola ma koro inyalo kaw gi jo ohala ma pacho ka kendo omedo kwan omenda mag hola e okapu mar hola mar joma mine motisi ni Women Enterprise Fund. Wewe mwananchi ambaye unafanya biashara sasa unaweza kukopa kati ya shilingi 10,000 na shilingi 200,000. Ruto osingo kelo oduma maya e pinje maoko kaka yor medo chiemo e pacho ka, dhi mbele pogo mbolea ne jopur ma thurka kod duoko piny nengo mag gas mar tedo. Tumekubali ya kwamba tutaagiza mahindi gunia milioni 4 ambayo itafika hapa kuanzia mwezi huu wa 3. Ile mtungi mnanunua kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. Joma mine ma thurka koro nitiere kod geno ni singo ma bende koro ochiw gi jatend piny Kenya William Ruto biro chopo kare ahinya seche bende koro ngima medo mana ridore e pacho ka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Koro Mgajwang' mago gin singo mathoth ma bende jatend piny Kenya William Ruto nosingo ne oganda ma pacho ka. Wan e dwe mar 3 donge? Manyiso ni wadong' gi dweche 3 to wachako yudo gas ma nengo ne ogonyore. Iwinjo kanyo ka jatend piny wacho ni ibiro bedo kinyiewo gas e kind siling 500, 300 nyaka siling 500. Joma mine bende winjo omenda mong'ere kaka Women Enterprise Fund bende koro omed. Nojachuog kata mana omenda ma kamano aguche ne en mar siling bilion 4.5. Sani omede chiegni nyadidek. En mar siling bilion 13.5. Jo ohala Okoth Ong'ayo gene gi Okoth Kennedy bende koro biro chako winjo wega. Hustler Fund kore bende oyaw. Iwinjo kanyo kwacho ni jo ohala biro kwayo hola e kind siling 10,000 nyaka 200,000. 200,000. Akia ni Zakayo kachako kodi singo ma William Ruto osingo. Ineno ka piny Kenya wadhi maber donge? E ngima kata mana e uchumi abiro duoki chien ni time through budget. Iwinjo? To budget ok en gima iloso ma inyalo tim ni kolosi kawuono to kiny singo no osechopo. Singo to waseneno mang'eny. Jatend piny ok en jatelo kawuono kende. Kata nyoro ne en jatelo, kata sirikal mokalo ne en jatelo. To weche mag waketo kando pesa ma kama kata wapango timo kama mago wasewinjo mang'eny. Koro higni dhi karibu 11. Kwa winjo winjo wadwa timo kama, wadwa timo kama. Moko biro to moko ok bi. Koro adier mantie kowuok kuom jatelo ok wang'eyo. Lakini owuoye e gas nwaneno ka ne giyawo iluongo ni Taifa Gas. Dongo Kundu. Mombasa kocha. Koro kwaketo genowa kanyo to abro ng'iye ni ngima nyalo bet mayot. To wang'iye ni obiro bet mayot ne ng'a to obiro bet mapek ne ng'a. Gas wakwongo wang'i industries. Nitie industrial gas. Ok owachonwa industrial gas ok awinjo komulo. Mitiyogo e kambi koro ma koro nikech gik mwatiyogo gi moko nitie michwako. Energy, odwaro energy. Koro samoro nyalo bedo stima, nitie jok ma prefer gas, kamano kamano. Stima nye giwachonwa chien kacha ni gidwa timre nade? Ka gigombo to gigombo medo 40% moro on top. Mano hinyruok maduong' madhi biro. Gas giwachonwa ni gidhi duoko piny. Koro industrial gas to ok awinjo kowuoye, lakini awacho ni to kowuoye industrial gas kanyo to koduoko bei piny to waluongo ni factors of production, gigo mitiyogo mondo olosnwa chiemo mwachamo kata gik mwatiyogo e udi. Koduoko piny to tiende ni kosekel mwandu kae e duka to bei be nyaka bed piny. To ka bei obed piny To japiny biro yudo yot, obiro yudo ka ne en gi miane moro to onyalo yude gimoro mokaw e duka kanyo gi miane no nikech koro factors of production bei nodwok piny. To mana kowacho adier. Aparo ni ni higni gin adi? 11. Koro kowacho adier to mano piny dhi bet mayot ne japiny. To kendo gas no be kwang'iyo wang'iye kata e yore mag ohala ohelni kaka hotel. Hotel industry tiyo gi gas donge? Koro gas gi ja hotel bende kodwok gas piny onyalo uso, onyalo dwoko bei piny to kodwoko bei piny to numbers nyalo medre e otende kacha. To koyudo moloso ohala kogo kwande kodiochieng' orumo nikech bech gas odok piny to be nyaka oyude gimoro. Koyudo to kodhi ir Kennedy nodwaro sanduku mar nyathi mar skul ok obiro ywagre ahinya. Kennedy biro usone to bende obiro bet gi purchasing power kata teko mar ang'owa nyiepo to Kennedy nyiepone. Koro gini nitie kaka o trickle down kata nitie kaka obiro ochopo piny momul japiny ng'at man piny kacha. En mana ni koro kiwuoyo e gas awacho ni nitie jok mabiro winjo maber gi jok Mana ni mok penjo winjo maber. maduong' bende mano nyalore e kinde thuolo mar dweche 3 modong'. Ok nyalre. Ok nyalre. Ok okoth ong'ayo nawinjo ka um kana jatend piny owacho singo mopogore opogore. Pachi en mane kaluwore gi ma? Awuoro an nawinjo ga mana empty promises chon to sani koro anenogi. Jatend piny owuoyo wach mar gas to owuoyo wach mar pesa miholo. To wan kaka jopiny ma jo ohala, aparo ni kok waridore to seche moko wabo winjo matek. Gas mar siling 500 kata 300 ni eta kia notieko ndalo adi kojaze. To Dong' en mana silinda mitiyo godo kitiyo gi silinda mar 6 kg kitiyo gi mar 13 kg dong' ok lokre. Gima narito winjo nyoro KICC ka jatend piny wacho en ni gas moro amora biro bedo siling 500 kata 300. Ok inyal chuna ni kambi mane jatend piny odhi yawo mar gas Mombasa cha ni gas no mondik Taifa ne manyaka nyiew atigo. An na expect ni jatend piny dhi wacho ni gas moro amora e Kenya ka chakre dwe mar 6 tarik 1 dhi bedo siling 500 kata 300. Ing'e ni sirikand ni Sharon chal ng'ama dhi puro puodho to loso puodho maber aeto owacho ni puodho ni wang' ni bonyago cham maber kabisa aeto owe puodho no to buya donje. Hustler Fund nokotieko dwe 1 to ji okoso pesa ma kioro application to ok iyud. Na an pok ayude. Kioro application to ok iyud. Gas ni ang'isi sani ni dwe 1 dwe mar 6 nyaka dwe mar 7 to wachne onge kamibo winje Kenya ka nikech jogi nowacho ni ting'o muma ni i to koduoko piny to bech gik moko lwar to gini olokre ni bech gik moko idho. Dong' koro warita ne Sharon gas no kata kobiro Nairobi ka kata odhi mana Kisumo kata Siaya. Ok apar ka gino nya konyo ngima japiny. Ok ipar ka nyalo Gima konyo. nya konyo ngima japiny duok ne ngima piny kuom gik motiyogo pile ka pile. Dong' gas no ji tiyo godo kono e yor tedo nikech ineno kata mana nengo mar mauta bende nitiere malo. Dawa ok nyal tiyo gi gas dala. Dawa ok nyal dawa ok nyal tiyo gi gas. To gimonyiew kotede gas ni to nengo ne rom nade? Sirikand ni oduok ngima mar japiny piny. Mano bende wadhi twake gimonyiew mokete sufuria. Dong' niwinjo kanyo ni bende piny owacho nitiere gi chenro mar oro chiemo kowuok e pinje maoko kabiro e pacho kae. Kapok wadonjo e thor wach Jatend ma piny kama. nowacho niya Sharon ni mogo aseduoko bei piny. Nitie kama isenyiewe mogo less than 200 e Kenya ka kata Nairobi ka. Jogi promise ji gik moko maonge. En mana geno marwa ni mbolea ma bende nengone nodwok piny cha. Dong' sani awinjo ni koth chwe, akia ni gwengu bende koth osechako chwe ji onego bed ni chako pitho. Ka keli mana e twak Kennedy. Pache nang'o kaluwore gi singo mane iwinjo ka jatend piny owacho odiochieng' manyoro? An gi pacha gi sama antie gi sani ni taparo ni akadho kama ng'ato nyalo wuonda nyisa gimoro natigo. Jatend piny en ena Ruto ma kawaida cha. Pok olokore. Ing'e ni Sharon kapo ni alimi e odi tineno ni Kennedy to wendo ma oluor. Idwa yang'ona gweno. Nyaka ibolne gweno ni oduma kata mchele modong' dong' mondo mi odonj ot mondo mi imake. Dong' adier? Adier. Koro momineno gi sani, mine mineno ne mor ni hola nitie. Ke achiel gi bende bech gas bende ni dwok piny. Ker mar Kenya en otimo campaign mar 2027. Wach moriere tir. Gimoro nonyiso mine ni hola nitiere, ni gas nitie, ma beche yot. Mano okaw jopiny mane en go nyoro ka, osoyo okapune. Omiyo dweche 3. Dong dweche 3 omiyowa. Kapod ngima ta ngima wantie kodi e piny ma Nairobi ka. Kodoko, kod gas odwokore 300, gas mowachono, beche 300, piny mar Kenya ka. Mano Kenya. Ruto promise gik moko ma en mage go osiko asika ni promise, o promise, o promise, en otenga, otenga. Kuonde motengo gego, kia ni gin e Kenya mane. Wach moriere tir ni Ruto en ogo campaign. Japiny, kirwako wuoche maduong' noingi, wa oingi nyaka giko ma itho, gikoni mar tho. Ngima, gi wach moriere tir ni ngima tek. Wanyagre ngima matek no, nyaka giko mari gi Nyasachi. Gimoro notegemea Ruto mar president Kenya, no tiyo gik mayot, onge. Ng'epo bedo matek nyaka giko, nikech Ruto en ng'ama go campaign. Ne oyiere, wach yiero cha ne yiero oket kando. Go campaign odhi mbele ma 2027. Koro promise mag mo promise wagi. Magi to chalo ng'at moro ma leko ni an kiny, aleko ni an gi pesa. Kiny ka piny Ruto kata siling achiel. Donge Magi Ruto samoro keto bende wago. ber kwarito mar mondo wane kapo nono ni singo ma kama gibiro keto e tim. Bende iparo ni Zak, mana kinyalo medo. Sarah no apenji. Ruto gi promise gi. Ng'eno kuchako promise kawuono kata nyoro, donge adier? Kane Ruto campaign, that time Ruto ne campaign, kana an kode ka wan kodi kama. Kamoro ni Kamulu. Kowuoyo kodi kama, antie gi dholuo moro ma wach ni wang' ong'wona. President mano chalo toothless dog. Men mano koro to okayi, okayi lakini lake to ok tim nade? Onge go, ma president marwa ma wan go. Koro ja Kenya ma piny ni, en to nyaka okadh akadha matek. Nyaka giko mare. Lakini Zakayo kaka ilie e lony, kata kaluwore gi lony mari weche mag ochumi, king'iyo kata mana singo ma bende jatend piny oketo, ahinya ahinya singo mopogore opogore ma bende nwawinjo kata mana kolando odiochieng' manyoro. Bende iparo ni magi biro kata mana keto e tim e kinde thuolo mabiro? Bende ubiro mana nyisowa kata mana kaka jo ohala nyaka sani ka bende unyalo yudo kata mana unyalo yudo access ne hola e kind siling 10,000 nyaka 200,000. Mana kaka ilie twak Zakayo. Sharon, wachakore gi kama nwaweyego. Ta waweye kar gas kacha. Ta waseng'iyo kaka ji biro benefit e gas. Nwapenji ni, nanyisi ni wabiro ng'iyo ni ng'ano mabiro gain ka, to ng'ano ma bende ok biro yudo konyruok e gini. Eri wuoye gas, to koro ng'at matedo dala mana ma en ochwako otiyo gi yien. Ere kaka gas mar 300 dwa konye? Winjo? Koro kanyo, to luwore ni iwuoyo gi ng'a? Iwuoyo gi ng'ama nie urban setup, koso iwuoyo gi ng'ama nie e gwenge dho nam dalawa kucho. Koro kucha to ok gidhi konyre ahinya. To mana kapo ni industrial gas cha bech yo odok piny, to giyudo nafuu moro e bech final product, e gima koro dhi tiyogo moselosi gi gas cha. Mano to bende fuong'ruok moro nitie matin. No promise ka wadhi e yore mag hola. Sharon, hola osebete. Kata kapok nonyuoli to pok nonyuola. Hola osetimre nade? Osebete. Nitie bengi, nitie SACCOs, to koro kendo nyo biro nyaka mobile loans gi, gin kamoro amora. Gimonego sirikal ne ng'e ni to gigi osekonyo japiny nade. Nitie kama gigo osekonyo japiny, to japiny osehinyre maromo nade. An ok apar ka gi address tabu mar japiny. Gimomiyo gi sani, to bro chopo, aneno ni sirikal ne ok oikre ahinya. To sama ok iikri, obedo gima kizungu wacho ni wishful thinking, kata gombo timo gimoro. Gombo nitie lakini uwezo timre nade? Onge, nikech iwinjo ka Ong'ayo wacho ni, nye giwacho ni pesa dhi yudre. Lakini japiny ka nowinjo ni pesa dhi yudre, to japiny o apply mar mondo oyud pesa. To nyok gitimre nade? Nyok giyudo. Tiende ni sirikal pok oikre mar miyo ji pesa. Ingawa mos mos eti ang'owa e wuoth. To kochopo kanyo to an gi apani gi sani aparo ni gi gauge mnani to jopiny chandore maromo nade. Mondo ging'e ni japiny chandre maromo nade. To apani giseng'eyo ni japiny chandre. To uwezo mar konyo japiny gi pesa no to timre nade? Onge nikech en gima onge to kuyude to uyude mana ji matin. Koro kiwuoyo ki address jopiny duto to tiende ni timo ne jomoko makosa, jok mok nyal timre nade mok oyude. To gimoro ka gimoro nigang'owa gi rules meke. Pesa no ok miyi ga miya nomiyi chike ma govern pesa no bende otimre nade nitie. Koro onge to chike bende nitie ok opogore ahinya gi chike mane nitie chien kanyo kata kwang'iyo rates. To ok ni jogi ok nyal access pesa. Jogi ni nyaka gi sako mag chiro. Pod ginyalo access ang'owa? Pesa. To sirikal to koro biro mowacho ni koro wakele. To kidhi manye to timre nade? Oonge. Rules mage mantie bende ok ni ber ahinya. Koro kuom hola to pod wan mabor. Pod chuno mana ni pod wabro dok e bengi, pod wabro dok e sako manye wantie, kata merry go round moko manye wantie e chiro ka. Koro gi sani to hola mar Ruto no ok nyal konyo. Ok nyal konyo. Erokamano ahinya. Nitiere paro ma bende Okoth na nitiere godo mano Okoth Ong'ayo kaluwore gi niwacho ni samoro nisekwayo hola mano mar Hustler Fund to nyaka sani pok oduoki. Nyaka sani singo kaniwinjo mar Ruto ne jo ohala ma bende loko ohala mopogore opogore e pacho ka. Sani nyalo kwayo hola e kind siling 10,000 nyaka 200,000 mano mong'ere kaka Hustler Fund biashara loan to onego bed ni iduoke e kind thuolo mar dwe achiel nyaka chop kanyo dwe madirom kata mana higa achiel kama. Lakini paro ma kamano bineno ka biro kelo wega ne jotim ohala. Aparo ni Sharon, wan kaka johala waonge gi geno. Gimomiyo waonge gi geno en ni project moro amora ma president mar Kenya ka launch kokokalo e bunge boketne budget, gino ok nyal dhi maber. Hustler Fund dekalo e bunge, kata an mawuoyo kani daseyudo pesa, nokokalo e bunge. Wach mar pesa mar hola minya holo kind 10,000 nyaka 200,000, an kaka ja ohala kayude tabukoni nayude. Akoni ni gini onge ng'ama boyude, jogi keto geno mang'eny to gin geno maonge. President kani serious kaachiel gi minister mar trade nidwa konyo jo ohala. Gik moko kale bunge mondo oketne budget mondo japiny oyud konyruok. To kapod gin promises to wan kaka jo ohala pod wadhi bedo kama tek nikech pesa ni nitie joma boyude ndiyo. But 200,000 go ohala matimo cha within 1 month kik awuondi ni anyalo afford mar duoke. Anyalo duoke but ok 1 month. Koro ma nyiso niya nitie ng'ama luoro dhi mako, ja ohala ma luoro dhi mako nikech nitie miyo moro oko kacha kata toi kacha ma en ouso kitungu kata skuma kata omena. To kimiye 200,000 tidwa noduok within 1 month. Odhi luor nikech dak oduok. Koro dhi chune no kaw 10,000 to seche moko omena en 17,000 mondo igol e nam Homa Bay kikelo toi. Koro nitie joma luoro dhi mako to nitie be joma dhi kawo pesa gi to ok nyal chulo gi nikech loan nyaka ichul eka ng'ama chielo kaw. Koro gigi ka nyakalo e bunge baketne budget to an 100% sure ni ji nya yudo gik ma ker promise jigi. But gi sani wan kaka johala, an awuoyo kaka ja ohala. Mae e sirikal mano promise joma tindo tindo ni biro ting'o ngima gi malo. An onge youth maseneno ka en minister. Machielo en ni ministers me Kenya kama nyaka mar trade gin jok mok ni serious. Onge kaka waboyudo konyruok kaka johala ma nyaka waridre, nyaka watwe okanda. Eka waboyudo konyruok. But weche mag hola sani chike oridre nyaka e banks magwa. Kidhi e bank ni idwaro hola tiyudo ka chik tek bing'is jo bank ni tarudi duogo tami. Koro miyo gima wanyalo kelonwa konyruok kaka johala matindo tindo nikech an ok an ja ohala maduong'. Gima nyalo miyowa konyruok en ni nyaka wabed joma creative e ohala ma watimo. Eka wayud konyruok nikech an be ok abi siko gi ywak ne sirikal nok konya kaka johala. An be nitie kaka onego akonyora kenda. Kik warit ni sirikal ema mondo okonywa nikech dalili oseneno gi dweche 3. Yes. Erokamano ahinya. An kata nawe kata mana nun kaka johala samoro nyalo kata mana ywak okinyi ma kawuono kaluwore gi singo mane Ruto ochiwo ne kata mana ohala mar joma mine Women Enterprise Fund ma bende koro nomed kore nyadidek kawuok bilion 4.5 nyaka siling bilion 13.5 ma be nyaka sani inyalo kata mana kawe e yor Hustler Fund. Dong Hustler Fund chan star 544 hash. Nyaka sani akia ni Kennedy kaketi e twak ma kama. Pachi kaluwore gi Hustler Fund biashara loan ni. Akia ni okuongo mondi nikech mar mondo mi ng'ato odong kata mana Hustler Fund ikawe tiduoke e sama owinjore. Akia ni in wach Hustler Fund endi wach nang'o? An gimoro wach korka Hustler Fund. Hustler Fund ne president mar Kenya nokelo. To nokele ne mwananchi ma kawaida. Hustler Fund ni kanokele nokele mondo mi johala matindo tindo yudo ka nyachakore nyachako ohala to gidhi go gidhi mbele. Ohala mar loan mar Hustler Fund kane ikwongo i apply loan ni mi siling 500. 500 no ing'ado 25 iyudo 475. 475 kidhi golo e M-Pesa tiyudo ka idong' gi moro roughly around 4 450 kawacho 450. 450 ni ohala mar milion timo timo kode manyalo konyi en ohala mane. Iyudo ni iduoke for after wacha ni wige 2 iyudo ni iduoke go. Ng'ani endi gi pesa miyo siling 500 ni odhi konyi ok odhi konyi. Saro gima timore gik manyisi go ni loan miketo go gi endi biro miyo japiny pressure ma ng'ato biro dak ka en odak mana gi donjo gi wuok nikech ong'e ni sa kama mantiere obedo wanted nikech oolo loan ni opek oinge ohala molok kode osechamo te otieko. Weg loan dwaro pesa mondo iduoknegi to ohala miloko ohala mi iloko loan mane ikawo cha osechamo te otieko nikech situation mantie. Kennedy makama kaparo no gi kanyo we wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay kama nyawadwa Ali Abich nitiere mar mondo mi twag gi jopiny ahinya ahinya kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo. Abich kiwinja kaunti ma Homa Bay ochiew nade? Inyalo mana choro thor wach ma kama mano mar ochumi kod osuru gi jodak e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ahinya Sharon oyawore kendo awinji makare kabiro achiel kachiel e boma ma Homa Bay kaendi kama wadwa bago twak kaachiel kod jopiny mathothne gin johala ma osebedo ka timo chenro mag ohala mopogore e chirni mopogore mantie Homa Bay kaendi ka wang'iyo uchumi kaachiel kod osuru ma pacho kaendi. Sharon, johala mathoth ma Homa Bay kaendi osebedo ka golo ywak margi kaluwore kod pek mar ngima kaachiel kod nengo mag gigo ma giuso ma gisebedo ka giywak ni nyaka ne loch mar Kenya Kwanza donji gisebedo ka gineno chandruoge mopogore opogore e sekta mar ohala ma gitimo kaachiel kod osuru ma bende iketo e mwandu mopogore ma jopiny tiyo godo. Omiyo okinyi ma kawuono an ka kod moko kuom johala ma osebedo ka dhi nyime kod chenro mag uso e sekta mopogore opogore mag ohala kaendi ma adwa nyisowa ni to gin kaka johala ere kaka gineno kaka uchumi mar Kenya osebedo ka dhi nyime to gin giwacho ang'o kaluwore kod gigo eko mopogore ma giuso ma bende giywak ni nengo osebedo malo kendo inyogi kaka johala e sekta mopogore kaachiel kod gigo mopogore opogore ma gisebedo ka giuso ne customers magi e chirni mantie Homa Bay kaendi. Achiel kachiel an ka kod jakom riwruok johala e boma ma Homa Bay kaendi Jack Nyambega ma bende otelo ne umbrella mar Giant Traders ma Homa Bay kaendi. Jakom machiegni kendo achiel kachiel e Ramogi TV biro nyisowa ni to un kaka johala ma uso e chirni mopogore Homa Bay kaendi ere kaka ukawo uchumi ma piny Kenya gi sani e sekta mar ohala ma sani koro untiere kuuso mwandu mopogore e chirni ma Homa Bay kaendi. Ngima tek miwuoro sani kendo ngima tek miwuoro. An nyinga iluonga ni Jack Nyambega mana kaka Ali osewachona, an e jakom mar johala me Homa Bay ka. Sani ngima tek, bech gik moko oidho, joma nyiewo be onge nikech pesa onge. Ne wageno ni gik mane ker manodonjo mar Kenya Kwanza owacho ni nyalo timo ne johala kata nyalo duoko ni ochumi dhi dok piny bang' ndalo 100 ok waneno. Otek moloyo kaka no en chon. Wagombo ni kane ber kata kaka ne kata sirikal machon ne timo ne nitiere gik miluongo ni subsidies. Iyudo ka samoro gima chalo kaka mafuta Ne aparo ni sirikal machon ne temo chule to moko biro koro be bire maber berie. Ani ngima obaro wang, otamo wang'wa. School fees ni malo. Kiduogo e mwandu ma wauso gi osuru ni malo. Mkati kidhi nyiewe duka chon ne en 500 grams. Tinde 500 grams cha chalo mana 300 grams. Cha owuodh moko to bei ochako medi. Omiyo wawinjo matek miwuoro kaka jodak me Homa Bay. Ang'e ni kaka johala nitie mwandu mathoth ma owaro e kowuok e counties mamoko kuuso Homa Bay kaendi. Ok ang'e ni kinyalo wacho gin kaka mwandu mage ma sama uneno ka osuru margi omedi ma samoro unene pek kaka johala ma osebedo ka usogi. Nitiere bales mag lewni ma wagolo oko, bales mag wuoche. Sani osuru ma, sani bale mane iwaro chon siling 15,000 sani en siling 23,000. Kapok iting'e miduoge mikele e market. Omiyo ngima ogik kama koro ogik kama koro ok wanyale anymore. And wakwayo nyaka sirikandwa mar county ka giyie koro ginyalo duokonwa osuru piny matin mondo wane ka wanyalo survive nikech otek mokadho alama. Erokamano achiel timo ohala kaendi machiegni Ramogi TV ne waneno ka nyoro kane jatend piny Kenya rado kod kweth mine ne oduoko chien nomedo nyadidek pesa goeko monego bed ni joma mine olo mar timo go chenro mag ohala mopogore kendo wang'e ni mopogore kod mano nitiere pesa mar Hustler Fund mane jatend piny Kenya ochako mar siro johala matindo e pacho kaendi. Wang'e ni kaka joma mine bende usebedo gi thuolo mar kawo pesa gi mondo uchul go ohala musebedo kotimo kar siko yudo ni pesa tin to osuru ma ichulo ijuo gik moko bende ni malo machiegni. Erokamano. Kawuoyo an kaka treasurer mar chiro ma treasurer mar Giant ma Homa Bay. To kawuoyo kata kochakore gi kar Hustler Fund miwachono, Hustler Fund ok en gima nyalo konyo ngimawa koluwore gi kaka uchumi chalo sani. Hustler Fund en pesa mimiyi e simu 500 shillings. 500 shillings ok nyal chulo ne nyathi school fee, 500 ok nyal miyi dak kata e odi e ngima maber. Koro gima waywago kabisa ei Homa Bay ka, waywago weche mag usuru. Usuru ni malo, kasto chumi to koro hinyowa saidi. Kaka wajoma mine mauso ei chiro ka, kendo atelo ne minego gi sani, mine ok ni maber ahinya. Inyalo yudo ka kata nyathi duogi bedogo e dhoot ka ok nyal dhi skul nikech fee ionge gi pesa. Koro yuto mar mine ma Homa Bay ka tin kaluwore gi uchumi man malo. Koro wakwayo Mama Gladys ni ong'i kaka onyalo konyowa ei Homa Bay County ka mondo osuru ong'i kaka nyalo dwok piny matin mondo mi mine nikech thoth mine oseweyo ohala ma giloke ka gidog gibet piny e dhoudi to nikech pesa maonge. Koro wakwayo ni ka nitie kaka sirikal be nyalo duokonwa uchumi mondo uchumi obed maber to wanyalo bedo gi kony kuom dak. Wadak matek. Iwacho kanyo ni itelo ne mine muuso go e chiro kata ang'e ni mine untie kod riwruoge mopogore mutimo go ohala e chiro kaendi. Bende usetemo oro kwayo maru ne pesa ma sirikal oketo ne joma mine mar konyo e dongo ohala mopogore ma gitimo. Kaka mine ma Homa Bay kaendi bende useyudo thuolo mar oro kwayo ne pesa ma kamagi mondo udongru godo? Ka wacho machiek pok to wabedo piny mwaloso mano kaluwore gi seche mane oyierwa ni ne pod sa chuok. To mago duto biro timore ka wabedo piny to wabiro loso riwruok mwanyalo terogo kwayowa ir jatelo mondo wayud konyruok. Kamano. Ere pek kaka joma mine muneno ahinya ahinya gik mopogore muuso gin gigo mage muneno ka osuru margi omedi ma samoro kata udwaro to kune ka oyude ohala mowinjo bed ni oyudo kaka johala? Osuru like wuoch miuso mag viatu mtumba kiuso gi ka bales kaka dikawogi inya yudogi ka chon ne gin 10,000, 12. Sani kidhi tiyudo ka nitie moidho nyaka 40,000. Koro yieni ni to kibiro kode 40 tidwa use nade? Koro nitie mag China modonjo. To China ok gibed ga gi wuoch moko maber ahinya kata numbers moko maber. Koro wayudo gi ka gin to price margi nya yudo ka nitie chien mar 10,000, 9,000 but ok gigol gik manyalo konyowa mamiyo ng'ato nyalo yudo nweng'o monyalo terogo nyathi skul, monyalo dak go e ngimane, monyalo timogo dwache gi gige gi nyithinde, monyalo ritorego e ode. Erokamano ahinya Sharon, mano mana moko kuom paro ma johala ma osebedo ka dhi nyime kod chenro mag ohala mopogore e chirni man Homa Bay ka nigo ka ywak margi maduong' en osuru ma oketi ma giwacho ni ni malo ahinya to thoth mwandu ma giwaro kawuok e pinje maoko kata ma giwaro kawuok e counties mamoko ma giuso ne jopiny kaendi ka geno margi en ni piny owacho ma jatend piny William Ruto biro winjo ywak margi kendo duok piny osuru mosebedo ka iketo e mwandu mopogore ma giuso mondo gin bende giyud yuto kaluwore kod ohala mopogore ma gitimo e kaunti ma Homa Bay kaendi Sharon. Erokamano ahinya Ali Abicho winjo yo makare kendo erokamano ahinya kuom twak gi oganda e kaunti ma Homa Bay kaluwore gi thor wachwa mar okinyi ma kawuono. Nyakoro Mgajwang' kowuok e kaunti ma Homa Bay adhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumo kama bende adhi tudra gi nyawadwa Millicent Adhiambo ma bende luwo chenro mar kopo mogik mano mar ker riwruog oganda Luo mano jaduong' Willis Opiyo Tondi ma bende nong'ielo rengo mano dwe mokalo. Odiochieng' ma kawuono nyasi ma bende ibiro bed kitimo mana e dalane mantiere Nyahere sub county ma Kisumu West biro bedo nyasi mar tero buru. Gi sani Millicent Adhiambo kinyalo mana winjo e yo makare, inyalo mana nyiso ni nyaka sani chenro osechopo kanye? Erokamano ahinya Sharon. Achiel kachiel kawuok e dala mosenindo mano Ker Willis Otoni mabende nogol e kar kano ringre joma osenindo ma Aga Khan kuma ne oganda nonyalo yudo thuolo mar neno ringre alap ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Complex kod alap ma Kirembe. E thuolo ni endi wan e dalane kandi kod jodongo ka odiochieng' ma kawuono motelo ne ikne mabiro timore odiochieng' ma kiny. Nitiere kweche kata nyasi mowinjo bed ni jodongo mane otelo negi timo kata chopo kapok oike. Ka gi e thuolo ni endi wan kod nyasi mopogore opogore kata kweche mopogore opogore ma bende ang' nawuo gi ogai mar jodong jonyakach ma ang' ne lerwa ni to gipango timo kweche kata nyasi kata chopo gin kweche adi ma gidwa timo odiochieng' ma kawuono ka opogore kod tero buru nikech wan nyaka gi miel mar winy, wan kod dhi gi dhok e aora machiegni ka bende giwero wende mopogore opogore manyiso luo kitwa gi timbewa machiegni ka ok awacho mang'eny ahinya nikech in ema in wuon wach, un ema un gi nyasi no odiochieng' ma kawuono. King'iyo na kamera ichak inyisa ni to odiochieng' ma kawuono pesa adek un gi nyasi kata kweche adi mowinjo gifulo kama Endi an ruodh ogai ma Nyakach te wabiro e nyasi mar ker marwa kawuono, nyasi mwatimo tero buru mwadhiale godo wakowe godo mondo odhi gi kwe, odhi gi kwe mondo ogwedh chien mondo gik matimore chien obed gik mabecho malong'o. Buru nwatero mondo wariemb go jochiende manie piny, jochiende wariembo ka wan gi tonge, wan gi kuodi, wan gi okumba, wan wagiyo kendo wan gi dhok ma ji oruowo ji mor. To nikech chon kane ng'ato otho to ne en mor nikech ng'ato ne tho kaka ng'ama ng'ongo. Koro ko ng'ama ng'ongo to kikowe kosetimo gik moko te e piny ka, ikowe gi mor kendo ikowe gi dhial ma gimoro amora matimore ji mor. Jokondo biro, jokima biro, jower biro, johangla, gik moro amora mitimo mar mor itimo chieng'no. Nyasi ni endi nyasi mudwa timo gi te nikech awinjo ka jokondo jomiel moro be iluongo kanyo ni padho moro be nitiere ma oganda biro wer kata tugo tuke mopogore opogore kata dhawo be nitie iye kanyo. Gidhi kawo seche adi mondo utieki? Buru onge sa mitiek mochiw, en inyalo time kaka mabor kaka kanyalore. To nikech mor en mor ma obedo kaka ng'at moro otho. Koro miyo onyalo chakre okinyi, onyalo chakre saa 4, onyalo to onego otime kapok oiki. Ka kiny itime to joma buru pile pile gibiro ka maiti osebet e bur. Ma koro gik ma gibiro bwambue ki ang'owa gikete wi liel. Odiochieng' manyoro kane igolo jaduong' e alap ma Jaramogi gi Kirembe, ne un kaka jodongo nutamoru ni ok onyal chopo e dala kapok chieng' opodho. Ang'o miyo mano notimore? Joluo ne wacho ni chieng' kapodho to opodho ka en gi gweth. Omiyo ok nyal gol ywak jaduong' ka chieng' pok opodho. Ikowe ka koro chieng' osetieko tichne te, koro chieng' dhi podho, koro chieng' dhi yweyo, en bo dhi yweyo kaka chieng' dhi yweyo no. To wayudo ni bende jaduong' machalo kaka Ker Otondi ka onindo tiyudo ka jaode nitie ndalo morwake long jaduong' no ka oywage go. Nang'o omiyo mano timore to chik no ket nang'o? Chon noonge long, ni orwako law jaduong' kata koti jaduong'. Ma nyiso mondo ni mama ni opogore gi mine mamoko kendo koro iluore. Kamoro amora modhiye ng'e ni maendi koro chi liel, maendi koro chi liel, en koro ok, kata kuonde moko nitie ma kodhiye to ok yiene mondo odhiye nikech kodhiye to po en gi tora, po en gi chola. Omiyo en en ranyisi manyiso ni mama ma min gi ma onindo ni kata mine ma jaduong' onindo ni en jo gin koro gin mine ma special ma ji ong'eyo ma kama gidonjo timiyo gi luor kendo imiyo gi luor ma ma monego gitim ok onego gitim kaka donjo kamoro donjo kata kaka ne en mar yie ok odonjo e yie nikech kodonjo e yie to en gi chwala ang' yie ok dhi mako rech. Omiyo en mama ma koro special ma ing'e ni to mama mobiro kare to chalo nade to en gi pek mane. To koro tuk padho padho koso ng'ato tugo mohero, tugo ma special ma ng'ato ohero mong'eyo. Koro ne en tugo mantiere ma molingana gi kata moriwore gi nya nyaka tim ka ng'ato tho motenore gi thono. Koro kopogore gi sigweya, dhawo, mago duto bi udhi tugo kawuono nikech awinjo kulando mana tugo nyasi mar tero buru. Buru ok en tugo, buru onywando gik miwachogo te. Buru onywando go thum, buru onywando jokima, buru onywando jo kondo. Buru itimo gimoro amora. Buru notir niya, itero buru to gigi mitimogi gin ema miyo buru bedo buru. Erokamano ahinya. Mana kamano Sharon, kaka isewinjo kaka ni nyasi mar tero buru kata kwero michopo kapok oik jaduong' kata ker machalo kaka Willis Otondi en nyasi ma onywando gigo te kata tuke te ma bende nyiso luwo kitwa gi timbewa mondo mi jaduong' okow ka idhiale kod kwe mogundho. Thuolo ni endi Sharon pod wago tach kaendi mondo Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, wawinjo e yo makare. Mano doko puonj nyakwar Mgajwang', puonj mopogore opogore ma bende iwinjo kanyo ka bende jodongo sumo paro kaluwore kod kweche mag oganda Luo. Ka bende odiochieng' ma kawuono mane wach ma bende nyawadwa Millicent Adhiambo biro bedo kaluwo achiel kachiel e kaunti ma Kisumo. Kapok adonjo mar mondo mi watiek twak, yiena mar mondo mi atudra gi jafwambo marwa e kaunti ma Kisii. Mano Crispin Owino ma bende ochung' kacha, entiere gi Crispin Otieno ma bende nitiere kacha gi oganda e kaunti ma Kisii ma bende dwaro sumo paro kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo e chenro mar mbaka oromo mano osuru kod ochumi. Crispin, kiwinja inyalo chwalo twak. Awinjo yo makare Sharon, antiere e town ma Kisii kama okinyi ma kawuono adwa ni mondo watudre kod jodak ma kaunti ni ma Kisii gilernwa ne gin kaluwore kod ochumi ma nyaka sani ma ji osebedo kawacho ni ochumi ni malo e kaunti ma Kisii. Weche chalo nang'o to bech gik moko bende chal nang'o e kaunti ni ma Kisii? Adwa ni mondo nitazungumza, wacha nianze na huyu hapo, tuambie unaitwa nani, kisha tunazungumzia kuhusu masuala yanayofungamana na hali ya uchumi. Wewe kama mkazi wa kaunti ya Kisii, mpaka sasa hali ikoje kwako kulingana na jinsi uchumi ulivyo? Kwa jina mimi naitwa Beauty Mogaka, mzaliwa na mkaaji wa Kisii County. Kwanza kabisa ningependa kuzungumzia kuhusu mambo na uchumi. Ni kweli ya kwamba uchumi imekuwa mbaya, imekuwa ngumu kwa mwananchi wa kawaida, haswa sisi maasila. Ningependa kumsihi rais wetu na viongozi wetu wote ambao tumewachagua wajaribu kuangalia mwananchi wa chini, wajaribu kuangalia asila, sababu alikuwa anatuambia asila akiingia ataangalia sisi sana, lakini ukiangalia hata kwa serikali yake asila sisi tumewachwa nyuma sana. Kwa hivyo ningependa kumwambia aangalie hii vitu ndogo ndogo ambayo asila anafikia haraka, haswa mambo na chakula. Aangalie sana, sababu sisi wananchi kitu tunataka ni chakula kwanza. Jua tumbo ikiwa sawa, vitu vingine siasa baadaye. Cha pili ningependa kuzungumzia ni mambo na kutoa usuru. Usuru imekuwa juu sana. Haswa sisi ambao tunajitafutia, jua usuru ikikuwa juu pia hivi vyakula nayo inakuwa juu. So ningependa kumsihi kwanza aangalie usuru ya vyakula ili tuweze kuwa na urahisi wa kujiendeleza katika maisha. Asanteni sana. Asante sana. Hebu kabla tujazungumza na hao wengine, wacha tuzungumze na huyu hapa, tuambie unaitwa nani, hali ikoje? Wewe tunaona ni unafanya kazi katika eneo hili kama mechanic. Hebu tuambie hali ikoje hapa? Je, bei za bidhaa ambazo mnanunua pia zimeenda juu? Okay, kwa majina ni James Mosoine, mkazi wa Kisii hapa, niko attachment. Kweli kabisa, ukweli tuseme tu ni ukweli kwamba vitu vya hali ya juu, iko hali ya juu sasa hivi. Kwanza kitu kama vitu vyenye vinatumika mostly kama sukari, vitu kama majani, vitu kama hiyo inatumika kwa ndani ya nyumba vimeenda juu sana. Hustler alituambianga kwamba kwa manifesto zake angeweza kutusaidia hizi ili hizi vitu vyote zikuwe chini. 100 days ilishaisha, tunataka kwa sahi tuweze tukakae poa na turudi ile maisha yetu ya zamani. Asante. Kaunti ma Kisii bende wan nyaka gi oganda luo wadwa ni mondo walos ane kodgi. Lernwa ne ni chal, weche chal nade e kaunti ni ma Kisii kaluwore kod pek mar ngima. Pek mar ngima iluongo ni Jojo Diwo. Kaka neno kaka piny osebedo pek, piny osebedo nwa mapek ahinya nikech sirikal mar Ruto ni anyalo kwede ahinya nikech gik mose, mose mano promise ji ok otim, kendo en ng'at ma papayuka kabisa. Opapayuka nikech kowacho kata ni odwa timo ne ji gima kama to odwa timo ne ji gima kama. Sani bei mar oduma ni malo siling 200 eka wayud mana mogo. Koro ing'e ni uchumi tek kabisa, hinyowa kabisa mok wang'e ni sirikandni wanyalo time nang'o. En sirikal ma ok wan kodgi 100% kata ni kapo ni onyalo promise wa gik moko ni otimo. Onge gima mosetimo gik mane owacho. Adier makende. Onge gima nose promise. Nior nowacho ni ati ni oduma odhi kelo mang'eny to oduma go to wang'e maber ni to dwoko nadi onge. Konyalo dwokonwa bech mogo piny to konywa mondo mi wadwokwa mondo jopiny oyud yot. Mano e gima naneno. An iluonga ni Juma. Gima anyalo wacho pek mar ngima en gimoro achiel. Mokwongo, Ruto no nyalo chung' mbele mar umati kata mbele mar oganda to owacho niya ni gas oduoko chien. Gas kinyalo bedo ni duoko chien to ngima mar dhano ni malo. Ng'ani onge mogo, ng'ani onge sukari, ng'ani onge mo, timiye gas ni duoko ne gas chien. Otedo nade gi gigi? En gi mach, imiye mach to pok imiye chiemo. Koro chiemo monego bed ni ong'iyo mokwongo. Koko wach niya oduokonwa gas piny. Nikech nitie jok moko maonge kata gas to tedo, wanyalo tedo kata gi yien nikech wan gi chiemo. Koro in gi in okelni gas to pok okelni ang'o? Pok okelni chiemo, pok okelni mogo, ionge mogo, idenyo kangao to ng'ato ng'isi ni okeloni gas. Koro mago gik ma, mago gik ma onego bed ni Ruto ng'iyo ni jopiny winjo mapek. Aya, kineno gimoro kaka wantie e garage ka, wan kod jopuonjre. Jopuonjrego sani gibiro puonjre nikech onge kama ginyalo mako. Sani tij ujuzi ema nyalo konyogi. Tij sirikal sani ok nyal konyi. Kata kiwacho nyathi ter kata university kata tich onge. Pesa be koro onge, pesa olal. Koro mano gima anyalo wacho ni otem ng'iyo joma piny kaka nowacho ni joma piny ema odwa mondo okuong ng'iyo. Sani onge joma piny ming'iyo, joma malo ema ng'iyo igi. Jodongo aich ema nitie. Erokamano. Mogik Sharon kapok obiro e studio. An gi nyinga iluonga ni Eric Omondi kata Wivu Mbaya. Ka luwore gi chal mar piny kata kaka wantiere, ochumi odhi moidhore ahinya nikech sani koro wadong' waguonyore ma gi pado. Ngima tek ma kata kaka ikaw mo kuon iket e mesa obedo tabu. To kaka ne jatelo onyisowa ni ka odonjo e telo to odhi kuongo ong'iyo ngimawa joma ni piny. To aneno mana ni mondo mi ong'i ngimawa joma ni piny, aneno mana nitie politics nikech sani ka dang' nyiswa ni idwa duoknwa bech gas piny. Au kamso dwa duoko bech gas piny, samoro kampuni mar gas ni nitie politician wadgi mochung'e to en sector mar to tong' owuon ma samoro nyalo kata ka entie e sector no to tong' siling 500 to gas odung'na 300. Mini nogo politician wadgi mondo mi otimre nade opodh wad. Mano gima ok wayie kendo akwedo wachni okang' mamalo. Mar ariyo, gima obedo matek ahinya jokama. Gima obedo matek ma kaka wanyalo konyore, ong'iwa ang'iya kaka nonyiso ni dhi chak kodwa gi piny to aneno ka ok chak kodwa gi piny. Aneno ma ka joma nosebedogo e gin ema imedo ting' gi malo. Koro wakwa sirikal mamalo kaachiel kod jatendwa oyie yie ong'i wananchi wa kawaida mondo wabed gi ngima mogonyore matin, owe ketonwa matek ahinya. Erokamano. Erokamano ahinya Sharon. Sharon, mana kaka iwinjo no, mano gin jodak ma kaunti ma Kisii giwacho ni kik migi mach, gidwa ni mondo migi chiemo. Omiyo ang' ne wawe gi kanyo kaluwore kod kaka jopiny wuoyo kaluwore kod pek mar ngima e kaunti ma Kisii. Kokamano, aduoko ni kendo kuomi Sharon. Erokamano ahinya Crispin Otieno, wawinje yo makare kendo erokamano ahinya kuom bago twak e kaunti ma Kisii. Nyakwar Mgajwang' aneno ka sa mayo wang'wa, onego bed ni watieko chenro ma kama. Welo mantiere godo, chakre Okoth Kennedy, adwa miyo nyiriri 30, wach mogik, kachako kodi. Wach mowach wach mogik gi sani, aneno ni jatend piny Kenya omiwa kelnwa yot, odwokna rate piny mar osuru. Kaachiel gi gik moko mwatiyo kaka materials. Mondo oyud yo wan bende kwan wanyalo keto kuon e mesa. Erokamano ahinya Okoth Ong'ayo. An wach ma an go mogik kaka Okoth Ong'ayo ma bende ja ohala en ni wan kaka jo ohala waikre ne pek ei ohala ni to pek mantie ei ohala ni wan wawegi ema wanyalo kelo yot mok wang'iyo ng'ama chielo. Erokamano ahinya Zakayo, wachni mogik. Sharon an gi weche ariyo mabiro nyiso jopiny. Wan ng'enywa wan Christians kaka an a Christian to I believe e muma mabiro wacho ni mondo wabed gi geno to bedo gi geno nabiro wache professionally e yore moko ariyo. Jatend migawo mar trade nyowacho ni nitie free duty goods mikelo mitiyogo e udi ma tiende ni tax ok gika ok dhi keti osuru. Tiende ni kochopo iri kaka japiny madwa tiyo kode be nyaka gonyre mathin. Wabed gi geno ni free duty goods gi kochopo ma en sukari, kanyo ne nitie mchele to kanyo ne nitie oganda gik machalo mo, gik machalo kamago. Ka gibiro to gibiro gi bei mapiny to adieri gichoponwa wabet gi geno ni ngima nyalo bete maber ber as a temporary measure. To gima ogik en ni chike mag osuru iloso gi ndalo budget. Manyo med chien kanyo ne gin gik manotim e budget mar 2022-2023. Waritare budget mar 2023-2024 mondo otimre nade wawinjare chike mantie iye kanyo ka bende giber kata giricho. Nikech masani matiyo sani to gin mag sirikal. Nikech wang'e nyaka sani bende wantiere gi supplementary budget. Budget nego bed ni ilando e hik ohala mano dwe mar auchiel donge? Correct. Dwe mar ang'wen to giko ochakre dwe mar auchiel. Koro wabed gi geno ni ka sama budget making process ka nitie chike mabiro konyo japiny kata ma sirikal keto kando madhi konyo japiny e process ni. To jaod bura mane wayiero ka koro gichik itgi gi sani mondo budget making process ka gi contribute pach japiny gi dwaro mar japiny e budget making process ka. Koro magi e geno ariyo ma wabed go sani kaka temporary measures. Erokamano ahinya. Abiro chako aluongou kendo e twak mar mondo mi wasum paro. Ung'ayo, abiro chako aluongi e twak. Dwe mar auchiel ka warituru gas ma nengone yot donge? Mana ka gimitede gas no nitie. Erokamano ahinya Ung'ayo, agoni erokamano Kennedy Zakayo. Erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono. Nyakoro Mgajwang'a semo mayo wang'wa. Chenro nochako saa 12 mar okinyi kane wachake gi kidieny mano mar Rupenya. Sani wategi gi kidieny mar mbaka oromo. Agonu erokamano. Wan wadhi e weekend, warad kendo mano juma manyien. Chakre wuok tich gi jowetewa Cleophas Oluoch gi Joyce Oduoro. Rituru masani.